kindeni ma piny owacho medo chiwo singo mar rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek machwe e gwenge mopogore opogore thurka, jopiny bende koro nyiso piny owacho mondo omi oket okenge mani kare mar neno ni oresi kendo kony jogo ma koth osekelonegi midhiero. Jagoro mongirore mar migawo mar arita Dr. Raymond Omolo omako chung' motegno ni sirkal timo duto manyalore mar geng'o midhiero ma ikelo kod koth mapek mamedo chwe e gwenge ma pacho kae. Dr. Omolo mane oloso e kanisa mano mar Mbeka ACK man Bondo e sub county ma Siaya wacho ni wacho ni tend counties bende nikod ting' mar neno ni gisiro chenro mag geng'o midhiero mag oula. Ojiwo jopiny mondo mi one ni obedo kuonde ma oula ok nyal ywerogie. Ne otene gi jotelo mamoko kuom oting'o jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda, Karoli Omondi Masuba e kind mamoko. We are experiencing more than average rainfall, what we are calling the El Nino phenomena. And a lot of our people are in distress. As we do that work, we want to appeal to Kenyans, particularly those who live in the lowlands, that you listen to our government officers. You listen to the instructions so that we move to safer ground as we try to coordinate emergency efforts to support in the distribution of food, in evacuation of people who are marooned. And as we do that, as a national government, the county governments must also do their bit, because we serve the same people. And well-wishers and partners and non-state actors, we are also calling upon you to work together with us. When you're doing budget, all governors factor money for disasters. So it's not the government who gives them. In fact, the government appropriates the money to the county commissioners, and that is what the PS does. So the governors need to do their bit, the government does their bit, so that this country is rescued from El Nino. Kamachielo en ni jotelo mag duond bura mar ODM kotelne kod jakeno margi Timothy Bosire osoko sirkal ka gikone piny owacho yulo mokalo e reso jok ma koth mar El Nino oyweyo kod midhiero, oweyo kod midhiero. Kane giloso bang' romo kod jood bura mag ODM e gwenge mag e gwenge mag Kitutu Masaba e kinde keto kare chenro mag duond buch ODM mitayo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gikone jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo otang' kod weche mawuok e dhoge ni mar othuwo piny owacho mag county ni nitiere pesa mag El Nino ma osechwalnegi. Even though we expect the government to rise to occasion, we have been witnessing confusions and misinformation regarding management of the El Nino effects without actually doing much. Instead of UDA government resetting the machine so that they rise to occasion, you have seen the contradictions and the misinformation and conflicts regarding responses to what is happening. You saw the other day the deputy president saying that the central government had already dispatched the resources to counties so as to address the effect of El Nino. But soon after, the governors responded by saying, this is not correct. Resources have not been sent. Only for the deputy to come back and say, they have not sent resources after all. And now you wonder whether there is an effective government in place. Jatend piny Kenya William Ruto opuoyo report manyogol kod komiti mar twak mano manyocha otelne kod Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa. Ruto owacho ni sirkal oikore mar keto e tim dwaro mar ripodno. Ma timore ka ng'ur moko mawuok kuom jopiny ewi chal mar ripodno ma ji mamoko bende neno ka gima ok omulo matut yore mag reso pek mar ngima ma sani hinyo jo Kenya. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jatend Azimio Raila Odinga to wacho ni obiro golo pache ka oseneno ripodno. En twak ma jo-Kenya osebedo kaluwo kendo rito dwoko mare ma gikone to nyopedhi e nyimgi. Ripot mang'iyo ka bende inyal tiek midhiero mokwako jo-Kenya moriwo koda ka sigu mar siasa. pek mar ngima e kind mamoko. Ripodno oriedo weche bura kaachiel kuomgi en mar fuong'o pek mar ngima. Kae, e kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyocha obedo aput mar twak opogore e paro kendo ok obedo kod winjruok e wi weche bura mamulo chik mar omenda. Pudno olero ni ei ripodni ok giyiere wi dwaro mar duoko chien osuru ma ijuogo kuom mauta kowuok e atamalo 16 nyaka atamalo 8. E paro mar kanyakla ma giyiere e wi fuong'o pek mar ngima oriwo koda ka duoko chien wuodhe mag jotije sirkal kod atamalo 50, duol marango osara SRC, ndoso balang' mag jotije sirkal kod atamalo 30 e duoko chien osuru miloso godo ndara e kod siling 5 to kod pesa mar mauta mar lita achiel gi siling 3 kuom lita. Gimedo ni od bura mondo olosie chik mabiro keto pok maromre mag kaunti kod atamalo 20 kowuok e atamalo 15. Kamitino yiere mar neno ni otim nonro mar yiero 2022 e chuogo duol mar IEBC e yo makende mabiro neno ni commissioners mag yiero kokalo e aput mar jochiko ma ok jabiro kaka ne ochan. Bende komitino mar twak omedo thuolo mar chwalo ng'ur mag yiero e doho maduong' mar Supreme e kod ndalo 21 kowuok e ndalo 14. Kamitino dwaro ni chike mamulo yiero minyal chuogi matin e dweche 18 kapok ochopo tarik mar yiero mondo chak tich e yiero maluwo mar higano. E wi twak mag pesa mag dongruok, kamitino yiere ni mondo od bura oketie chik mar omenda madhi kuonde chung' ute bura, omenda mar NGCDF to kod NGAF kanyakla kod pesa mag dongo wards, e kendo chikno biro chiwo thuolo ne Senate mar goyo kogno kaka pesa go tiyo. Kamitino bende ochopo e winjruok mar chuogo apisi mar Prime Minister mibiro gwel kod jatend piny kaluwore kod kwan mag jo od bura ma riwruok mar siasa no nigodo. Bende gidwaro ni mondo apisi mar jalno maketo sirkal tesre e chuogi kanyakla kod jolupne 2. E wi chikruok e duond buche mag siasa, kamitino dwaro ni mondo chuog apisi moro mochung' kar kendgi marango duond buche mag siasa kendo ndikogi, ka bende ni kod ting' mar rango kendo goyo kogno chenro mag duond buche mag siasa. Bila kushughulikia swala la gharama ya maisha, mimi sitaweka sahihi huo mkataba. Bunge wataichangia, waipitishe ili tulete upendo na amani katika nchi yetu. Jatend piny William Ruto to chiwo pache wi ripodno e twak mare kawuono e kanisa moro e kar dak ma Kahawa West. Opuoyo ripodno kendo singo ni sirkal oikore mar keto e tim dwaro mar ripodno manyocha otelne kod Kalonzo Musyoka kanyakla kod Kimani Ichung'wah. Na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50% ndio tupunguze zaidi. Raila Odinga kaloso Migori to wacho ni pok ochuo wang'e e lipodno kendo biro mana lose tok osekalo e iye. Igolo report margi. To report an pok asomo be pok anene. Ok adwa lose sani. To nitie gima wadwaro e iye kanyo wabiro neno. Moko kuom jo od bura ma bende ogolo pachgi e ripodno en jaod bura ma Caroli Omondi ma wacho ni ripodno osetieko ywaruok kendo kwe ema koro owinjore obedie. I think what now remains is that we go forward and implement the recommendations in the report peacefully. We have made various recommendations, including on the very sensitive subjects of elections, how we manage our elections, how we manage our economy, and even on the cost of living. Janon siasa Willis Otieno manoloso kod Ramogi TV e yor ong'we yamo to okoni ripodno ok oting'o dwach japiny mane ni kod geno ni twagno ne biro mulo pek mar ngima. Kaendi to josiasa oketo jopiny bowito oko nikech onge gimoro ma inyalo wacho ni japiny nyalo dok godo e ode ni maendi e yuto mara kawuok e ripodni, nikech gima sando japiny sani kabisa en wach mar uchumi, wach mar cost of living, ngima mobet matek ma hinyo japiny kuma entiere. To onego bed ni giwacho gima dhi konyo japiny bende ni ngima mar japiny bedo mayot. Magi timore ka moko kuom jopiny ng'ur e wi dwoko mowuok e ripodno kendo buogo dok e ng'anyo. An gino ok ane ka berna nikech kata sani kuma owuoyeni jakenya odenyo ma gik Prime Minister go ok odonjo. Gima ne gikuoyo ne giwuoye cost of living. Asiro wach mar ofis mar Prime Minister no. Tadwaro ni obed ofis man gi teko. Ofis ma japiny ema yiero ma nyalo tiyo ne japiny. Saizi maisha ni magumu zaidi. Kiti hicho kitakuwa kinatuongezea maisha magumu kabisa. Ywaruok mantie e tok yiero ok en ga ywaruok mar ni ati nikech ofise gi onge. Keto apis ne ng'ato ni kapo ni ati ok oyudo kom maduong' timiye kom ma koro odhi bedo godo no. Mano kendo nyiso mana ni imedo mana konyo ng'ato achiel ok ikonyo oganda. Walter Nyamaga, Ramogi TV. Kamachielo nyaka romo gi John Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata olando aput manyien mar jonon budget kod uchumi mar kaunti no. Aputno ni kod ji 11 mano ma oriwo johala kod jolony mago ma osomo tije mopogore opogore mabiro bedo ka ng'ado rieko ne gavana ewi yore mag bero uchumi mar kaunti ma Murang'a. Kuom jogo, jakom kambi mar Royal Media Services Daktari SK Macharia bende omi ting' mar jang'ad rieko e weche mag ohala kod dongruok mar uchumi. Mamoko gin jakom bengi mar Equity Daktari Peter Munga, ja ohala ma Tuklu Jim Nambaru kod jata tije e osiptal mano ma Metropolitan Daktari Kanyenje Gakombe. Mamoko bende ni e apudno gin kaka jambetre Mary Muthoni Gishuhi kaachiel koda ka Miduse John Mosonik kod Ngire Oliver Mugenda. Kuyo okwako gweng' mano ma Kamagut e kaunti ma Uasin Gishu bang' ji 4 negi e puodho mano mar kambi jolweny ma Moi Barracks. Jogweng'no ogolo ywak kendo dwaro mondo mi ong'e gima ne okelo nek mag rowerago. Mano ka tend obila koro yango ni dhi nyime kod timo nonro. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mathoth. E chal mar wach e gweng' ma Kamagut mayudore e gweng' ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. E puodhoni, ringre rawere moko 3 ne okwany ka gisetho, kamachielo to noduogo tho ka iringo godo e osiptal. Ma e puodho mar jolweny ma Moi Barracks Eldoret, kama yango ne onegie rawerego e yo makoch. Joneno mane ochopo kae seche mag okinyi olero sigand masirano. Na mimi ndio nikatangulia kuja hapo mara ya kwanza, nikakuta ni watu 3 wamekufa. Kidogo tukateremka pale chini tukaenda kupata watu imeongezeka, imekuwa 4. Hao watoto vile waliwawa kwa sababu ya marokoto, yani ya mahindi yenye mashini ilikuwa imepitia. These people are hustlers. Sasa wenye walikufa ni mwenye hajaoa, mwenye alikufa ni mwenye ako na mtoto mmoja aliwacha pipi yake. Kwa hivyo serikali mlisema mtasaidia hustlers. Jodak ma alwora mar kambi jolweny ma Moi Barracks ywak ni mano ok en nek mokwongo, kendo giywak ni sirikal odew rango yor thiro monjgo. Jogo mane okwany ringregi e puodhoni ne ni kod adhonde maricho manyiso ni ne ogogi kod gima dik kendo mochuo kelo thogi. Kuua wa Kenya hata kama kuna hatia ni kando ya sheria, na tunaomba ya kwamba hii hiwe mwisho, ingawa ni usuni na ni uchungu kusema kwamba hiwe mwisho kwa sababu tumepoteza vijana. Mnaua kweli watoto wetu, mnaua watoto wetu kweli kwa sababu hawana chochote. Sisi tunaishi kama squatters. Ruto, utusikie penye uko baba. Ruto wetu utusikie kwa sababu wewe uko karibu na sisi. Jalup komishona ma Tarbo Charles Njiha wacho ni osechuogi aput moro mar omiyo non gima otimore e puodhono kendo mochwe kelo nek mar raiago. Tumekubaliana na viongozi wa jeshi, wamesema tutengeneza search team. Tukakubaliana kwamba community watoe watu 20 the most trusted, na pia jeshi itoe askari kadhaa, na pia Kenya Police imetoa askari. So saizi tunapoongea wako sambani wakitafuta manusura ama mili. So far hiyo ndio iko saizi, ndio naona watu wanakaa hapa wakingoja habari kutoka kwa ile search team yetu tumetuma kwa shamba la jeshi. Rawere mamoko 5 to dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Eldoret Referral. Ken Muga, Ramogi TV. Moko kuom jonyuol mano maywak ni ne ok giyie kod duoko mano mar penj mar KCPE manyocha ogol gi duol mar KNEC koro dwaro mondo mi KNEC omigi duoko makare kapok ochak tim yiero mag skunde ne jopuonjre. Kaka Judith Omondi lero, jonyuolgo Koro ochopo e apise mag KNEC boma ma Nairobi okinyi mang'ich mano ka, gi, ka, ka gintiere kanyo kod apisas mag duolno to koro bende yangore ni ni kod bura moyiedhi mano mar winjo ng'ur ma osewuok ewi duoko mag penjgo. Okinyi mang'ich mar Jumapil, jonyuol kod jopuonjre mag skunde ma opogore opogore kama oting'o Kitengela International School omondo e apise mag KNEC mar manyo duoko ewi duoko mag penj manyicha ogol juma ma okalo ma gikoni ne ok ni kare. Jonyuol koni duoko mane giyudo ok gin mek jopuonjregi kendo gidwaro adiera makende. We truly believe that those do not reflect the abilities of our kids. We are 100% sure those are not our results. It can't be that a school that has been number one in the country for the last 3 years, all of a sudden in 2 years' time, don't have top performers. It is not a coincidence, and we want justice. As the national anthem says, let justice be our shield and defender. E duoko ma giyudo, gikoni e somo mar sayans kende, thoth jopuonjre oyudo maksi 50 ma oluwore oluwore, gino ma gi pachgi ok nyalre. Ka bende moko kuom jopuonjre ma osebedo ka yudo maksi 400 kadhi nyime, oduok chien nyaka maksi 300. When we checked on science, all of them scored between 55 and 56 marks. It was 54, 55, 56. Then it is repeated again, 54, 55, 56. I think that is not, it's not just a coincidence, no. How can a child who has been consistent in getting 400 and above, 420, 430, 440, and sometimes even 461, end up getting 354 marks? My son got 354 marks, and I believe is one of the highest. Odiochieng' manyoro, duol ma ochung' ne penj e pacho kae KNEC ne okoni giseyudo lipode ni ne nitiere ng'ikruok ahinya to e somo mag languages, kama moko kuom jopuonjre ne omi duoko mar sign language gino mane ok gitimo. Giyango ni maromo jopuonjre 133 ne oseyangi, mak mana ni gimiyo jonyuol ndalo 30 mar chwalo ng'ur maggi, gino ma moko kuom jonyuol koni ok bi konyo kaluwore ni yiero mag skunde chakore wuok tich tarik 27. We want some definite answers. I know they are talking about 21 days, 30 days. The selection is tomorrow. How will these guys get justice if we get the letter in 21 days? And for records, we are going to pursue all avenues, all legal avenues that are required. That's why we are diplomatic people, we are sensible, we are coming with, you've seen, these are reasonable people. We are not here out of the blue. We just want our justice for our kids and ourselves. Moko kuom skunde ma osechwalo barupegi ne KNEC ma otenore gi duokogo oriwo Moi Primary School Kabarak e kind mamoko. KNEC ne nikod aputo odiochieng' ma kawuono mar twak ewi wechegi, mak mana ni jofwambo ne ok oyienegi donjo. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, nyakoromo gi jwangi report ma Judith Omondi koro walore gi kanyo mane makelo e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar upiny ang'eni mabiro ka e nonro mag gazet kod nyawadwa Joyce Oduor kama wadanono ni en gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Gazet mar The Standard nitiere kod wach moro mantie toke kanyo mano koting'o wechego mago mag Junior Stars mago mantiere tuke mag Sekafa. Ang'e ang' warangi kata bende weche mag nonro mag tuke ang' warangi kar kanyo bende weche mamoko iwacho kanyo no Mala on target as Gor Mahia close gap on top spot. Ochal nade? Michael mathoth ang'e ni en gi Rico Kizito odogo mondo mwakoni ane mathoth mantiere e gazet masani. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka chango nakelni weche manyien bende Ramogi TV. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Ni sani koro kembego eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bayi. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Oyawre kendo nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere akawo thuolo makende mar rwaki e nonro mar gazet matayi e nonro mar gazet nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' kaka pile wantiere kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard modwa lidho ni mana mapiyo piyo mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere e gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard inyalo dhi nyiewo mar mondo mi isom e yo makare. Weche mopogore opogore omi pek e gazede mwantiere godo okinyi ma kawuono kochakore e weche ma wanyalo wacho ni gin weche matimore e paw siasa, wantiere weche matimore e wechego mag somo kaachiel kod weche matimore e wechego e sekta mar thieth kod wechego matimore e kor gwenge mopogore opogore ahinya to gi sani ma koth mapek medo kelo midhiero ne jomopogore opogore e gwenge mopogore opogore. Mago duto e weche maneno ka gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard omulo ahinya ahinya to it gazet mokwongo mano mag gazet mar The Standard kaachiel kod mano ma Daily Nation. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Eric Okeyo Kizito mwadakawo godo thuolo makende mondo walidhni gazet. Oyawre Eric Okeyo Kizito, okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew makare Joyce. Kendo adwoko erokamano ne Nyasaye momiwa thuolo ma sani. To Joyce nitiere osiepega moko mane wasomo godo e skul mar Ndoro Sekondar mayudre Kabonyo Kanyagwal, mano John Orao, David Omwanda, Wycliffe Otieno. Gikone Rick wanene ga e nonro mar gazet ni dak iparo koro aparo gi amos. Magi jok mane wadhi godo e migago mar lunch kwapango lunch kwating'o san mwadok nyaka kodgi addition. Koro gisorna ote ni gin kae, koro adwoko negi erokamano kuom bedo kodwa seche duto. Kawuono iwacho ni ipare osiepe Eric Okeyo Kizito. Aparogi. Machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation. Walidho alidha mana mapiyo piyo kapok wamulo gazet mar The Standard bende. Kwachako kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, kwachako gi malo kanyo weche mamoko ma koro gimenyo kapok wang'iyo kata wach ma koro gimenyo maduong' ahinya. Otudore kod kaka sirikal ma pacho kae biro bedo ka nono kaka ng'ato biro bedo ka chulo mano omenda mar okumba mar thieth machielo mano ma bende iluongo kanyo ni Social Health Insurance Fund. Wang'e biro bedo kochako tiyo e pacho kae. Kata kamano, sirikal nowacho ni kapo nono in jago maonge nyalo, sirikal biro bedo ka chuloni. Kata kamano, giwacho ni nitiere kaka gibiro bedo ka gipimo ji e ratil mar mondo bi ging'e ni ng'ani nyalo chulo kata ng'ani ok bi chulo. Kata kamano, jogo ma ichulo osara dwe ka dwe tibiro bed king'ado atamalo 2.75 mar osara margi. Wach ma kamano wabiro nono it gazet mar 10. King'iyo bathe kanyo, weche mag somo Kizito. Weche mag somo nyaka sani koro duol mar governors gin bende gigolo kokgi. Gidwaro mar mondo mi duol mochung' ne weche mag penj e pacho kae NEC mar mondo mi nyaka sani koro ogol ane wanyalo wacho ni maksi ma jopuonjre mopogore opogore noyudo e penj mar KCPE. Magi biro tok ka jonyuol mopogore opogore kaachiel kod skunde wuok oko e lela ka giwacho ni a gikwedo maksi ma kamago. Mano bende wabiro bedo kwalidho e it gazet mar 12. Kwang'iyo wach ma koro gazedni mar Daily Nation omiyo pek hie, en kotudore kod ripot mane ma bende nopedh ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend Azimio mano Raila Odinga. Kata nyaka sani koro ripot ma kamano ma bende ne ochwal kod kamiti mar NADCO ma bende ne oketi mar mondo mi otwagi mar kelo mar tieko ponono gwandruok mane nitiere pacho kae. Ripot ma kamano koro iwacho nokelo pogruok e kind jogo mantiere kweth mar Azimio. Nitiere jogo masire to jomoko koro kwedo ni a wan ok wanyal rwako ripot ma kamano. Kizito. Joyce, kineno kaka wach mokete e wang' oboke mar Daily Nation ni, mano bende makelo ngero moro mawach maber ber mimadhe kwesi. Koro kae chuno nyaka kwesi ket aketa piny nikech koro pogruok nitiere kaluwore kod ripot manyowuok. Ma ripot mane owuok ka koro nolos kweth moro mane kelo winjruok e kind jatend piny Kenya kata Kenya Kwanza kod Azimio Raila Amolo Odinga. Ma kweth mane dwaro ni okel winjruok e kindgi kaachiel kod loso wechego mamulo jopiny miwacho ni pek mar ngima. Koro iwacho ni ripot ni kaka nyowuok ni koro pogruok nitiere. Ma pogruok nitiere iwacho kanyo ni pek ne nitiere ka Azimio. Kama koro jo Azimio wacho nang'o ni ripodni wan ok wadhi bedo ok wadhi yie kode ka en mano ma ok omulo wach mar pek mar ngima mar dhano. Kata kanyo Raila Amolo Odinga kanyo wuoyo seche ma nitie gwenge ma Kaluo kama gintiere e wuoth mar ndiko jo ODM nyowacho kanyo ni ripodni en pok osome to kosome obiro golo pache. Koro pogruok to osewinjo. Nywawinjo kaka Martha Karua nyowuoyo, nywawinjo kaka Eugene Wamalwa nyowuoyo. Nyo giwuoyo duto ka giwacho mana pek mar ngima mar dhano. Oganda bende gima ne ging'iyo kanyo ahinya ne en wach mar ngima, uchumi moidho kaka ninyalo duoknegi piny. Koro mano emokelo pogruok. To bende maling'ling' moko mana ka waneno e it gazet mokwongo kae mano mar gazetni mar Daily Nation. Maling'ling' bende wacho kae ni mane en jatend piny Kenya mar 4 mano Uhuru Kenyatta ma bende en jakom mano mar riwruok mano jakom duol mar riwruok mar Azimio. Nyaka sani koro maling'ling' moko wacho ni ponono en bende ne otemo ketho twak ma kamano e kinde ma bende nyaka sani koro kamiti ma kamano ma bende nochuogi osechwalo lipot margi. Kwanyalo mana ng'iyo wach ma kamano ang'e nomi pek e it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar gazetni mar Daily Nation. To kwang'iyo picha moket kae mokwongo kae Kizito, ineno ka adiera nitiere jo Azimio koni, koni be nitiere jo Azimio. Nyalo bedo ni Raila Odinga kaachiel kod Kalonzo gin gintiere kumoro achiel. To nyaka sani koro wang'e ni pogruok nitiere kind Martha Karua kaachiel kod jatend duond burano mar DAPK, mano DAPK Kenya, Eugene Wamalwa, kaachiel kod mane en jatend piny Kenya, Uhuru Kenyatta. Ka bende gin nyaka sani koro ok gi ponono ok gisir ripot ma kamano. Adwa ni wadhi nyaka it gazet mar 6, mano mar gazetni mar Daily Nation, mar mondo mi wang'i ane ni To lipot ma kamano nyaka sani to gin ang'o mane gimulo? Kata odiochieng' manyoro Kizito ne wawinjo ka jatend piny Kenya William Ruto noloso. En opuoyo gigo duto manitiere e ripot ma kamano ka nyaka sani koro ochiwo puoch kaachiel kod pak ne kamiti ma bende nochuogi mano kamiti mane otelne kod Kimani Ichung'wa mar Kenya Kwanza kod Kalonzo Musyoka mano mar Azimio ka bende giwacho ni gigo duto ma ripodno oyango ibiro bedo koket e tim. Nitiere weche mopogore opogore ma nyaka sani koro mokwongo en ng'ado budget mar sirikal ma bende opuodh e yo makare. Moko kuom gigo ma bende nyaka sani koro wacho ni ponono ibiro bed ka imedo kwan mar jogo mabiro bedo ka yiero jo IEBC kata commissioners manyien mag IEBC kaachiel kod medo ndalo ma ng'ato nyalo kaponono chwal ka tok yiero kochwalo ng'ur makwedo yiero mar jatend piny Kenya kowuok e ndalo 14 nyaka sani koro ibiro bed kiyalo bura ma kamano kuom ndalo 21. Gino ma nyaka sani ang'eyo ni Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa okwedo ni ok omulo pek mar ngima ma jopiny dwaro nomul hie hie. Joyce, kaka unawacho, ok jopiny duto te to ng'iyo pek mar ngima. Manyiso nang'o lipodni kaka nowuok, en man ma koro mulo mana wechego motudre kod siasa kaachiel kod weche mag yiero. Nikech kineno kanyo weche mag yiero, koro ineno kata duol matayo yiero mar IEBC, koro iwacho kanyo nang'o, duol kata panel ma manyo commissioners, koro idhi ketgi gibedo ji 9, mano kopogore gi ji 7 mane oseket kanyo. Koro kochopo kar yiero kanyo bende ka koro bed ni ng'ur nitiere ma itero ipingo duoko kitere e doho kaka nyichi iyale kuom ing'iye kuom ndalo 14 cha, koro idware mar mondo mi omede ochop ndalo 21. Mama iwacho nang'o ni kosechopo ka bod bura osebi opuodho lipot ma kamae, koro idhi los kweth moro mar ji 6 jogo man kod lony madhi nono wachni matut, to gidhi nono wechego mag yiero mar higa mar 2022, idhi ng'iye kaka notimore. Koro nywa winjo ka jatend piny Kenya nyowacho nang'o, en oyie gi lipodni kendo dhi temo matek mar neno nang'o ni lipodni oket e tim. Koro mano emiwacho nang'o, twak noket mondo ji okel winjruok. Koro kaka jatend piny Kenya oserwako twakni, to Azimio to koro pogruok nitiere, ng'ur nitie gi kacha, mano ema koro winjo nang'o ni idwaro pala to koro miyi pandi mar mondo mi ing'adigo. Koro Azimio chalo gima omigi pala, koro ging'ado kendgi. Jatend piny Kenya to yie godo. Wach machielo ma bende ripot ma kamano nomulo ne opuodho mar mondo mi olos apisi mar jatend kweth mapingo piny owacho ma bende biro bedo kod jolupne 2. Mago achiel kuom gigo ma nyaka sani an Kizito korka kora kang'iyo, aneno ni ripot ma kamae japiny onge ber moro amora ma japiny dhi yudo. Kaluwore ni japiny osebedo ka ywago pek mar ngima nyaka sani onge gimoro amora moket piny ma ponono koket e tim gigo duto to nyalo miyo japiny yudo fuong'ruok. Gin mana weche ma ponono biro konyo jotelo kata josiasa ma ponono ni nitiere kata ne tayo twak ma kamano. Kata kamano waritane jatend Azimio nowacho ni en kosesome koko biro chwalo pache. Ang'e ni jokenya duto bende nyaka sani rito mar winjo ni to en paro mane mobiro bedo kogolo. Wach ma kamano bende aneno ka nitiere it gazet mar 7, mano mar gazetni mar Daily Nation. Kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar 7 kanyo kaka ondike, nyaka sani koro iwacho kae ni committee avoided any proposal that required a plebiscite. Nyaka sani koro giwacho ni ginyalo wacho ni ne giduoko mpira ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga, ahinya ahinya kotudore kod nengo mar ngima ma nyaka sani koro pod ni malo. Penjo en ni gibiro timo ang'o mar mondo mi jo Kenya oyud fuong'ruok. Twak to koro ero oserumo. Ripot ibiro bed kitwak e od bura. Joyce, mane ma king'iyo lipono kata jolony kaka nene, mane miwacho ni japiny owuok nono. To kata mar Azimio, Azimio no king'iyo lipono kaka eno, gibe chalo gima giwuok nono. Nikech kineno kanyo iwacho ni lipodni, jok mane lose notemo matek mar ok gineno ni lipodni ochopo kama tero japiny e goyo ombulu mar paro, mano referendum. Nikech nitiere fuon chik moko ma mondo mi otimnegi lokruok nyaka ket ombulu mar paro. To wang'eyo ni gigo madongo manya kelo lokruok maketo weche mongirore maber mochung' nyaka ter mana ji ombulu mar paro. To kok ochopo ni weche gidhi losgi mane od bura, mane mowacho nang'o, en lipot machalo gima yom yom, koro idhi lose gi dwaro mar josiasa kod mar jo od bura ma japiny en owuok nono kaka niwinjo jalony okil mano Willis ne wacho kanyo ni japiny owuok okopo nono kadok godo dala. Adwaro ni wadog mana mapiyo piyo, kwanyalo mana dhi it gazet mar 3, mano mar gazetni mar Daily Nation. Wawe ane tenge wechego mabende oriwo otudore kod report mabende nochwal kod kamiti mar NADCO. It gazet mar 3 kae, Kizito, wang'eyo ni koth mapek osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani koro nitiere ji maderom 7 mabende ne aora oywero, mano aora mar Muoni. Kaluwore ni ne gitemo ng'ado aora makamano, kata kamano pi nomwomogi ba oula oywerogi. Nyaka sani koro nitiere, ondik kae ni nitiere ringre mar miyo moro ma gin e kind ringre 4 mapok oyudi, mano tok ka pi oula kata pi aorano noywerogi, mano e kaunti no ma Makueni. En gino malit ahinya, kendo kwang'iyo sigana ma bende oket kae, nitiere jago moro kae miluongo kanyo ni Onesmus Mutuku. Nyaka sani koro Onesmus Mutuku. Nyaka sani koro iwacho ni min ode mano Dorcas, e kinde mane ogone oriti chieng' tich ang'wen mano juma mokalo, nokia ni mano ponono e odiochieng' mogik mobiro bedo koneno min ode. En midhiero malit ahinya ma nyaka sani koro mako chuny ji, kaluwore ni nyaka sani ringre 3 kende moseyudi, moko to pod imanyo. Joyce, ma wach malit ahinya, ma wach ni masira kindaki, koro masira ochopo kendo masira omonjo e pacho kae, ka koro pi oula ywayo oganda mathoth kendo nego. Ka koro sigana mar kae en mano mar Dorcas, ma wuon pargi Onesmus Mutuku nogone oriti ka koro dhi wuotho. Koro nyadendi ni en achiel kuom mine, kuom ji 4 mane pi oula oywayo kanyo, ma bende ma pod imanyo ring, en achiel kuom ji 4 ma pod imanyo ringregi. Ka koro ringre 3 noseyudo kanyo. En wach malit ahinya kineno kata sigana mawuok kuonde mopogore opogore e gwenge mag dho wath Nam Chumbi, kaka pig cha pek. Joyce, opek ma king'iyo pichni mawuok kanyo tineno ka ute pi odhi mochopo nyaka e duond ute. Ma kineno kata sigana moro nitie kanyo mar raia mag China, pi nodhi moluoro negi ot modino negi, koro notim matek modhi oresgi kod Red Cross mano chopo kanyo ma oresogi. Koro wach nyaka sani nitiere nyaka jok bende ma pod nitie utegi ma pok oresi. Koro wakia ni giidho gama mar ute. En wach malit ahinya Joyce, kwaneno sigana ma kamae kaka pi ywero ji, pi ywero ji gi nyamburko, nderni omukore kacha, pi omuko dhi godo. En wach malit ahinya, wach majonyo chuny Joyce. Koro en wach ma piny owacho onego oket kengo makare mar neno kaka ginyalo reso oganda, nikech kane kodhni pok ochako chwe, nowinjo ni noketo omenda moro kanyo maromo 10 billion, ma wan waparo nang'o ni ikruok nosebedo chon. Koro kochopo last stage wawinjo ni koka jatend piny Kenya dwa bedo kod romo moro ma apoya nono gi jotend migepe kar jot mare mondo ging'e kaka ginyalo rakre kod wachni. To wach ma kamano mano kotudore kod midhiero ma nyaka sani koro koth mapek mar El Nino medo chwalo e pacho kae. Kwang'iyo piny kanyo mane it gazet mar 3 onogo, mano mar gazetni mar Daily Nation. Nyaka sani koro iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono obiro bedo koluongo romo ma apoya nono mobiro bedo koromo godo kod jotend migepe mopogore opogore mar mondo mi gine ane kaka sirikal nyalo konyo e kedo kod midhiero ma pi oula osebedo ka kelo ne jodak e counties mopogore opogore kaluwore kod nonro ma bende wuok ka National Disaster Operations Center. Nyaka sani ji 76 osewito ngimagi kaluwore kod pi oula ma nyaka sani koro ywero jopiny e counties mopogore opogore. Kopogore kod mano, ji maderom 34,155 bende pi oula oseywero udigi e counties maderom 33. En gino mamako chuny ahinya, kendo nyaka sani koro sirikal, obed mano mamalo kaachiel kod mano ma counties, onego bed ni temo matek mar mondo mi gires jopiny. Mae wach ma nyaka sani onego bed ni keto maino. Ka ok kamano, to ponono jopiny, kwan mar jogo mosetho nyalo idho malo e kinde mabiro mbele. Joyce, romo ma jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo godo odiochieng' ma kawuono biro ka tok riwruok mag governors nyosebedo kod rombgi moro chieng' tich abich, ma gimbe ne ging'iyo yore kata okenge ma ginyalo keto mar mondo mi girakre kod midhiero mikelo kod pi oula mamuomre, maketho mwandu, ma daro oganda kuondegi mag jot, manego oganda. Koro sama jatend piny Kenya biro mar mondo mi orom kod jotend migepegi, koro waneno ni nitiere baga baga matimre ka mang'eny, nikech kane iwinjo kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi ne wuoyo kanyo, nonyiso governors moko ni pesa nwasemiyou mar mondo mi girakre kod godo kod midhiero ni, to bende wach moro wuok kanyo ni pesa ne pok omigi. Koro winje weche mawuok kanyo mogwenyre ogwenyre, koro nyisowa ni onge ikruok makare ma piny owacho oseketo mar mondo mi orakre kod midhiero ni. Koro wakwayo mar mondo mi piny owacho, nikech piny owacho mamalo ema nyaka bed ni nitiere ong'ala mamalo mar reso oganda. Mane kama weche duto chakre godo, kendo ema aparo ni weche duto nyalo gike. Kanyo bende ma pesa nitiere. Mageno ni jatend piny Kenya dhi bedo kod romo mar kelo weche makare mondo mi japiny oyud resruok seche ma midhiero koro okwako malich kamaeni. Adwa ni wadhi mana mbele mapiyo piyo wadhi it gazet mar 8 mano mar gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono Kizito. It gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation nyaka sani koro wang'e ni jatenda kweth mapingo piny owacho mano Raila Odinga nyaka sani osebedo ka owuotho e kor gwenge mopogore opogore. Ne waneno odiochieng' manyoro ka bende oloso e gwengego mag Makalda Nyatike ka nyaka sani koro osechako keto apise mag ODM e counties mopogore opogore ka bende nyaka sani koro ok jiwo rowere mar mondo mi oriwre kod duond bura mar ODM. Kopogore kod mano bende koro oseyo kata okwedo josiasa moko ma nyaka sani koro osechako go siasa ka koro nyisogi ni a beduru mos, weuru jogo mantiere kom sani otim tijgi, ponono otine jopiny e yo makare kokuchak timo campaigns magu kusero jopiny mar mondo mi obi olutnu ombulu e yiero mar higa mar 2027 Kizito. Jatend ODM Raila Amolo Odinga koro nitie wuoth makare mar neno ni otego duond od bura mar ODM ka koro idwa oket oganda kanyo mar mondo mi ondikre obed jokanyo mag ODM. Mae ma koro bende wakelo ngero mawacho ni mwanda ok tony e gono ariyo. Koro mwanda ok tony e gono ariyo omiyo jatend ODM bende oneno nang'o? Ngero ma kamano no en ngero ma odwa keto oko mar mondo mi oteg duond od bura mare kwachimo godo weche mag yiero. Ma koro biro Joyce kane neno kanyo duond od bura mar UDA nokawo wuoth matek mar monjo kuondego mar jatend mar Raila ni kod mbi. Koro Raila bo neno ni a ma nyaka wuog awuoga oko nikech kabet to ng'ani dhi monjo oda. Mano iwacho ni akombe kombe wuog oko imonjo ot. Koro ot idwa ni oket motegno, ot kik monji, liech nyalo donjo ot ma ot gore piny. Koro e seche gi bende onyiso jogo man kod molap dhogi ndong' ne lemo mopogore opogore e lemo mag telogi mar mondo odhi mos. Gimi jogo mantie telo, mago governors, jood bura, MCAs, thuolo mar tich. Mae kindegi mag tich. Koro joka ketogi tese koketogi campaign maka gi kacha. Koro ng'e ni jo sama oketgi campaign maka gi kacha, koro iyudo ka thuolo mar tich in bende ionge go, in be koro nyaka koro iket aketa wechego mag campaign nikech ineno ni akil wene ng'acha thuolo to onyalo thuli oko. Onyalo yombi. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wang'i ane kaka sirikal biro bedo ka menyo kod nyong'ong mar ng'iyo nyalo mar ng'ato ma onyalo chwalo godo omenda kata onyalo contribute godo e aguch omenda mano mar Social Health Insurance Fund ma nyaka sani koro wach ni kapo nono ok indikori kaka jakanyo mar Social Health Insurance Fund e pacho kae to po nono ok ibi yudo service moro amora mano mar sirikal. Wang'e ni nyaka sani sirikal ma pacho kae osebedo ka temo matek mar mondo mi okel ne jokenya fungruok ahinya ahinya to yudo weche mag thieth mano kokalo e universal health coverage. Kata kamano po nono nitiere jogo ma biro bedo ka yudo ma winjo maber, jomoko biro bedo ka hinyore. Ang'e ni jogo ma biro bedo ka hinyore hie gin jogo mondike tich ma ichulo osara dwe ka dwe atamalo 2.75 mar osara mar jogo mindiko machamo osara dwe ka dwe ibiro bedo king'ado. Kwang'iyo at a glance ma bende gazeti mar Daily Nation ondiko kanyo, nitiere yore mopogore opogore ma bende sirikal biro bedo ka tiyo godo mar menyo ni ng'ani onego bed nochulo omenda, ng'ani to onego bed ni sirikal mar county kaachiel kod mano mar malo onego bed ni chulo ne omenda. Omenda matin mogik monego bed ni chulo mano mar SHIF en 300 Kizito. Joyce, ma koro wechego mag thieth, wach ni weche mag ngima, kaka iwacho ga ni ngima maduong'. Joyce, ka koro piny owacho biro kod okumba mar thieth mano ma omi nying manyien, mano kowuok e NHIF kobiro NSIF. Koro kobiro kanyo Joyce wacho nang' idwa ng'i ni to nyalo mar japiny, ng'ano manya chulo kod ng'ano maonge kod nyalo mar chulo. Koro iwacho nitie jogo mondik tije, gi to ing'e ni yudo gi yot nikech wan gi kaka iyudo gi kanyo, ineno kata NSSF kucha iyudo gi. Koro en ok onyal epo. Eti ochulo achula ma onge pingo ma en 2.75%. To ng'ano ma ok nyal chulo, ma en ok ondike tich, en ere kaka idwa dhi ng'e ni ng'ani ok nyal chulo. Koro iwacho nang'o? Jogo machiwo thieth e kor gwenge, mago nyamrerwa machiwo thieth e kor gwenge ema koro idwa ti godo. Miwacho nang'o? Gidwa dhi e ot ka ot ma gin madhi chiwo lipot ni ng'ani ok nyal. Koro ng'ama ok nyalo ema koro piny owacho dhi chulone kata sirikal county dhi chulone. Koro mano e yo ma gidwa tiyogo mar mondo ging'e ni to en ng'ama ok nyal no ma piny owacho onego bed ni koro chulone. Koro gidwa tiyo kod jogo machwalo thieth e kor gwenge. Kwang'iyo mana at a glance kanyo gik mopogore opogore ma bende sirikal biro bedo ka ng'iyo, iwacho ni ponono nitiere jogo ma ok ondik e tich, kata kamano to gin timo ohala mopogore opogore. Iwacho ni nyaka jogo ibiro bed ka imenyo mar mondo mi gi ne nyalo margi mar chulo omenda ma kamano mar SHIF. Nyaka sani oket kanyo namba mar 2, omenda matin mogik ma jo Kenya biro bedo ka chulo en 300. Nyaka sani biro bed ka iyango. Iwacho kanyo ni only those access to be too poor. Akia ni koro gibiro ng'eyo ng'ade ni ng'ani to koro odhier ahinya to ng'ani ok odhier ahinya. Ero ema pono ni ibiro bed ka ichulo negi e bwo chenro ma bende ibiro ket kanyo, mano mar sirikal mamalo kaachiel kod mano mar county ma bende biro bedo ka chulo negi. Ero jogo mondik e tich to mana kaka wasewacho ok bi we oko. Ibiro bed king'ado 2.75% mano mar omenda margi ma dwe ka dwe. Nyaka sani kapo nono nok ichulo omenda ma kamano, inyalo bed ka ok iyud service moro amora mano mar sirikal. Aya, wantiere kanyo kod omenda ma bende ot ka ot onego bed ni biro bedo ka chulo. Nyaka sani bende kokalo e aguch omenda no mar SHIF, nitiere omenda ma bende ibiro keti ni ponono mae omenda ma od thieth nyalo ng'ado. Ponono ka itimoni chenro moro amora mar thieth kata ka imiyi yedhe e od thieth kanyo. Ka bende nitiere kanyo ka ponono idwaro dhi thieth e pinje maoko, nitiere lai makare monego bed ni ng'ato biro bedo ka luwo kapok idhi e thieth e weche maoko. Wantiere kanyo kod weche mamoko ma bende oket kanyo, ma bende iwacho kanyo ni ute thieth ponono ibiro bed ka itudo kod lai mamoko ma bende biro neno ni chenro mag thieth odhi mbele e yo makare. Mano kotudore kod omenda ma ji osebedo ka chulo. Ka bende iwacho kanyo ni ponono jo Kenya ma nitiere kod tuoche mopogore opogore ma nyalo bed ni dwaro omenda ma mago miluongo kanyo ni chronic diseases, bende ibiro bed ka ing'iyo kaka ginyalo yudo thieth e yo makare. Magi weche ma nyaka sani koro agulu mar omenda mar SHIF ni biro bedo ka konyo godo jo Kenya. Kwayo marwa kaka jo Kenya en onego bed ni okelo weche mag thieth e nengo moyweyo ne jo Kenya duto, nikech wang'e ni garama mar thieth en ga gino maduong' ahinya mosemiyo jomoko uso nyaka lowo ka gitimo chenrogo mag thieth. Kizito. Joyce, ma wach ma koro kwang'iye en wach maber, nikech wacho ni piny mar Kenya en pinyno man kod ga chenro makare, to koro keto chenro makare ma gibedo ga gono bedo ga matek. Koro wakwayo ni mae bende oket obed makare. Koro aparo ni ng'eyo dhier mar ng'ato koro idhi tim kod nyamrechwa, jogo machwalo thieth e yore mag piny kucho. Koro gin ma gidhi wuotho dhoot ka dhoot. Koro akia ni ka nyamrechwa mawuok e gweng' seche moko en kod sigu gi ng'ato, to ng'ano odhier, bende odhi chwalo adier ni ng'acho odhier. Koro wakwayo jogo madhi timo tijno, gigol agola gino mar Gibed jo adiera. Jadieri ma kata ng'ato jasiki to wacho awacha adieri kaka en nodhier, wacho awacha nodhier. Adwa ni wati kod wach mantiere it gazet mar 12, mano mar gazeti mar Daily Nation. Ka waketo tenge gazet mar Daily Nation, wamula ne The Standard bende mapiyo piyo. Nyaka sani duol mar governors bende koro ng'iso duol matayo penje pacho kae neka mar mondo mi ong'i ane chochni ma koni kod kocha ma bende nyaka sani koro oseneno mano e duoko mag penj mag KCPE. Ka nyaka sani koro duol mar governors wacho ni ponono kaponono ok girekebisha chochni ma kamago, to jo Kenya nyalo koso bedo kod adiera ne duol matayo weche mag penje pacho kae ni NEC. Ponono ginyalo wacho ni aa, dong' ero chochni obedo, koro ere kaka NEC pod inyalo dhi mbele kod tayo penje, dong' ok gibi bedo ka gichwalonwa results mowinjore. Joyce, ma wacho bende koro wuok sama nywa yudo duoko mano mar penj mar klas 8 manyo tim higa mar 2023, mawacho ni ma e penj mogik mano kaluwore kod kit somo manyo wan go kanyono. To koro riwruok mar governors, governor ma Kericho ma otel ma en jakom mar weche somo nyowacho kanyo nang'o, duol mochung' ne penj mar NEC nyaka koro wuog oko ma nyis jopiny ratiro to ang'o manotimre, nikech Joyce, wach ma nyowuok kanyo en ma nang'o ni nitiere jo puonjre kata jotim penj moko manyo mi duoko mar subjects mane ok gitimo, moko bende iyudo ka ok omi duoko ma mekgi. Koro chochni ma kamae ema gidwa ni mondo mi oket ging'i ane ni system mitiyogo no en system machal nade ma koro kelo chochruok makae, mar mondo mi japiny obed kod adieri gi duolni ma sechegi bende koro wan kod geno ni idhi chak nono penj mar sekondar manyo tim. Koro mar mondo mi adieri no bed, gidwaro mondo mi olos mar KCPE ni obed makare. Jogo man gi ng'ur ni duoko no omigi mok magi, olos obed makare ma mondo mi ong'i ane system oket maler, kik chochni kik bedi. Wabed piny ma gik moko bedo maler, piny ma gik moko ok bed ni ochochni ochochni, mondo mi wabed kod adieri gi gigwa. Kokoro gigwa monego bed ni watimo wabedo kelonwa gik makare, ema koro gik moko ochochni ochochni. Iwacho niya, kinde be manyo non go penj mokel duoko nye en mapiyo ahinya. Koro wakia ni mano ema nyalo miyo ni chochni nyo obede gik ma kamagi. Joyce. To koro Kizito penjo bende nyalo bedo ni ponono jogo ma omi maksi mok maggi to ponono okalo mohewo kiwango maggi gin to koro ikonyogi nang'o? Ponono en nosemor e chunye nokalo kara maksi ok maggi. Kata kamano adiera kaachiel kod ratiro ema wadwaro mar mondo mi e kinde ma duoko mag KCSE bende biro wuok kik wane chochni makamago. Kizito adwa ni waket tenge gazeti ma Daily Nation wang'i ane wach ma gazet ma The Standard omiyo pek e it gazet mokwongo kanyo mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. It gazet mokwongo mano ma gazeti ma The Standard nyakwara Mugia Juang. Gazet ma The Standard bende omenyo pogruok ma nyaka sani koro mienjo e riwruog siasa mano mar Azimio la Umoja mano tok ka nosepedhnegi lipot mano lipot mar NADCO ma bende ne ochwal ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Nyaka sani koro jatend piny puoyo wacho ni ripot ma kamano en mar adiera. Kata kamano waneno ka Martha Karua wacho kanyo ni nyaka sani gin ok girwako wach kanyo ni any purported agreement that does not immediately impact on cost of living, electoral justice and respect for multi-party democracy. Mago gin moko kuom weche ma koro giwacho ni ok ni kare, matiende ni ok orwako ripot ma kamano. Wach ma kamano ang'eyo ni wasetwak e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Weche mag El Nino bende omeny kanyo. Wach ma bende adwaro ni wang'i ane kae, kwanyalo mana dhi piny mana matin, wang'i ane malo kanyo, wang'e ni osechak jogo motimo KCPE nyaka sani koro ne giseyudo duoko maggi. Onego bed ni koro giriwore kod Form 1. Wach ma kamano noko mi pek e it gazet mar 4, mano mar gazeti mar The Standard. Iwacho kae ni Form 1 reality dawns on parents as selection begins. Wang'e ni ma e lot mogik ma bende biro bedo ka gologo oko mano lai mar somo mar 844. Kata kamano jonyuol koro dwa chako winjo pek mar rwako nyithindgi e Form 1. Kizito. Joyce, kwabiro e wach mar Form 1 ma bende koro dwa donjo e skul ni, ma wach ma koro duogo ne janyuol. Janyuol koro wacho ni gwonyo wiye, ogonyo wiye ka gi ka kama odwa yudo omenda modwa terogo nyathi e skul. Nyathi osekadho, nyathi koro ni god mor ni en odonjo e skul. Koro pek oduogo ne janyuol nikech en ma nyaka oter nyathi e skul. Koro sama nyathi donjo e skul ni, Joyce, fee ni malo, fee ni malo kata kineno kaka nchi oseket weche mag fee kaka idhi chul, nitiere lokruok kopogore kaka nchi chulo chien kacha cha. Migawo mar somo nchi osebiro kod nengo manyien midhi chul ma kelo pek ne janyuol seche ma be ngima bende koro idho. Koro sama idhi yier nyithindo ni bende ywak wuoga ni nyathina ok omi skul mowinjore gi marks manyoyudo. Koro ma be warito ni to dhi bedo nade. Ratiro dhi bede ma jogo mane ni kod gombo mar donjo e skundego mag national moyudo marks moromo kuro gidhi yudo mago ma gidwaro. Joyce bende ka oduogo wach ma bende koro momi pek mano mar dialogue manyotimre kanyo mar report ma igolo ni. Ng'eni ma wach mar 3 wechego osebedo. Kwaneno yiero manotimre higa mar 2007 ywaruok nitie kacha, winjruok nobedo mano chopo nyaka katiba manolos mar 2010 mane wawacho ni ne bet okelo weche manobedo makare. Yiero moro bende manitie ng'ur mane otim en mano mar higa mar 2018 mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nomose kod Raila Amolo Odinga. Kwe nobedo, nwaneno ka weche moko notimre mabeyo kanyo, nwaneno kata weche mag dongruok moko nochwalre ka gwenge ma kaluo kucho. Koro wacho ni ma mar 3. Koro kopimogi waneno ka mae chalo gima onge pek ahinya. Onge pek nikech ok omulo ngima mar dhano. Pek mar ngima dhano momako dhano monuro, mokawo mosiro gima gwar koro tielo mane loni. Koro mane wach mantiere ma sani japiny ng'iyo ni lipodni owuok to wato koro wan kanye, wan jochul osuru gi wan kanye. Kizito, weche mopogore opogore pod omi pek e gazeti mar The Standard nyakwara Mugia Jonga kaka pile walidho ni alidha mana mapiyo piyo. Ka it gazeti mar 4 kanyo bende nyaka sani koro waneno ka jodak mag gwengego mag Kamagu nyaka sani koro gintiere kod ich wang' tok ka ji 4 ne onegi mano machiegni kod apise mago mag Kenya Defence Forces. Ka nyaka sani koro iwacho kae ni ringre 3 ma bende noseyudi e gwenge mopogore opogore makoni. Magi mana weche ma pod nyaka sani wanyalo wacho ni gin weche mamako chuny ahinya. Ka nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi otim nonro hie mar yango nek makamago. Magi weche malit ahinya Joyce, magi weche mag ngima mar dhano, wach ni ngima iyudo dichiel. To koro kama nyochop ka ngima mar ng'ato dhi, nodhi ni ng'at machielo emokawo ngimano oko, ok en wach makare. Iwacho ni ngima onego bed ni jachwech Nyasaye manokelo ngimano emokawo ngimano e seche mowinjore. Koro mano emiwacho ni wan kod chike marito ga ngima mar dhano. Koro chike ema oluw, tim nonro mong'e ni to ng'ama ne otimo tima kamae mar mondo mi olu kode okenge mag chik Joyce. Kizito, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono, ne wamulo mana mapiyo piyo kaluwore ni weche mantiere The Standard bende aneno ka ket kod mago mantiere gazet mar Daily Nation, weche mopogore opogore momulo wechego mag oula kaachiel kod weche mago mag gwandruok ma nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere duond bura mar Azimio kaachiel kod weche mag tuke bende nitiere e gazedni mano mar The Standard gichal mana kod mago mag Daily Nation. Mana mapiyo piyo kwatieko, Kizito. Joyce, wan koro wanya wacho mane iwacho ni ngero moro wacho ni jachan nyombo gi wang'e. Koro kwaneno weche mowuok kanyo, koro japiny ma jachan ma asla magonyore kod gi pado, koro waneno mana gi wang'wa kata gineno gi wang'gi. Koro wan gima wanya kwayo oganda ni gitwe mana kanda ni Nyasaye ni kodgi, wadhaja dhaja, wadhi mana e puodho, mwandu nie lo, wati mana matek, to moloyo waket wang'wa e Ramogi TV, kanyo ma puonj makare wuoke, wechego majiwo yorego mag dongruok kaachiel kod ohala, wechego majiwo pur kadho mana kae. Ni wa, jofwambo wan ma undhwe mag jopiny, wan manyisogi kuonde ma piny ochomo, kata weche mag masira ma koro nitie kae, wamenyo negi, koro wanyisogi ni gibed kod ikruok mar mondo mi masira ma kama kik yudgi. Oganda obed kod ikruok seche duto, jogo mantie kuonde man piny, giidh gidhi kuonde man malo. Koro akia ni jokano wachoga ni giidho yien, wan pok waidho yien sani, pok opong' ahinya. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi e nonro mar gazet. Nyakwara Ramogi Ajwang', gazet momori e kind mano mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Wachopo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono, wakawo mana yueyo madundo, tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar weche tuke. Kik idhi mabor. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara, at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tieno obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama kitemana ngoma wake Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich, saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Nyakora mag jwang' machiegni wan ka nonro mag weche mag tuke koro wakoni weche mag tuke osebedo kodi e machal nade. Nyakora mag jwang' masebedo kata ka iyudo gin mage tuke mago mag Sekafa wasebedo kanyo gi tuke mopogore opogore ma koro sani bende wadabedo gi thuolo mar mondo mi wanon ni ane kendo wakoni ane gin to gisebedo ka gidhi kodi e yo mane. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango antiere ka kod Willis Odembe mondo mi wachak achaka twak okinyi ma kawuono weche thoth ahinya. Rang'e en mor kawuono ne ng'ama pako Manu, ng'ama pako ka ng'awach ni wantiere kar kanyo kata kamano wantiere kar kanyo jo Manu gi jogor, jo Arsenal gi jogor, jo joma gi jogor, jo Aston Villa gi jogor, jo Newcastle gi jogor. Iwacho ni en mor lilo kama Jo Real Madrid gi jogor. Jo Real Madrid gi jogor, nyakora mag jogor in bende in jakanye Ja Napoli gi jogor be. Jok ma go punda be. Jok ma go punda magi jogor be omor. Joma go punda to joma ni bende mor. Arwaki ni machiegni wantiere ka weekend mar bedo nade machiegni chenro. Ok odhi marach. Denda mosebedo kari lakini ang'e ni Nyasaye biro telona. But Cleo mokwongo We agone achiwe poch gi kwa gi okay puoch gi pak ne nitie nyithindo ariyo moko mane otimo penj. Machielo iluongo ni Sudi Chando to moro iluongo ni Okinyi Collins, mano iluongo ni Boy. Boy noyudo 300 Olympic Primary, to Chando noyudo 345. To gosiepna moro bende nitie nyathi iluongo ni Roni, iluongo ni Richo Pata. Nyathine noyudo 376. To kendo Olympic Primary bende nyoyudo 403, ng'ama nyo oyombo. Koro en mana puoch gi pak. Puoch gi pak. Cleo wik ok osebedo marach nikech Harambee nyo odiemo ng'ato 5, kata none oyudo ka ne ok anini gi ahinya, lakini ne gidiemo ng'ato. Mano wacho idhi gogi kacha ka An aneno kidhi diemo. Tawinjo bende kiwacho ni joka ni gin joma tugo mana part time. Jo nini seche lech. Gi jolupo. Awinjo ni gin jolupo ma gi jopur. Jomoko be joposta. Gin gidonjo mana nini. Un gi maricho. To kata kamano kirango tugo mano mana kwarango kanyo mago World Cup qualifiers ma bende nigoyo kacha Seychelles kane gigocho kacha ka gintiere boma Abidjan e piny mar Ivory Coast. Nochalo ni yo machalo na nikech koro fixture mabiro kendo higa manyien odhi bedo mapek kendo wadhi neno kaka koro gin return leg ma koro gintiere kaka moko biro kata pinje machiegni kod piny Kenya ka Uganda kata Tanzania madhi bedo kacha ka igoyo opich Kenya ka Kenya ni home. Okay, ok en gima rach Cleo, ing'e ni ere miseyudo. Koro sani point 3 waseyudo. Koro modongo koro kendo wadhi mana pango nikech sani koro Cote d'Ivoire nigi point 6, Gabon be nigi point 6. Burundi ema koro pod onge, apani gionge point. Then Burundi, Gambia bende. Gambia be wan gi point 3. Koro mwaseketo ni koro en mana mondo mi next our next match assignment watem wayud mondo wayud point 9 nikech point 3 mondo mi wadonj wayud wabede namba maber. To be gima nyo omako dhoga Cleo ni coach nyocha osebedo ka wacho ni Omala siji kia, Omala kia otime nade, Omala otime nade. To nyo omiyo Omala dakika matin to Omala oloyo, Rooney oloyo, to dakika matin ni oseyudnegi chiro Europe. Koro ok ang'eyo koka en gima nyomako dhoga sana. Koro akia ni coach wabedo ga gi coaches koro wan gi agent manini nikech ok aelewa kaka odhi. Nikech ma the same person manyocha wacho ga ni ok one. To koro pressure momiyo okete national team. To orwake dakika matin to olo bao to chako chiwo assist kendo Rooney olo bao. Ai within dakika matin bang' game no to wacho ni players go ber kendo mbele ka nitiere timbe ma tayari chal gi madwarogi e Europe. Koro nomako dhoga, but gima anyalo wacho ni en gima ber sana nikech ma gima wasebedo kwa ywago. Kaka nyo Omala nyo oluongi no wasebedo kwa ywage mondo mi To kata kitugo mane Omala otugo inyalo wacho ang'o? Nimar kacha aneno ka en tugo manitiere Omala nomako offside marom nade e tugo mar Kenya kod Seychelles, mano kama ne nitiere kanyo bedo positioning mare ema pod ni onge kose ni machal nade. Natwa kod jafwambo moro bende mag weche mag fwambo iluongo ni Vincent Voyo. Gima nokono wacho kanyo ni to bende en gima mar adier onge jatieg strikers ma pacho kae moro malong'o minyalo wacho ni kae to Omala nitiere kod ng'ama nya tiege mondo mi obed ane kaka otimo marking mare e yo makare. Nitie gol manoloyo mane ok okwan. Mane ok okwan. Ne nitiere offside. Offside kinene en mana positioning mare. Ne nitiere kanye sama ne Olunga o release ball cha mondo mi ochopne. Nyalo bedo ni tiegruok kod kocha ma forwards ema nyalo bedo ni onge. Gima timore kanyo Kileo, kata ka ineno mpicha nini mpicha Tottenham gi Aston Aston Villa. Villa. Nyo gin offside manyolo. Nyo almost four ginene 4 goals. Manyo okethi nikech ni. Koro gima timore ka en ni ok ni ji positioning ahinya, mano be nitiere, but shida mantiere kanyo ni timing mar midfielders. Mondo mi Omala en ng'ama wuok piyo. Koro dware ni ka emomiyo aywago ni Austin onego bed ka nikech kanyo ineno game manyoro marwa gi ginene gi Moroni assist mar Austin. Koro adwaro ni kanyo kwa nyalo bedo gi Austin to wabedo gi Rooney to mbele ka to bathe kocha wanyalo gine ma ng'at manyalo miyo Omala time, yani owuok ni ito mpira oseketne. Mano gima ne Deno, danyisi ni mano gima ne Deno gi Jamal. Ne kocha osefwenyo ni Jamal gi Deno winjore. Koro iketo Jamal. Jamal en tek ni oseneno ka Deno ose take off. tiketo ne mbele. Koro mano e ng'ama nyaka wadwar ni to ng'ama oneno ko malo ose take off. Ere ng'ama nyalo miye assist at the right time. Erokamano ahinya. Magi kanyo koro mogi jwang'o ng'e maber ni gik mathoth osebedo kaka timore to ahinya tuke mag Sekafa ma bende koro nitiere kanyo koro mogi jwang' ibawogi e imbo mar piny Kenya e kaunti ma Kakamega, kaunti ma Kisumu osebedo kar kacha. Ne gichako ikre e yo makare, ne gichopo kar kacha lap tuke mago mopogore opogore mano ka gintiere awinjo nyoro kar iluonge ni Estadio de Bukungu. Pi opong'o maratari. Nitiere Estadio bende di Kisumu mano mantie kar kacha Moi. Iluongo ni international. International Ok en Moi. Jomo Kenyatta. En Jomo man Kenyatta. Mamboleo. Gino mantie kar kacha no ka gitimore kendo iyudo ka tuke ma kama gintie pinje gi obiro kendo gintiere mawuok e Afrika ma ugwe kod mano madiere nyaka sani. Wanyalo wacho ni adhula nitiere safe hands e pacho kae kata ka Harambee Stars squad cha oretire te. Wan gi squad manyien madonjo. Pod wanyalo jotugo mapanga adhula makare. Ang'e nitiere kitugo mane Kenya otugo kanyo kod Sudan bende nogo gi gonde nego Sudan bende gonde 5. Mane tugo mane kanyo mane giwacho ni moko jotugo opogo pap e yo makare. E yo makare. Ok leo ok anyal wacho ahinya but karango quality mar under 18 mar Kokafa magore ka to gi under 17 mar World Cup. Nya neno mar sana sana aneno mar Argentina gi Brazil ka captain mar Argentina go nini goyo nyogo hat-trick. Kineno quality pod wan chien but ok wanyal wacho nikech kirango surface pap mokwongo be gi wach mar El Nino ni. Kinyi neno games go tiyudo ka mpira be ok nyal flow. But aneno ka wan gi players wan go maber Cleo. Gima timre mani mondo mi watap the talent. Mondo walos academy moro. Ma aparo ni ber ka waloso nikech ndalo moko ne kaka awacho kaka FC Talanta nonego bed ni gikuza nini, ne gikuza talent. To chako dhi modonjo nyaka league. Ing'e ni once ni team osedonjo e league, koro kuza talent koro bedo matek. Ne wan gi moro ni Moyas chon mane obedo headed gi Cisco to gi coach mar parliament iluongo ni Ochola, osiepna ahinya. Ne en kuza talent. Koro mae the right time mondo mi ka wanyalo yudo talent ka, we tap that talent to walos academy. Nikech nitiere gine moro bende mowuok sani ma nitiere tournament mobe madhi mbele sani ma en under 19 iluongo ni Talanta Hela manyo Ababu okelo. Manyigo gwenge manyeri. In fact gwenge manyeri en nosegoye nosepoge dipar gariyo regions 12 to nitiere joma no otelo timbe 12. Koro magi timbe manye goyi kucha ka nye gin timbe maka nye timbe 2 tim manobet namba 2. Koro nye chalo gima gidhi go playoff. Koro mondo oyud timbe 4 mondo oriwre mondo gibed 16 teams nikech 12 tayari ne nitie mane obedo achiel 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 achiel. Koro manyo timbe nyiri cha en kaka playoff mar mondo mi namba 2 ka mondo oyud timbe 4 kendo mar nyiri gi chuo. Kanyo manyo Homa Bay nyo donjo nyiri gi chuo. Koro gidhi riwore gi joga tarik 1 giriwo Nairobi ka then tarik 2 itimo verification mag certificate and whatever. Birth certificate to gi age. Then tarik 3 tournament nochakore. Koro mage nafas Cleo ma wan godo. Wan gi under 19 kacha to wan gi under 18. E Talanta Hela koni. Wanyalo tap talent. To na 18 kacha under 18 cha be watap talent. To walos academy. Mano gima naseywago ni kata ka ndalo school. Walosi academy. Mondo mi nikech idwa nyisa ni koro nyithindo koro sani ka giwuok ka under 18 ibiro winjo ni Gor dware, FC dware. Tidwa nyisa ni nyathi kosewuok kacha mosedonje e Gor kata FC en koro gimodwaro koro en pesa. Koro wach mar mondo kuza talent cha bedo matek. Emomiyo iyudo ka koro it is the high time mondo mi our government and the federation ginyalo kolabo mondo walosie academy moro matin ma wakwanyo talent nikech we have the money. Kenya nigi pesa to federation nigi pesa to nini ben. In fact federation nitiere pesa mabiro mochung' ne youth. Monego bed ni iluongo ni nitie gine moro mar goal project. Monego bed ni pesa ni ka nitiere ka to gi tap this talent. Kenya neno the likes of Kibet. Kibet ni ndalo moko aparo ni nyocha odhiga kia notergi kia Spain kia notergi US to sani giseduogo. Koro mae the right time. Kapo ni wanyalo kuza this talent kaka nyithindo gi squad ni mwalos mwatergi kamoro ma gitrain kamoro achiel to wayudo wamiyogi coaches mabeyo mosomo tactics mabeyo. Tibiro yudo ni mbele ka kata kolunga wuok Omalo donjo komala wuok tayari wadhi yudo nikech sasa kirango tayari wan gi owad Gomala ma tayari osechako donjo e system. Under 18. Under 18. Wan gi Kibet. Kineno kata nyithindo kaka gocho, ineno ka ber even though surface mar pap ema bet hinyogi. But ineno ka nitiere talent. Koro if you can tap that talent to walos kamoro mondo nyithindo go goch kamoro achiel, giwer kamoro achiel. In the next like 5 years, wabro bedo mana kaka ineno kaka Senegal gini, sani Ghana gini. Yeah. Lakini kwa nyalo we, kwa we kama, ibiro ki nyathini yudo mana kiro moko de kendo ni en koro ouso mana ouso ami winjo kochako wacho ni odwaro mana tich mar odwa ni mondo obi ubed kode ka wabed walos kode wawach kode wach mpira. To wach mpira no pok odhi matut. Ing'e ni gimoro ka gimoro nyaka idhi matut koro king'eyo gima nitiere gimoro ma ok inyal somo lakini be inyalo ni mani ma to onego bed ni dhi kama. Nyakoro Ramogi Jwang' e duoko mag tukego bende mago mag CECAFA e kind tim mar Kenya kod mano mar Sudan ne odhi e yo machalo kamano. Wanya neno ne kanyo kaka tukego bende ne chalo. Nyakoro Ramogi Jwang' Louis Engavi ma bende noloyo gol mokwongo dakika mar 7, kaeto bang'e gol mar 2 donjo kanyo ma Tyron Kariuki ma bende oyudo pak mokalo mano en mochiwo assist mokwongo gi left mana mochiwo kar kanyo. Bende kineno kit gol mane donjo kar kanyo, Tyron Kariuki olo gol mar dakika 29. Aya mano ka gintiere kar kanyo, assist ero osechiw kar kanyo, ero en emong'ade kanyo to kotieko to osoe. Mano Tyron Kariuki. Ka ntiere Kibet ma bende gocho eroge ka ntiere kacha e pinyno mano mar Spain. Kibet nyaka sani gocho kamotiegore mano Barcelona, mane boma no kama entie academy no, kaachiel koda ka Engavi ma bende oyudo gol mano mar 3. Kinene kar kacha gol mar 4 odonjo kar kanyo kod Eli Owande ma bende oloyo dakika 88. Gigi duto kama gidonjo kar kae, nitie jotugo magocho e pinje maoko to pod gintiere kar kae. Gima ang'eyo mana yudo ng'eyo mana bang' tugo ma kama, Louis Ngavi gocho e pinyno mar Amerka kendo oyudo thuolo mar donjo e CECAFA Under 18. Kitugo ma kama kineno gi mano e kind Rwanda kod Somalia, mano gilo Somalia bende gol 1-0, mano tuke mokwongo mano mar pool A. Yeah. Kileo wan gi talent. To kineno talent ni ok onego odhi nono. Onego wa tap this talent mondo wakuza nyithindo nikech ineno yor pass ma nyathino ogolo no. En pass mapimo mana gi Bukayo Saka. Anang' apiye gi ma Diego Dalot ochiwo nyoro. Yeah. Ng'ato koro lakini kata assist mar Austin Odhiambo. Austin Odhiambo ya. Nikech Odhiambo en ng'at ma omiyi mpira no sama dware. In fact, gima aseyudo ni akia ni Odhiambo attitude mare akia ni ok ang'e gima timore, but adwaro ni mondo abe aneno gimomiyo Austin seche moko en piny to kine to ok nokia mpira. Koro apani mago to gima wabiro rango. But Cleo talent nitie. Kineno kata style mwalogo mpira. Kendo kineno ka player kaka Kibet osetere nyaka nini kucha, osetere nyaka loka kucha. Koro onego bed ni nyathini en koduogo to ok ohang. Obiro mana kaka wacho academy school. Ma iyudo ng'ama puonjogi, irango nyaka kaka nyathi chiemo. Ing'e gima hinyowa ka Cleo bende e pinywa mar Kenya i. Nyathi dwa chamo achama gik ma ok ong'eyo, ok ong'eyo no nyathi dwa chamo kuon sani to en gi game saa 5. Ineno. To onego bed ni nitiere ng'at marango be kaka nyathini chiemo, kaka nyathini dongo, kaka nyathini mindset mare, gimoro amora. Ineno. Ma ok onego bed ni in kacha, to pod idwa goni simu. Ing'e ni wasunge ka in e iye kucha, to kata simu ginege mionge go. Wach moro ni ng'ato biro go ni unajua mama ni mgonjwa, nyathi ni mama tuo kia nini, onge. En ni concentrate gi mpira. Chieng' michako neri gi family, ichako neri gi family ka koro, nikech at kapod in under age, to guardian ema sign gimoro kaka winjruok. Nyaka ibed ng'ama koro duong' kore kichako inyalo sign contract mari. Koro onego bed ni nyithindo koseketgi kamoro ma puonj imiyogi puonj maber kabisa kaka gichiemo, kaka gidak, future margi, ibiro yudo ka magi e backbone mar national team. Nikech sani koro kirango Akumu kata kirango midfield kacha, Akumu osego higni mang'eny. Odada be ineno ka osego higni mang'eny. Striking Olunga be ineno ka koro higni mang'eny. Kirango squad wachi ineno ka gin agina jo Mandela gini, gin agina jo higni mang'eny. Koro magi is our future player, our future generation manyalo konyowa. Kwa wuok ka giwuok e under 18, gidhi under 19, under 23. Ka giwuok under 23, koro gi graduate. In fact, kata sani ka ber ka e pinje maoko, nikech iyudo ka Michael Owen Nochako donje World Cup ka en 16 years. E matin nosene talent mar. Kata mana sani neno nyithindogi. Nitiere moko minyalo kaw mabed abeda e bench kacha kaka nawacho no malo onego bed ni bedo abeda kacha ma kata ok miye game. Koro nyathino bedo gi moral na adier nonego aring kama mana kaka iwinjo kanyo iwacho ni wuoyo gi jafwambo wadu moro to pimoni. Koro ichako nyise en mani wan gi coaches males nikech iyudo ka coach wan mana gachiel. Modong' koro mana assistant to bende gin to bende gionge sei ahinya. Ing'e ni ka bende gibende to iyudo ka nitiere coach moko ma extras mawacho ni umeona ineno kaka ng'ane oringo onego iring kama. To miyo nyathino bende morali. Sa kama kata jo under 18 gi onego bed ni nitiere moko ma koro ichako luongi nikech wadhi bedo gi nitiere a Cup of Nation moro ma local players. Local go onego bed ni nyithindo koro ichako luongi. Ineno ka ji kaka Bakayo Saka gini gin noluongi gi mana ka ng'ato pod 18 years. Mano ka gichopo e CHAN. Ka gichopo e CHAN. Mondo mi iyudo kusego ng'ato kata abich kaka koro nyo wago ginene wago team cha abicha. To koro iyudo ka Kibet oseketi, kijana moro oseketi, owadgo Malachi oseketi neno. Koro gichako gel mos mos. Ka jogi wuok ni to gidonjo. Ting'e ni nyalo yudo ka wan Kenya ka koro wan sani ing'e ni koro warango ga. Nyathi cha ber, nyathi cha ber. Nya neno ka koda CS ogolo nyaka e Talanta iluongo ni Talanta Hela no. Nyo owuok gi kipa. Mowuok Garissa nyo owuok kode motere nyaka kucha. Ineno. Koro nyathi bila no kosetere kacha to onego bed ni koro federation gi national team gi director mar national team onego chak rango nyithindo gi. Ok onego bed ni gin koro girango ga mana clip moko manyo gigoyo manyo gigoyo abich ni mane pod morogi. Koro gidhi oko gior scouts ochak fwenyo nyithindo gi to giket nyithindo gi e rada. Kata kok luongi tiketi e rada. Ma ka ng'ato inyalo tap tisedonjo kanyo. Aya, mana kama gintie kanyo koro mondo jwang' yudo gi yo machal nade. Bernard Oduor wacho ni Kenya have started well. Mano wacho kar kanyo kende mbui mar Facebook. Nitiere Makwongo Mark Petro, talent odhuro Kenya kae, mtaani kende bolo twere. Aya, Shabash wacho ni ayudo makare kano tawala. My most weekends wonderful game was for Kenya under 18. The future is bright for the junior team. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitiere madonjo kar ka bende Judy Achieng' weche tuke biro mamit ahinya ka timbe mihero bende maloyo. Otek koda kaka ja Chelsea but wadhi mana maber e iye kanyo. Mano Jacob Omolo Kanango Jakano. Kendo gintie kaka kod Felix Oko nyakoro Ramogi Jwang'. Kopogore kod mano, nitie gino ma Victor Wanyama, Mugubi Wanyama kaachiel koda ka jogi bende ne giloso odiochieng' manyoro weche mag gero talent kaachiel koda gero academy kuonde mag tiego nyithindo machalo kamago mondo wayude omala mamoko. Mano biro bang' ka migawo mochung' ne wechego mag tuke bende ne osechiwo weche moko ma iwacho ni osechiwo omenda mago ne sir makende manochiwo kata e kinde manoyuoro Manyatta Youth Resource Center. Kendo kama nitie kata kacha wacho ni kanyo mogolo ji kaka Omala. Kanyo kama otiego Omala, ma Omala oyudo thuolo mar donjo e weche gi mag adhula kanyo. Kaachiel koda ka Luis Ingavi ma sani gocho e pinyno mar Amerka, ma sani be nitiere under 18 marwa ma pacho ka. En gimoro ma oganda rito ni gik mage manyalo bedo kata ka timore ka giyudo sir makende. Wamed mor kod jowa kinde ma gigocho kendo ka gichopo weekend ma wachomo ni diere ka tarik 29 timno mar Harambee Starlets dhi bedo kacha karakore kod Botswana. Oganda mondo owuog oko gichop Nyayo sama chon mondo mi gipak nyidendi ka koro gimanyo otiko mar donjo mano mar AFCON mar joma mine donge. Aya, nyakwar Ramogi Jwang' wabo bedo kar ka mondo mi wakoni. To kamae kaka ne Victor Wanyama oloso kotenore kod weche gi bende mago mag manyo. Ere kaka inyalo ket weche gi mag talanta kumoro achiel mondo ne ni adieri piny Kenya nitie kod geno machalo. Wanya winjo ane matin tu kaeto bang'e ang' wadhi ane mondo warang ane weche mamoko mapod nitiere ka kwarango liga ma pacho ka. Kuna ma academy mobs na come up na vitu zitaanza kufunguka very soon. Tutakuwa na watu wachezaji wengi. Tuna academy pia sisi inafunguliwa soon, so vitu zitafunguka, ma scouts watakuwa wengi. Endelee na hiyo moral pia coaches kupatia vijana hiyo chance ya ku showcase their talent. Through this initiative ya 82 Sports tuliweza ku organize tourna within Nairobi kusaidia hawa vijana. Do mane kaka spirit onego bedi. Iyawo kuonde mopogore opogore, tuke mopogore opogore minyalo yude jok machalo kamagi. Scout gi osechako donjo, waneno ka Omala wuok e Gor Mahia ka season pok orumo. To onya bedo malit koso mamit ne un kaka johera. Okay, ing'eyo ni Cleo, Mar kar Wanyama ni, mm -hmm. en Busia kucha. Mm -hmm. Mani ng'eni gire. Mm -hmm. Monyalo, mano gire mar biashara. Mm -hmm. But an gima feel nonego bed ni sirikal koriwre gi federation. Mm -hmm. Ang'o momiyo gin ma dhano ma ng'ato oseloso ema gidhiye, mm -hmm. ema gichako pako. Mm -hmm. Ni gidhi Manyata, gidhi Akure, gidhi Mofa mar Olunga. Mm -hmm. Gin margi ni kanye? Gin mpangilio margi ni kanye? Sani kata kineno Cleo, onego bed ni sani Kasarani kacha wan gi residential maber ma nyithindo nyalo bedo kacha to gi train annex kacha nyithindo, nikech sani kata kirango kata kidhi ligi ndogo mondo mi kata nyathi iwuo kanyo ma nyathi dhi oko en mana pesa, en mana pesa. Kato koro en gima idhi titimo nono, itap that talent tiketo kacha mondo mi wabed gi mano koro biro miyowa future Harambee Stars, nikech ka wabedo e yo ma koro iwinjo ka kendo an gima odhi Kenya ka ni sama timo timo maber nyo wagojo Sudan 5 kendo kucha be wadhi wago joka be wago 5 koro iwinjo ka dhano owuok ni stakeholders to stakeholders gi sama nyithindo gi chandre ka to ok ine stakeholders gi sama ilowa be ok ine stakeholder gi to kwalala ni 5-5 gintie kendo kiny idwa neno kiloyo mane ibiro winjo ni mane kijana donge iwinjo koro ji dhi nyaka kuma Omala nitiere kech Omala nyo loyo, Omala top scorer ineno koro ji dhi kuro to what of sama oonge ng'ama dhi ga kuro koro mage mentality monego bed onego bed waloso gini ma kata be mana ni rach wan wadhi adhiya mbele kata ilowa to wadhi adhiya mbele wan ing'e ni koro sama ilowa to wasit baga ni ile hatuwezi, lakini koro sani kineno kata gine mar Wanyama en gima ber ndiyo but odhi konyo jomage maber. Idhi yudo kidonjo kacha iyudo ni idwaro pesa, idwaro nini, lakini ma sirikal en gima dhi timre nono. Wamaki kanyo koro mogo onego bed ni wadhi koro mondo warangane league ma pacho kae. Duoko go wadani mondo mi ka warango gi waneno mana kaka tuk mar Gor Mahia nodhi kacha, tugo mano mar Murang'a Seals nobedo kar kacha kod mano mar KCB loch mane KCB bende koro waneno kacha ka nomiyo Gor Mahia oyudo fuong'ruok matin. Ne pressure tek malo kacha, kata kamano duoko mane giyudo biro e yo machalo nade. Ote bende medo oronwa, live wa en 2 3 6 0 0 ka Facebook yudowa live, wantiere live bende e YouTube kod X mar Ramogi TV. Sani wanyalo mana kaka tugo gi bende nobedo kar ka achiel kachiel. Gigi ne nitie kar ka kendo ne en loch mano miyo oganda obedo gi paro mopogore opogore. Wanya mana yudo duoko go kanyo koro sani kaeto bang'e ang' waduogo ane wanone. Aya, mago koro e duoko. Ang'e ni ang' wane kit tugo mane Gor Mahia otugo kar kanyo. Kinde mabiro kanyo Muhoroni Youth ero nogo kacha gonde 2 kuom 2-0. Murang'a Seals nodiem kanyo kod KCB gonde 2-1. Nzoia Sugar nodiem kod Police gonde 3-1. Mago duoko ma pod nitiere kar kanyo. Duoko machielo, duoko mag FKF, Nairobi City Stars nogoyo Kariobangi Sharks gonde 3-1 ka Ulinzi Stars noyudo DM kawuok kuom Kakamega Homeboys gol 1-0. Posta Rangers nodhi nyime kod duoko maber kane gigoyo Shabana gol gonde 3-1 mano kane gintiere lap ma Machakos Stadium. Duoko mamoko Bandari FC nowuok 1-1 kod Talanta ka FC Leopard bende nowuok 1-1 kod mano mara Sofapaka. Mano e duoko nyakwara Mujang kama gintiere kar ka. To bende duoko manyabed ni nomako chunyi kata wang'i ahinya ne en mane e kinde tuke mane otimore sani ma koro keto Gor Mahia e thuolo mar 2 e lig ma pacho ka. Okay, Cleo, game anyalo wacho ni no omako chunya manyo buoga ne en mar Ulinzi gi Homeboys. Ni kaluwore gi Ulinzi ka gi form manyocha gisebedo go. Kendo nyogo gi mana dala. Nyodwa buogo chunya matin. But onge gima osekethore nikech anto ok ing'e ni focus mara nitie kama kete. Nikech Ulinzi gi Tusker gin be gin timbe ma jochandowa. Koro kata kogogi to bende ok rach. Emorni. Emorna. Goch gi emorni. But nyobuoga. Game kendo game manyoni ni kendo bao manyo akenyi neno game bao mar Humphrey Miano. Nieno classic goal. Nya pime mana game moro aneno moro internet. No all over. Ok wacha wacha. Wacha wacha. Wacha ni macha Bukayo Saka ok nyagoyo. Koro wacha tuo. Ok onyal kata Martinelli ok nyal. Kotemo macha to tur. Onya wil. Anyo goye. Nyo mit. To Afri be nyogoye kamano. Manyo gidhi 1-1 gi AFC Leopards. Mano be nyo mora. But kanyalo wuoyo korka wuoyo korka Gor matin. Nyo aparo Austin nyo duogo Kendo apanyo en gi moral. Nikech assist mokwongo en ema nyo miyo Omala. Emomiyo pod awacho ni Austin maka talent monego bed ni watap. Apart from mag academy gi, macha be koro osedongo, ng'ama osedonjo e level moro onego bed ni federation gi ginene onego bed ni rango. Kapo ni Ababu nyalo kawo, ma ok ang'e ni en sheria maber, but timore ga nikech kata oko kucha iyudo ka to inyalo yudo ka FIFA president inyalo yudo ka nini president mar mpira federation nyalo kawo player moter. But aparo ni it's high time Austin nyaka lok attitude mare mondo mi coaches gi nene maber nikech en gi gimoro kacha ma kwanyalo tap mwakete national team kacha to Omala kata Olunga nyalo loyo maber kabisa nikech Omala gi Olunga gin achiel, gin gi speed achiel, gin joma ok dwa ga rito tap to kapo ni ginyalo yudo ng'ama bolo negi mpira to mara moja. Koro anyalo wacho ni ne en poch gi pak ne Gor Mahia kendo nyaneno ka jakom bende nyoni ni jakom nyani kanyo baba kendo nyomiyo Moroni nyomiyo $500,000 to Gor Mahia nyomiyo 1,000,000. Nye en gima ber kabisa kendo pap nyaneno kopong'. Koro gima dhi hinyowa Cleo en mana ni koro ban mar FKF biro. Ban aneno ka fans ni osechako biro ndi. Mbele ka nang'e ni wadhi kalo Murang'a Seals gini gi Savana. But onge gima osekethre, ang'eyo ni ofis biro wuoyo, biro manyo federation gi mondo gine ka giwuoyo kode. Games bende ariyo moko kwasegoye kata achiel moro e close door to moro ginyalo nini. But gima kendo nayudo ka gima nye ber kendo gima kendo nye omora, KCB nyoloyo Murang'a Seals e Sebastian Park kori kocha. Mano be koro at least gimiyo koro ofuong'ore. Nikech ing'e ni sama nyo wadhi gocho ni Cleo, ne tayari Posta nyosegoyo ogoyo nini Savana 3-1. Ma koro nene point 4. Matiende ni wago kendo draw mojagocha koro nene point 3 nyodhi hinyowa. Koro sani ka koro Murang'a Seals be nyoselo 3-1, wan bende waseloyo, Posta be nyoloyo. Koro kendo point 1. Koro point 1 modwogo anogo kodgi kwan makaendi maka kapok igo rumo to wan malo. Kaka ineno ka AJ, kaka ineno kaka EPL osechako otimre cha. Wadwaro ni Gor be koro chak bed malo. Koro watimo mark time. But game ok rach. Gima hinyowa en pewe. Pap hinyowa seriously, Cleo. Nawinjo ka osiepna moro ka iluongo ni Kale Collins, en motelo e wach sports Homa Bay. Nonyisa ni bwana koro wuog ofis mondo okel games Homa Bay, Raila Odinga Stadium. Anyise ni sani koro wan bende fans kata ka wakele kanyo to fans onge, pod biro bedo matek. But gima ang'eyo ni pod wadhi hinyore nikech kata kapo ni wamiyo joka pesa to Nyayo gi Kasarani to pod gidhi chandowa nikech kitambo wamigi pesa, kitambo gi fix, gitim ang'o, gichak gibed e boardroom ma giwuo ma gipitisha wa, nyalo kawo time. Koro nyaka wachak bedo gi option, nyaka wachak rango option mar pap. Ma kata ka en Jaramogi Oginga Stadium no, wanyalo ga dhiye, Kisumu be wanyalo ga dhiye nikech ing'e ni unyalo go kwan Cleo ni kidhi oko to pesa midhi yudo pod nyalo kata for kata air ticket. To udhi gocho fans be nitiere. Moloyo ni nyalo gocho Nairobi to usangwenya mang'eny ka onge gima uyudo malong'o, iyudo ka kendo koro en tich mo en gino marek. Koro en apani kwan mondo mi ofis mondo ogo kwandgi. Mano kod tij ofis. Gine ka ginyalo wuoyo gi federation ka ginyalo nyalo ng'ado negi ginene bano no ero nikech pap to en mar body mar government. Gin to gisetamre giwacho onego bed ni irito yo makare. Maka gik ma kamago otimore nokethe okang' mar chik mokaw ni onego bed ni kaw mondo mi obed puonj ne jok moko. Jomoko. Mano ne kare kabisa. Koro kor federation mar gine abich ni, mar games abich ni, kanye monego gitem wuoyo gi plead kodgi mondo mi giweno nafas nikech kanye ma bende wayute, kanye minyalo yudo gi kaka inyiewo ne nyithindo pi, kaka gik moko matindo tindo nikech donge sponsor gin gichung' mana e msara. Koro gik moko matindo tindo gi team dwaro gik mang'eny. Koro aparo ni kanyo bende en ofis mondo ne kaka nyalo loso. Mondo wach goro but aneno ka wan maber. Erokamano. Nyakora Mogejwang, in kama intiere to chal ni nade? Mano kama intiere kar ka league ma pacho kae. Ka warange achiel kachiel bende ni duoko gi to koro bende keto team magara mano mar Gor Mahia kama chal nade? Gor Mahia ni e thuolo mar 2 kod points maromo 24 kane tok Posta Rangers 25 mago points mantiere kar kacha. Bang' tuke 12 Gor Mahia e team kende mapok ogo Wacho ni mapok owito tugo moro amora. En nyaka sani pod en unbeaten ka entiere kar kanyo. Nyaka sani kama gintiere kanyo jotugo mopogore opogore gi sulwe magi kaka medo rieny biro e kidienje mage. Nyaka sani kama entiere jatugo ma sulwe mano ma jahiga 22 mano Benson Chieng' Omala ma bende nitiere kar kanyo ka sani koro kete thuolo maromo nade kete kaka top scorer podi e league ma pacho ka kendo koro mano pressure medo mana idho mana e kinde ma entiere kar kacha ka koro sani wacho ni osechako duogo kendo komedo loyo kete kama chalnade ka en gi oganda moko ma bende osemedo kete kacha kaka jatugo magi ma sulwe. Wantiere kar ka bende nyakora mogi jwang' mondo mi wakoni ni e kinde ma gigi duto timore bende nitie league machielo ma bende timore e pinyno mano ma Ingereza ma bende ng'ine ang' wakaw thuolo mondo mi ang' warangane sani warangane league no mano mar EPL duoko magi nitiere kendo ka wawuok e duoko go koromo kanyo dakika 10 mabiro onego bed ni koro watieko kendo koro wadhi wayudo ane duoko gi koro achiel kachiel ni kacha to koro gichal nade to nyaka sani tebo dhi bedo kacha ka chung' e yo machalo nade. Nitiere early kick-off. Early kick-off ni akia ni otimo ga ji nade. Early kick-off tuke machako saa 9 chieng' Ngeso nochako gi mar Man City gi Liverpool 1-1 mano kaka norumo. Sheffield United ne wuok kanyo kod Bournemouth. Bournemouth nogo Sheffield gonde 3-1. Brighton nogo Nottingham Forest gonde 3-2 mano tugo moro mane mit ahinya ne gonde mathoth ahinya kar kanyo. Burnley ne ogo gonde 2-1 kod West Ham. Luton Town nitiere nogoyo Crystal Palace kendo ma en moro minya bedo ka kipenjori ni match nodhi nade mar Luton Town kod Crystal Palace nimar nyaka sani Luton Town oseyudo kuom tuke gi madhi tuke 13 Luton Town oseloyo mana gonde gin gi negatives to kata kamano gise win mana tuke 2 mano koting'o mano mar Newcastle kendo koro ogolo gi relegation zone kacha gin mana ewi Sheffield United matin. Kera Newcastle United obwogo Chelsea mabo kata buok bende joge awuon osechier jo Chelsea awuon osechier opondo gini Jaka Black gini Ken Muga gini gin jok ma wuon gisechier to koro ing'e ni ka nani ka James Opondo koro kanyo to osedhi agoro sare no ochako duogo ni koro gidhi maber koro ang' nodhi kanyo odwa dhi Kekafa ineno Arnold Trent Arnold mar Liverpool en right back to right back mar Chelsea Reece James bende koro en ok en right back en iluonge ni I'll be right back no yudo red card mare kata kamano nosegole kar kanyo kendo koro onge tuke 3 mabiro. Newcastle ogo Chelsea gonde 4-1 en duoko mane chiwo paro kata machalo nang'e ni ang' waduok kanyo mondo mi warange bang' ka wasero duoko mamoko mantiere wiye ka. Brentford ne ogo kod Arsenal gol mane jo Arsenal otony dakika 89 bola rumo gol achiel kende malit ka Havertz oyudo gol gonde mokwongo to be ing'e ni nyo mawa lakini nyo ok omawa. Ok in fact adwa nanyis johera mag Arsenal nyo ok omawa. Kirango kaka nyo tayari wase break but nyo wan players 3 to sama nyo Jesus goyo head Trossard nyo ni mbele matin koro kane keeper no punch to koro en kaka offside to dine be nogo to donji dine onge offside kanyo koro kanye manyo ok omau no ok omawa ok omawa ogo do bed Kenya kata do wach no mawa romano koro don mbele kendo mano kaden gol mar Omala do kwane awuoro. Tottenham gi Aston Villa nowuok kanyo kinde nyakoro mogi jang gonde 2-1. Tottenham oyudo goch margi mar iwacho kanyo ni kaka nomed gogi mano kelo Tottenham tuke duto mag koro gisewito gin 3 mano ka pod gin e thuolo mar namba 5. Aya kaeto bang'e Everton kod mano ma Manchester United. Manchester United nodiemo ne orodho ne ogoyo molao Everton gonde 3-0. Nyakoro mogi jang gini amit amit neno odiemo nyithi kiye owacho nyathi ng'ato koselwaro manie lowo kik idhi kata ni goye. Osemagi points 10 ma tim mar Everton kaluwore kod weche mag omenda finance fair play ok onego bed ni dhi piny ka irango kiwango onego bed ni bedo go Kenya League kar kacha kata kamano ne gidhi piny mar kiwango ma bende oseset kar kanyo ma koro omiyo ne giwito points magi 3 mano kama gintiere kanyo koro moge jwang' tuke wang'e maber ni pod nitiere kendo kata Odiochieng' ma kawuono nitiere tuke madhi bedo kacha kind Fulham kod Wolves, mano madhi tuk kacha saa 5 mar otieno. Kaeto bang'e weekend kabiro, wang'e ni Wolves onogo dhi bedo kacha karagore kod Arsenal, mano chieng' ngeso, kaachiel koda ka Manchester United dhi bedo karagore kod Newcastle kendo. Ma dhi bedo moro ma dhi kelo paro mopogore. Ang'e nang'o warange e kinde mabiro, Nottingham Forest dhi bedo gi Everton mano agoyo, odhi chalo nade? Nyaka sani tugo dhi ni machal nade weekend. Ng'e maber mar Arsenal kanyo iserango, to kata kamano mano obwogo oganda kane wuon team mar Chelsea osechier. To giyudo ka pod gi gilwar kendo gidok mana kama ne gintie, gidok e thuolo mar 10. Yeah, it's very unfortunate, Cleo, nikech nang'eyo ni Chelsea bang' games gi 10 no gise dhi maber. To ok ang'eyo gima timo Chelsea, nikech Chelsea bang' koselo goal mag equalize to gichalo ka joma celebrate. Aparo ni time bila cha kaka un team man piny to gi team mugocho godo cha, to un away onego bed ni equalize. To mpira ukawo mana ng'wech, ukete dier pap, udok uchako nikech 1-1. Nikech kirango qualities mag ma sani nini ni kod Newcastle nigo, ok gin marach. En team ma team ok rach kirange, en team ma onyalo locho, onyalo draw, lose to en tin sana kuome sani. Nikech gin gi quality. Nikech Cleo kirango timbegi, kirango timbe ma sana sana EPL, gin ok girang, ka gi sign players, ok girang, mostly ok girang ball handlers. Girango the speed and the body structure. In fact, Arsenal kende marango weche mag ball handling. Nodwaro no mondo mak, o create and whatever. Lakini kirango timbe sana sana timbe matindo mane EPL gi, kata kineno speed work magin go, nyisi ni most of the scouts magi rango mokwongo girango speed, body structure. Kore kimedo gi talent. Nikech kirango Arsenal nokwongo rango talent. Speed and body structure Arsenal ok rang. To mano osebedo ka emomiyo ka ahinya iyudo ni wasekoso leagues diriyo. Kwabiro ka gima wadhi tieko, tiyudo ka koro kendo ngufu dok piny. But gima anyalo wacho ni Chelsea to koro kama koro gichope ni gin koro walamo negi Nyasaye nikech en on off on off. Kawuono ber, kiny ok ober. Koro aparo ni odwaro lemo kaka ji, kaka James Opondo gi nigi Jacob Blage ni gin koro onego bed ni gilos mana crusade moro. Kata sama Ramogi dhi Injili kalo dhi Bondo ni. To onego bed ni girwak nyaka mano. Mago jo Chelsea. Jo Chelsea. Mondo lemnegi St Gabriel Bondo ma tim Injili kalo. Mondo gol gi Kisran mantie nikech mar Chelsea koro chalo ma Kisran. Mpira gigo maber ndi. Lakini koro finishing chando gi. Iwacho ni jo Chelsea koro dhi adhiya kacha mondo duoka duoka sadaka e yo makare. Iwacho ni gidhi adhiya giduoka duoka chiwo. Gigol chiwo. Mano gintiere godo gigol chiwo. Gigol chiwo, ya. Mano ka gidhi kod tim mar Injili kalo. Mano kama gintiere kar kacha. Nikech ing'e ni kata mana Musa nopenji ni to kodwa ni ging'ad aora. To ne Nyasaye openje ni to ang'o ma in gi lweti? Nikech ok inyal dhi no. To wacho nano luth moro ema an go ka. To wani ludhno ema biro konyi. Chwad godo nam mondo nam obarre. Jakoro Mokajwang', luth mantie godo no, chwad go nam. In kode kanyo kendo ti kode e yo makare. Iwacho ni ka in ja Chelsea, ka en alam ema nya duokou kacha, Ramogi TV dhi bedo kacha St Michael's and All Angels Cathedral. ACK Bondo. Mano goting'o tim Injili kalo duto, mano kapok ji odhi alam. Urangane kanyo ni gik mage monya dhi timo kanyo. Ka en lemo to onya timo e yo machal nade. Nitie duoko mapodi mantie kar kae, to anyalo wacho nang'o kotenore kod table, kama table sani bende ochung'e Nyakwar Ramogi Jwang' league mano mar EPL bende kama entiere kar kae. Koro Arsenal ni ewi mesa. Man City luwe Liverpool, Aston Villa ochikre nyaka e thuolo mar 4 kaluwore gi loch margi kane gitugo kod Tottenham. Tottenham ni e thuolo mar 5, Manchester United ni e thuolo mar 6, Newcastle ma bende girado godo weekend mabiro ni e thuolo mar 7, Brighton, West Ham, Chelsea kaka giluwore kanyo gintie e thuolo mar 8, 9 kod mano mar 10. Brentford, Wolves kod mano mar Crystal Palace nitiere kacha e thuolo mar 11 nyaka 13 mana kaka giluwore kar kacha. To league bende kama orume kar kanyo, Everton, Burnley kod Sheffield. Sheffield ni e thuolo mar 18, Everton 19, Burnley ni e thuolo mar namba 20, kendo mano ema nitie relegation zone kama gintiere kar kacha. Nyaka sani kirango formation tuke 6 mokalo, kata tuke 5 mokalo, Manchester United osedo locho tuke 4 duto. Ka iwacho ni nyaka sani en e team mosetimo maber ahinya kaluwore kod games mag kata kirango tuke adek mokalo kanyo ema gisebedo kod duoko maber ahinya gin gin unbeaten e 3 games mokalo akia ni biwinja Eh, kaeto Tottenham bende osego e tuke adek mokalo mokalo Eh, kaeto Aston Villa osego e tugo achiel ki tuke adek mokalo giseyudo loch ariyo. Arsenal oseyudo loch ariyo kod wito tugo moro bende achiel ka gintiere kar ka. Tiwacho ni ero liech odok e wi table. En ang'o timore kar ka? Ochal nade? Malo ka. Okay, Leo ka, mano kore karwa. Koso da wacho ni it's lonely. It's too lonely. It's too lonely on top here. Obro bedo lonely ka wasetwado gap mar kata point 9. Eh, sani mana point achiel kende ma un go Sani e pod mbele en mar point, Man City. point achiel to games po nini. But ing'e ni Kileo Aston Villa. Nye coach nowacho ka gidhi romo gi Tottenham. Nowacho ni team odwa no okaw kare en Chelsea gi Manchester. Kech oneno ka Arsenal, Man City, Liverpool to koro ok onyal ginenego. Koro nyaka utang' nikech udhi rado gi Newcastle, koro nyaka utang'. But gima anyalo wacho Cleo ni team omako wang'a sana en Liverpool. Ne ok wang'eyo ni ginyalo timo kama e season ni. Nikech kirango kata comeback margi. Sani koro lawo games madhi katin to 4. Miloyo gi to gichwado comeback to ng'eny gi giloyo. Kirango comebacks magi iyudo ni giloyo. Ma kata moro ni kanye inyalo med kendo dakika moko tiyudo mana ka giloyo. Team ma comeback mare ok ber en Man City. Man City en mpira chakore to low. Kogoyou to o maintain. But kuchako nugoye, emomiyo iyudo ka City ni mostly iyudo ka timbe ok chak goye. Nikech kichako goye, tigoye modhi, igoye giko. Koro iyudo ka gin gijoga to gigocho mondo mi gionge comeback. Lakini team kaka Liverpool, the best team sani koro en ni comeback in EPL en Liverpool. Kendo kama koro chopo ni en ema nyaka koro Arsenal bende gone kwano. Wan gi timbe ariyo ma koro nyaka gone gi kwano. Wan gi Man City to wan gi Liverpool. But kineno Liverpool speed, they are so aggressive. Speed margi never say die. Ing'e ni nitiere seche moko miwacho ni gani bwana tunaweza. Kare momiyo iwinjo ka gin gitiyo gi gine moro mar never walk alone. You never walk alone. You never walk alone. Gin they never walk alone. Nyaka gidhi kodi. En ng'ato kodhi to ng'ato oseringo. Gilure aluwa pata pata mana ng'ato ka ng'ato ginene. Koro iyudo ka style mar mpira ma gigoyo opogore. Team ma kendo chal gima gini dhi chako bago en Tottenham. To nanyisi ni Tottenham, Newcastle gin gimanyo nafas mar Europa to gimanyo ni mondo kik gidog piny. Momiyo iyudo kata ka kineno kaka table ne dhiga. Si ajabu idhi neno ka mbele ka endi Manchester dhi luwo tok Arsenal gini ka. Namba 4. Amor kori wuoyo. Nikech Ochieng' Emmanuel wacho ni wachak wuoyo ka wachopo top 4. Beni joma ni kata goyi ka gin e namba 10. Wigno te ok uyue. Iwinjo ka wacho ni wan wawuoyo sani gi jok manie top 4 and above. Koro akia ni giwuoyo gi Aston Villa, mbaka mane ma gigoyo. Jo Aston Villa ornwa uru message, untie Kenya ka uji adi. Jo Aston Villa ma ing'e ng'ato Aston Villa. Aston Villa to kang'eyo. Chalo jo Man City matin kata kambi ka gima ji ariyo. In fact, an kata kuma kata kan mawatiye ja Man City onge, ja Liverpool onge. Liverpool nitie osiepna moro kanyo iluongo ni DJ ECB. En e ja Liverpool, en nyaka nachak ng'eye. En Liverpool. In fact, irango jo Liverpool gin joma chon. Liverpool yudo ng'ama sani ok yot. Ok ang'eyo lakini gin to mane kaka gin ga. But Manchester to koro hinye ma gidhi hinyo. Ing'e ni sani to kiyudo nyathi monyuol sani to ok nyal support Manchester. Nobiro Arsenal kata Man City. Liverpool to gibiyega. But gima ng'eyo, ato gima ng'eyo ni Manchester to biro mbele kacha. Kata Aston Villa wacho ni odwa golo Manchester, mano to mana wuoyo. Kaluwore gi ng'e nitiere gimoro kaka leo ni mbi. Mbi mar team. Tero ga team kamoro. Ineno kata Manchester sani loyo magiloyo. Kaka kata manyoro cha, iyudo ka mbi ema miyo seche moko inyalo bedo ni loyo. Ok ni giloyo ni ne gin maber ahinya. Koro mano be gima nyalo konyo. Kata mana Arsenal seche moko iyudo kata mana ni mbino kende. Ing'e ni team ka timo maber, kata team osebedo ka timo maber, history no mi mbi. Emomiyo ineno ka koro Manchester gine, but gima nyalo wacho ni Arsenal koro kaka wasekawo driving seat ni, en aparo ni koro wachake, league koro kochakore. Koro nyaka ubed kung'eyo, kaka ung'eyo ni league ochakre. To gi kamoro ka Cleo be kapok watieko, Nitie gima mora ka nya nya Harry Kane nyaka odhi Bundesliga osegolo gonde 18 e dakika matin kendo iwacho ni en the first English ninio ma osetimo gimoro bilano. To Jude Bellingham be Real Madrid nyogo gonde mar 14. Koro mago gin gik ma be nyaka wamiye jo wamiye johera mawa gik matimre kik wawach mana ni EPL. Then kendo kidhi Alan bende nobedo achiel kuom jotugo ma osebedo mokwongo chopo gonde 50. Gonde 50 e 48 matches. E 14, 48. 48 matches. Mano is a plus. Kendo kidhi Juventus bende nyogo draw gi nini, nyogo draw gi Inter Milan. Ema kendo koro Milan ema koro ni ma Inter Milan ni malo. Juventus be koro biro kanyo. Napoli be nyolo lakini Napoli sani piny. Koro games gore nini Cleo ma gima en mana gima ok ang'eyo. Manchester ok ang'eyo ni gibiro gidwaro league koso gidwa ni gidong' e league. Ing'e nitie ng'ama dwaro league to nitie ng'ama dwa dong' e league. Manchester style ma gin godo chal Man City koso Man Ah, Manchester United. Gin udwaro league koso udwa dong' e league. Man U dakawo league. Kendo wadago ji kama we. Wach kochako weekend. Mana madhi adhiya kodi adhiya kodi kata kamano ang'e ni acho ni kik imere kongi nyako romo gi jwang'. Kata kapok watieko, Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni oyawre ahinya. Oriwo kanyo Cleopas. Wacho ni nyithindwa matindo gi nigi talent koro onego konygi mondo mi talanta go okonygi. Weekend notera maber ka Gor Mahia norodho ng'ato to Man U bende ne oduogo mayore. Aneno kano moja. Gini mit mar atari nyakwara Ramogi Ajwang'. Ka intie kar ka to jahera mar adhula. Japolo uma wacho ni Ongata Rongai ndani. Mark Wuod Nyasaye wacho ni pamoja nikiwa Uyoma. Owimbi asedonjo kendo awinji loud and clear. Erokamano ahinya. Ka watiyo kar ka kod ote mano mar Sam Wuod Ndelo wacho ni Willis Odembe big up kendo antiere chenro ka kodi Jairo Ojika Junior wacho ni mit mar atari jowa utere e yo makare. Moses Ogone jotugo nyaka yie loch. Ero. Mane kama wachope kar ka sa en sa 2 mar okinyi. Chenro mar kaka waneno onego bed ni ichako mano e wang' jowi mar Ramogi ka kod nyakalondo mar Ramogi Radio mondo mi kik wadonj e sagi ma gintiego kar kacha. Wach mari mogik nyalo bedo mane? Ang'e ni koro sani kwasewuok e lig no mano mar EPL kod mano mar FKF, nitie tugo mantie mbele ka mar Botswana kod Harambee Starlets. Odhi bedo e yo machalo nade? Harambee Starlets nogolo Cameroon e tielo mano mar dhi e iwacho ni AFCON mar joma mine. Mar joma mine. Kata mana en afuo. En AFCON. Iluonge ni WAFCON. Kama entiere kar kanyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' onya bedo kanyo e yo machal nade? Koro gin ka gidhi e WAFCON margi kata ka gimanyo otiko mar dhi e WAFCON, girakore kod Botswana ma bende Botswana ochopo e pacho ka seche 7 mokalo mondo mi ginene kaka ginyalo ikore ne tuke madhi biro bang' odiochieng' ma kiny mano chieng' tich adek. Odhi bedo e yo machalo nade? Wach mari mogik kotenore kata ikruok machalo kamagi nyalo bedo mage? Ok, mokwongo Cleo wagoye erokamano ni gine iluongo ni Ndeda en jalemo mar en jawer mar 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 gine mar wach Nyasaye. To gi Ruth Nyathi Ochieng' en ok okosga. Awinjoga gokinyi gokinyi e rupiny. Ok okosga moko nini. Mago gin johera mapek ahinya. Koro gima anyalo wacho ni aparo ni sani Ademba koro oonge excuse sani nikech wach skul be oserumo to magi mag jo magi koro joma dongo. Magi ok ne mag nyithindo ka. Taparo ni Cleo Donge gini oriwo nyaka World Cup. Aparo ni en nyaka World Cup. Ing'e ni World Cup kaka igoye ga nitiere ugoyo to nitiere timbe 2 madhi nini alafu aparo nitie kaka mano. But gima anyalo wacho ni anyalo mana kwa johera mag adhula mondo chieng' tich adek gibi Nyayo Stadium mondo gine nyiri. Nyiri go gocho maber sana kendo wakwayo negi mana hawi maber mondo gitim maber. Nikech Cameroon mane giloyo Cameroon ema naneno ni pek. Botswana to ok ane ka pek ahinya. But game to koro kama osechope ni ne team mondo mi chop ka matin no bende ober. Nyiso ni ober. Bende ober. Koro aparo ni mana kaka apani Ibrahim Baba nyocha owacho ni korka nyiri koni aparo ni pok gik moko siasa moko donjo mang'eny. Koro sama pok siasa moko donjo mang'eny gi, gigo ji. Gigo ji ma ka biro chopo mbele kacha koro kata ka siasa donjo e iye, to wan wasedonjo e World Cup. E gi Cup of Nations be wasedonje. Erokamano ahinya. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' no koro iwinjo ka nyaka sani koro dakika modong' kar ka to koro watieko chenro odong' mana dakika kanyo to romo saa 2 gi dakika 5 ma bende ang' wakelni kar kae ote mopogore opogore nyakwar Ramogi Ajwang' kwagoni erokamano kuom bedo kodwa kichiwo paro kaachiel koda ka mago misebedo kacha Kisumo Stephen Okinda Aria mana Adibo neno wa ka intiere gwenge ma Kisumu, Nyalenda yo Nanga Secondary School. Erokamano ahinya ka Joshua Okoth bende wacho ni en e chenro kendo luwo chenro e yo makare ka intiere Nakuru. Wantiere kanyo kod Brenda Odongo ma bende neno ka intie e county ma Kisumu. Erokamano ahinya mwalimu Derrick Omondi mano mama Nyata. Erokamano ahinya kuom kete kar ka Kashara kachielo koda ka Sherila Sherila Sara. Aya, erokamano ahinya kuom kete e chenro kar ka. Ka tuke bende owacho ni nitiere owacho ni Opondo gone underground yawa the blues mano mar senior Patrick Ominde nitie kar ka. Tito Nyakwara Molo miya results mag EPL La Liga then Liverpool oye. Erokamano ahinya mago osechopo ni kaachiel kaachiel koda ka ote mamoko mapod nitiere kar ka. Erokamano ahinya ka Ramogi TV ayudo yo makare mano Lungani mano jatelo ka nitiere Awuoro. Erokamano ahinya koro Ramogi mano Tito Nyakwara Molo mar Malunga. Nyakwara Ramogi Jwangi kanyo ena mondo mi watieki kanyo nimar mano ema kelowa e giko mag wechego duto mabende osebedo kaka donjonwa achiel kachiel. Ka wacho ni mana kama gimedo donjo, nitie jogo manenowa ka gintiere kacha Our Lady of Fatima Rakwaro Parish, giwacho kanyo ni giyudowa mano kama gintiere kacha achiel kachiel. Kendo koro ote margi ochopo yo makare. Mano Mr. Odek, jakom mar youth, kaachiel koda ka Father Patrick Marcelin, mano parish priest makanyo, kod Sister Lydia ma en youth patron ka gintiere kacha e gwenge mar Akwaro e county mano ma Migori. Gioro ote kendo gineno okinyi ma kawuono. Kik wawe wamosogi nakelo chenro ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. Oriti masani aweye lwet Ruth Otieno Nyajemo ma bende dhi kelo ni chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Koro kik idhi mabor, ket mana Ramogi TV. Baba. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 100,000 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, Tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. E kinde nyasi mar dhialo, rwako higa ariyo kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Bi rom kod jolendo muhero ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lynn Ramogi kod Min Jackie. Kokel to koro isiro. Tiwacho ni hurara. Wabo bedo gi jothumbe kaka Jagolo mari kaka talanta. Aha. Chakre saa 8 nyaka saa 10 odhiambo. Maliet, maduong'. Happy birthday Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwanka moro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Kicha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Mgajwang'a, gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni en talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok. opogore. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh Gill. Ihangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene, Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Ageno ni ichiewo maber kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar Kaka Wanene gi wuok tich ma kawuono kabiro ni achiel kachiel kaka le Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Mabiro tayo chenro ni odiechieng' ma kawuono en an Ruth Otieno kachung' e lo Victor Otieno maka Juma kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo koda. Amor mokalo ni jowa ma wakelo godo chenro ni osechopo kendo abo miyogi thuolo gihulrenwa kata odoko ni ung'egi kamano ni nying gi gin ng'a gini kaeto wadonjo e twak achiel kachiel. Abo chako kod ladies first. Erokamano Ruth. An nyinga iluonga ni Roslyn Obala. An achiel kuom jotwak mar Kaka Wanene pile. To amoso gavana maonge portfolio be Fred. Kawuono ka wantiere ka to senior kama entiere Jay Bonyo ang'e ni nitiere gimodiye momiyo ok obet kodwa, to kata kamano wantiere kode. Kata VOJ kama entiere, kata koyweyo, to ng'e ni twak dhi maber, ok okethore ka oonge. Aparo ni en mana gone Nyasaye erokamano. Kuseneno gik matimre, koth osebet ka chwe, ji osebet ka wito ngimagi. Omiyo ka wachiewo mwaromo kama, tiwacho ne mana Nyasaye ni ogo erokamano. To kata nyikwa Ramogi ma bende jowinjowa gi jonenowa, gin emomiyo wachiewo pile pile wuok tich ka wabiro mondo watwagi. Koro gin be wagonegi erokamano kendo Nyasaye omed ritogi. Iwacho maber mokalo ni en mana duoko erokamano nikech kopogore kod erokamano en ang'o kendo madang' watima. Gavana maonge portfolio kawuono onego bed ni wagoyi fwai, kata kamano machiegni e chenro kendo odiechieng' machielo. Erokamano ahinya Ruth, en okinyi maber ma Nyasaye omiyowa. Kik igoya fwai, abiro ng'iyo kaka neni kwatieko. E tok tent. E tok tent kocha mar kaka wanene. Aparo ni nyinga ne samoro jok ma tune in for the first time, an Fred Ogweno. Yiena mondo amos nyikwa Ramogi ahinya ahinya kawuono adwa chiwo special mos makende ne jowa mantiere transport sector. Gokinyi gokinyi nitiere jowa mathoth kaluo gi pinje mopogore, bombe mopogore opogore. Jowa ma nie sector mar matatu ma kinde duto keto ne jowuoth chenro mar kaka wanene gokinyi kama ka ging'iyo kaka gichako odiochieng'. To kata mana jo boda boda bende wan gi jowa mariembo tuktuk to gi jowa ma bende riembo ndigni ma yande chon waluongo ni ngware. Kamoro amora ma gintiere kawuono adwa miyogi mos makende ahinya. Ka ok kamano to aparo ni ruoth oseyawonwa piny nono kendo wabiro dhach maber Ruth. Erokamano ahinya mana kaka iwinjo no jotwak wetena osechopo e studio ka kendo wadwa ni wago mbaka kotenore kod gigo ma osebedo katimore e pacho ka mana kaka wanene. Adwa ni mondo wachak ane kod weche mosebedo katimore e weekend. Nyocha ne ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ne timo limbe e gwenge mag Kaluo ahinya, Migori kaachiel kod Homa Bay, to wach maduong' manogole piny ne en mar neno ni okwayo oganda mondo mi ji ondikre e chama kaka nyalore. E twageno bende kata kotenore kod jogo manowuotho godo ne wawinjo wach moro manowachi kuom jakom mar party, Mheshimiwa Mbadi nowacho kacha ni jogo magin andhoke ma bende sani koro nitiere kaka ok otenore machiegni ahinya kod party mondo mi gibed abeda kama gintiere. Kik giwach ni gin koni to gin koni to gibed abeda koma gintiere ji orom e debe hik 2027. Mano nok en achiel kuom twak, kata kamano adwa ni mondo mi wachak kode. Wawinj ane ni to in owuon Roslyn, nitie gimomiyo achako kodi, inene nang'o wachno? Ma en seche monego bed ni ikeyo bat kata iwacho ni ng'ato bed abeda kama entiere, koso maa en seche ma onego bed ni isere oganda duto te ma ineno ka gima gin andhoke kod ji duto te mondo mi oduog e chama, koso ma en sama koro wabed abeda kaka dhano dwa bet ni? Ruth, ing'e ni kwasebet kwatwak ka wasebedo kwawachega ni nitie gima iluongo ni party ideology. Manyiso ni kawuono kachiewo mawacho ni adwa chung', to awacho ni achung' gi ticket mar ODM. Onego bed ni gik ma ODM ochung'ne e gik mamora momiyo achung' e ODM. Ka kiny achiewo mawacho ni an aja UDA, onego bed ni an ja UDA gi tiendena ariyo te. Manyiso ni gimoro amora ma UDA timo, to mano e gimomiyo adhi ra UDA. To siasa ma Kenya wasebet kwawacho pile ni ok en siasa mar ideology. Ok en kaka kibro dhi US mibro nyisi ni Democrats kata Republicans, to nyisi ni an a Republican nikech achiel ariyo adek. An Democrat nikech achiel ariyo adek. Jowa iyudo ka ng'eny gi donjo e chama en special purpose vehicle midhi godo e yiero. Koseyieri to koro kama ibete cha idog ing'iyo niya to chama ni konya nang'o. Kok okonya taneno kama koro atimo ang'owa adhiye. Koro nitiere gik moko ariyo ka. Nitiere mokwongo party loyalty ma kata ineno kata sani kane jo National Dialogue Committee mar Kalonzo gi Chungwa cha wacho ni party interference. Manyiso ni chama ka chama nyaka chung tegrene mondo kik ng'at machielo tim ang'owa interfere kode. To mar ariyo be nitiere tiyo ne jopiny. Ting'e ni wasebet ka wawacho pile niya, ing'e ni ji wacho ga niya ni sani wan gi sirikal gi opposition. Ing'e ni chik to onge sirikal, ideal en ni waonge opposition gi sirikal, wan gi majority gi minority. Manyiso ni kata jok maneno ni gin e opposition cha, nitiere kaka gin e sirikal kata mar wajumbe cha. Emomiyo ineno ka iyudo ng'ato kaka minority leader ni nyaka gi ji ke mar sirikal. Koro bedo ni jogi nitiere kaka nowuok e chama, onego bed ni extend mane ma giwuok e chama. Is it ni giwuok ma giwacho ni wan koro ok wan jo ODM kabisa, Koso nikech koro ne giwacho ni gitiyo gi sirikal. To ka gitiyo gi sirikal, gik ma gitiyo neno be biro konyo jopiny. Koso en tiyo gi sirikal ma idhi ni in iwuon emiyuto kuomi. Ma sama idhi kacha cha tidhi i negotiate ni an. Koso sama idhi cha tiwacho ni an kama awuoke kada tiyo gi sirikal adwar 1 2 3. To mano chako duokowa e wach mosebet kwapenjo ka ni e bunge masani. Bunge ni emochung' ne omenda te madhi ne jopiny. Manyiso ni ka pesa obiro, gin ema giwacho ni pesa ma kama kama onego dhi kama kama, ma ka gitamre to ok dhi. Koro ka mjumbe wacho ni an adonjo e sirikal nikech adhi kwayo kony, to onego bed ni odogo penjre niya, to chik momiye ni mondo otim oversight representation gi legislation cha, to keto kanye. Mano en pach Roslyn. In bende daher mondo mi inyisa kaka inene, inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV, hashtag en kaka wanene. Governor, in madwa naduogi iri kotenore kod wechegi. Iwinjo kaka Roslyn opango wachni kendo opange maber, mong'iyo weche mag chike mag bura, mong'iyo kacha od bura, kaka chal minority kaachiel kod majority mago duto te. In iwuon inene nang'o wechegi? Ma en saa monego bed ni ji chung' motegno kata ji kaw stand ni beduru abeda kama untiere, koso ma en saa monego bed ni sero ji duto te kotenore kod campaign kata chenro mar ndiko ji e chama. Ruth, kapok ago wi wachno to nitie wach ma wiya wil godo. Nitiere ripot manyocha ne owuok juma mokalo ni nitiere yedhe ma iluongo gi dho ngere ni fake mag ARVs kata makweyo kwiri mag kute mag ayaki mantiere e dukni ma pacho kae, ahinya iyudo gi e chemistry mopogore opogore. Aparo ni en gima ber mondo mi wayaw it jopiny, ahinya jogo ma samoro kawo yedhegi kowuok kuom dukni mag ji giwegi kamagi, nikech gin gik machalo man gi kwiri maricho ma samoro nyalo biro hinyo jopiny. Koro aparo ni en gima mana kaka piny owacho nyo temo jiwo jopiny ni ka nitiere jok ma kawo yedhe machalo kamagi to gitem mondo mi wakaw yedhegi e osiptende mag piny owacho, nikech yedhegi gin yedhe ma konyo dhano, oganda mathoth pacho kae, mondo mi kik wane ni dhano biro yudo hinyruok mok owinjore. Kok kamano to yie mondo aduog e penjoni. Ruth, ma en achiel kuom penjo maketowa kama tek, nikech kinde duto gin gik ma ka walose to chuno ni nyaka watuom adiera matin. To adiera ni kwatuome to miyo samoro bende kite gowa, to mano bende kaka igoye to wadhi mbele. An aparo ni penjruok madapenjra e wi wach mar mane chairman mar ODM wacho ni to bende gi registration mar jokanyo mag ODM. Akwongo apenjora ni to e jogo manondhogo jopiny, magi to jok mondhogo party, to jotend party manondhogo jopiny gin to jopiny osewacho ni biro wenegi, nikech wang'eyo ni sama ne nomination ne nitiere mag ODM gi weche mang'eny manotimore, to nyaka jok ma bende ne samoro ne onindo e klas mae kom mane wadwaro kata jakom ne dwaro pacho kae ne ok wayudo. Magi e joko e moko kuom jok mana kana ng'iyo kweth mane jakom ni godo Migori seche mane gidhi mondo mi gi wuo gi jopiny mondo ondikre kaka jo ODM, to naneno ka moko kuom ongoke gi ma pod notene jogo ma samoro jopiny nomiyo responsibility kendo jakom nomiyo responsibility mondo ne kaka irito ombulu, mondo ne kaka dhano wuok oko. Ruth, mae ok en miwacho awacha, nikech sama pod ODM pod ok otimo registration mondo dhano owuog oko gi register kaka jo ODM, wang'eyo ni ombulu manokalo kwan dhano maromo kwan ombulu maromo 800,000,000, chiegni 1 million nonindo. Nonego bed ni jogi chairman mar ODM gi jok mamoko gi gikuong gipenjore ni tang'o manomiyo dhano maromo chiegni 1 million ne ok owuok oko mondo mi odhi ogo ombulu. Ka giseduoko penjono, eka koro ginyalo chak giduog mondo mi gidil gi jok ma iluongo ni andhoke mantiere e ODM. Nikech Ruth, gima ni ka en ma, nitiere andhoke mondhogo jopiny, eka nitiere andhoge mondhogo party. Koro andhoke mondhogo jopiny gi mondhogo party, ere mapek kata monego bed ni ikawonegi okang' mager. Koro jogi chalre. Jok mawacho ni mondo mi kaw okang' mager ne jogo manondhogo jo party, gin bende jopiny onego kawnegi okang' mager mondo mi responsibility, nikech gin ema gimiyo wantie kama koro ineno wantiere ni. Moko kuomgi naneno ka achiel kuomgi Junet Mohamed, ok waluor mar wacho kuondegi, wan wawacho awacha. Junet Mohamed ka jakom lor e ndege ni to gin achiel kuom joka, mak mana ni bang' ka nyocha gik moko nosedhi marach, to nyocha ne gilal e bungu. Sani koka giringo gia e bungu gibiro, koro ka gisiemo gi luth jogo manyocha ne kata jok ma gineno nondhogo party. Aparo ni onego bed ni gima duong' mogik en centrality mar jopiny. Nitiere jopiny ma samoro chunygi pod lit nyaka sani. Ma ka gineno ni jogo mane gimiyo responsibility nodich mana gi nominations mag gi. Nodich mana kaka ginyalo yudo josiepegi gi jok mamoko ma gitenorego nyalo donjo e county assembly, nyalo kawo migepe mopogore opogore. Nyaka wang'i ni samoro amora ma waloso weche machalo kamagi, jopiny ni kama nade. Kogi, mogik, mae mamiyo koro ODM bedo gi tich matek ni nyaka gidhi gitim registration mar ODM. Karang'o mane iwinjo ka gima kama nomi maino malach? Nikech ang'o? Sani ok inyal yudo ka UDA okawo maino malach mar dhi timo registration Eldoret kata kuonde mamoko nikech chon ne en assumption ni bedo jaluo mane in ja ODM automatic. Automatically. Mak mana ni sani kaluwore gi kaka lwasi mar siasa kaluwore kaka yamo no uto koro chunogi mak mana ni the elephant in the room kaka iwacho gi dho ngere en ni jogo manondhogo jopiny ema kuong chak godo kiluoko party eka gibi giloki kata gidil gi jogo mondhogo party atieko Pod in kanyo, pod in kanyo Roslyn, nikech ing'e ni point mogweno wacho bende ok wanyal wuondore ni ok wawinjo. Wawinje kaka wanene ka nikech en bende kamano e kaka onene. Okelo point moro kanyo ni nitiere jogo ma kane weche osekethore ne giringo ma gilal. Ne gidonjo e tuoro. Koro Ogweno wacho ni nyo chako neno gi ka gin kaka gin ema gisiemo gi luth. Mul mana matin wadonjo e twak machielo. Ing'e ni mano wasebet ga kowacho ka pile ni ODM onego tim gima iluongo ni self reflection. Mondo ging'i ni ta ang'o momiyo jochama wuok e chama. Ing'e ni ma ok emokwongo ma ji owacho bang' yiero ni nitiere kaka yiero nobedo bungled. 2017 bang' yiero ne nitiere task force manobedo formed mar Catherine Muma mondo ging'i ni tang'o manodhi marach 2017 nikech king'iyo 2013 kaka jok manoyier e ODM ok ninya compare nikech ODM ne nigi ji mang'eny kabisa. Kane biro 2017 to namba nochako dok piny. 2022 kendo medo dok piny. Koro aparo ni ODM onego bed ni ng'ire nikech sani en achiel kuom chama madongo ka wawe Ford Kenya gi KANU. To gimonego bed ni jochama penjre niya ni to ang'o ma gitimo ma miyo jopiny ok her chama. Mar ariyo, ang'o ma gitimo ne jok moyier e chama mamiyo ng'ama oyier e chama nyalo decide mondo koro owuog oko mondo odhi omany konyruok oko kar mondo oluw tie gima chama nitiere. Ting'e ni mano ema wasebet kwapenjo niya leadership ma ODM nitiere godo be gin dedicated mar tiyo ne chama nikech we kata mar ni koro sani ni registration itimo kata bunge waseneno ka sama gimoro obiro monego bed ni gichung' kaka ne chama odong' ineno ka kata whipping mar members mondo mi members obi mondo oket lwetgi e gima gidwaro no ok timre. Ting'e ni mano ok timre nikech chama ok tim ang'owa ok nie achiel. Koro kata ka giwacho ni jok mondhogo chama gi owuok gichak gidog bang'e mondo gipenjre niya 2022 ang'o manotimre nikech pile ne wasiko ka wacho kae niya 2022 was for Raila to lose. Ne en gima ne nie lwete en ema nokawe kata owite oko. Ting'e ni gino ne en mana ni to jok manoluore notimo ang'o. Koro sani tineno ka ng'eny gi biro. Sani tinde baba wuotho machal ka gima onge. Iluongo ni the king has no soldiers. To sani koro waneno ka recruitment ochako to ji oduogo. Nyocha gin kanye. Nyocha gin kanye. Ruth nikech gima ogik kanyo jopiny ema okia gima notimore. To joduto gi jotelo gi ging'e gima notimore ka IEBC, ging'e gima notimore Bomas. Omiyo kapok gidok ir jopiny ma gichako siemo, gikuong giler ne jopiny maler mondo gipuodhre gi jopiny. Nikech gin bende giwegi joma siemo gi be ng'ama onyisogi ni jopiny mor kodgi onge. Wachno awinja pani ang' watene gi kidi nikech aneno kaka wadhi kode ni to ok ane ka gima odhi rumo sani. Kata kamano in be daher mondo mi awinje kowuok kuomi ni to ito wechego ineno gi nade. Nyocha ne nitiere ywaruok kotenore kod manyonge kata pesa monego bed ni ikonyo godo jogo ma pi ywero ma bende wadendo kacha ni El Nino. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho kacha ni chutho chutho governors ok onego bed ni geno ni miyogi pesa kowuok kuom sirikal. Noyudo ka nosewacho ni nitiere pesa ma sirikal nosegolo mondo mi okony governors e kedo kod pi kaachiel kod jogo ma ulo ywero e gwengegi. Seche ogogogo riwruoge mag governors kanotelnegi kod governor Anne Waiguru nowacho kacha ni pesa mane ma jalup jatend piny Kenya wacho ni nosemigi. Ang'a timore ka Roslyn? In ineno wachni nang'o? Debede ni nitiere gimoro kama japiny onego bed ni ng'eyo to nitiere kaka ok dwa ni japiny ong'e koso? Ruth, ing'e ni siasa iketo ga e gimoro amora kata ngima mar dhano ikete siasa. Mokwongo kane jomet nowacho ni El Nino dhi biro, ni neno ka migosi William Ruto nowuok mowacho ni onge gima kamano. To kata ka nowacho kamano, jalupne Rigathi Gachagua osebet ka luongo komiti moluongo nyaka governors gi jo sirikal gibet kamoro achiel to giwacho ni kamae kaka wapango disaster preparedness. Ting'e ni governors pok ochako wachni sani. Wach mar emergency ni osechakre nyaka ne devolution B 2013. Ma kata mane mokwongo chairman mokwongo mar devolution Isaac Ruto. Inyalo paro ka nogwenyore ga gi Uhuru Kenyatta to gi William Ruto ndalogo ka deputy ne. Kane giwacho ni disaster preparedness pesa ok onego bed ni en gima gikwayo sirikal. Onego bed ni gi en pesa mabiro e budget mar county. Ma ka county nitiere to ng'iyo ni to wanyalo bedo nade nikech disaster nyalo bedo koth, nyalo bedo mach, nyalo bedo gik mang'eny. Kata ndalo mane wan gi locust invasion cha. Ting'e ni mae gima pod wawacho ga ni resources follow functions gi dho ngere. Iyudo ka function otere county to pesa odong' e sirikal maduong'. To ka nitiere gima timre to blame game chako biro ni oo counties ne watimo ang'o? Wamiyo pesa. Nitiere kata pesa moro mane World Bank ocommit mowacho ni biro e counties. Ting'e ni structure mar sirikal, pesa no ok nyal biro abira ne county. Nyaka odhi through sirikal maduong'. Koro sirikal maduong' ema koseyie to pesa ni dhi ang'owa e counties. Koro iwinjo ka governors wacho niya, wan pok wayudo pesa. Kata nyoro chieng' ngeso ni neno ka migosi William Ruto wacho ni koro waketo budget mar 2.4 billion mar konyo gi disaster. Ni neno ka wajumbe ma North Eastern, achiel kuom gi mjumbe ma Wajir West, Yusuf Farah, nowacho ni mano miriambo nikech pesa ma giwacho ni en pesa miwacho ni osetiyo. Koro ing'e ni jopiny tinyiso ni pesa kok otim ang'owa oketi. To gin kama gintiere to ging'e ni pesa otim ang'owa nosetigo. Ma pesa ni binya ing'e ni tinde Kenya kiwacho ni crisis ka crisis loso ji billionaires. Koro inya yudo ka kata mae en pesa mosetimo ang'owa odonjo e mfuko mar ji. Nikech kata Mombasa ni neno ka gavana ma Mombasa ne duokre gi jalup William Ruto Rigathi Gachagua. Kawacho ni in iwacho ni miyowa pesa. Pesa ni onge to kata pesa mane wantiere godo matin. Ing'e ni gini en joint operation mar sirikal maduong' gi counties. Kata de bed mana ni counties timo ang'o, sirikal maduong' to timo ang'o. Nikech disaster management ni e lwetgi. Koro gin to gitimo ang'o. Koro pesa ni kata ka giwacho, en koro governors wacho ni wayudo ma, gi sirikal maduong' be wacho ni wayudo. Koro ler manitiere kind wach pesa ni to bedo nang'o. Governor ma Tana River, Dado, nyocha wacho ni an nayudo milion 300. To milion 300 no ne wasetiyogo nikech wa evacuate godo ji watero to safer grounds mano orumo. Ma koro sani nitie families makadho milion 10. Ma kaka watim tamowa, wadwa ni sirikal maduong' otim ang'o obede. Koro pesa nyalo bet ni ne nitiere. But ok inyal wacho niya ni koro wan wasemiyou kata ka ji tho to tho athoya. Nikech ne wasetimo ang'o? Wasemiyo. Nikech sirikal maduong' sama ne gichamo muma ma giketo piny, achiel kuom singo mane giwacho ni wabro rito ngima gi properties mag ji. Sani koro wawuoye ji mosetho 90. Ka dine bed ni sirikal ni nokawo wach mar El Nino maber, dikoro sani wawuoye wachno? Ok dine bed ni wawuoye. Sani ji mosegol kuondegi kadho dhi koro mokadho 40,000. Koro king'iyo ma ing'iyo tipenjri niya, wan kanye kaka sirikal kata gi counties ma giwacho ni ne gimiyo pesago. Mama apa ni pod oketo waya kiriki kimoro ma waonge kod adiera ni to kare en ang'o matimore. Oganda pod medo hinyore, pi pod medo ywero ji, joma tho tho, nyithindo ok nyal dhi e skul, apeyni okethore kendo omukore ni neno apaya ma nomukore mowuok awuoka duto te. Mar Kilifi, Malindi mano ong'adre cha, kata Mtito Andei be ni neno kong'adre. Koro nitiere kuonde mang'eny ma kata bridge go ong'adore. Ne waneno migosi William Ruto kawacho ni kawuono odhi luongo emergency cabinet mondo gi discuss. Ting'e ni sama sama un ubet muwuoyono, japiny to hinyore. Nikech pile pile wasebet kwawacho jok ma pi otero, jok motho kata nyoro na aneno Makueni kuchocho principal mar school be ne pi otimo ang'o otero. Koro ing'e ni wan sama wan wacho ni we wabed e mesa wawuo, japiny to hinyore. To ok ni en gima nyocha wakia, ni en gima nyocha wang'eyo. Kwanza sani kata ni ineno ka Met wacho ni e ndalo 10 mabiro, Nairobi dhi bedo marach kabisa ma be pi nyalo kata bet matero ji kata e ute e ndalo 10 mabiro. Ting'e ni ma ok timre kata e gwenge mag Mombasa kende, gwengewa mag Kaluo bende waneno kaka gini timore. Ka nineno gwenge mag Kano, magin Onjiko, e gwenge mag Awasi, bende en aena chandruok achiel achiel ni. Tiende ni en aena thum achiel, jomiele mopogore. Ogweno, wachni in inene nang'o? Yiena mondo akuong ago mos makende ne jogo ma kamoro osewito jogi kaluwore gi masira ma okel kod oula gi koth mathoth pacho kae. To kata mana jogo modar miechegi mantiere e gwengewa ma Kaluo to gi gwenge mopogore opogore pacho kae, mondo mi wagonegi mos makende ni Nyasaye biro konyogi kata ka chenro ma kamagi iketo. Ruth, ing'e ni en gima lit ahinya nikech kama ibede ni dweche 2 mokalo ka Victor obedo kae to openjowa penjo ka wan ka Senior J obedo ka ma Nyarawila obedo ni to Nyarawila bo obedo kae. To penjowa penjo ni programs 2 moluwore kopenjo ni to bende nitiere ikruok makare kinyalo paro nikech ang'e ni seche ka ne in e studio mar radio kocha. Kendo ne waduoko penjo no. Manyalo paro achiel kuom gik ma wawacho ni ikruok nitiere mak mana ni ikruok mantiere en mar chamo pesa. Nyarawila nyalo paro maber. Ne wawacho ka to mae gima koro waneno. Nikech e seche ma piny owacho koro loso kama piny owacho gibed mag county kata mana national government. Sama koro jatend piny loso kama tipenjori ni to kare nyocha en kanye. Maika nowuok chieng' ngeso koloso ka koloso ni. Nyocha en e planet mar Jupiter kucho eka ne olor, oyudo ka kare weche odwanyore, kaka iwinjo iwacho ni gini rach ne malich ma obuoge. Awinjo kiwacho nyakalondo kocha ni gino obuogo jatend piny. Chal mobuoge. Kare ne en kanye? Sama koro Rigi ji koka wuok dichiel, Rigathi Gachagua wuok dichiel ni bep. Ka ng'at mane nie nindo kamoro koko odhi ochiewe ni ne oula sombo ji tieko. Jogi nyocha nika. Onge gima rachie moloyo ni Meteorological Department nochiwo warning mochako nuoyo. Mowacho ni El Nino biro. Maparo ni e chenro mane wabedo go kae kata mana kaka wanene chenro 2 te nikech iwacho ni ka ok ochuni to ok itim ang'o. Ne ochunowa ema nomiyo nwalosie kae. Ma wang'iyo ni to preparations mage monego bedi. Minyalo paro ka ne wanyiso jopiny mondo oikre jogo mantiere kuonde ma samoro kuonde ma plain mondo ng'i kaka nyalo sudo mbele. Eka sirikal ne ochako duogo wacho kokalo kuom jatend piny ni gin gi to ni kata mana El Nino no chalo gima koro Nyasaye okonyowa oonge. Koro aparo ni ka e kama koth nochako gowa godo. Nikech kamoro jopiny manyalo bedo ni noseikore ne gini odhi ogo chunygi ma giparo ni gini koro chalo gima chalo gima okalo. To mana kaka Nyasaye be en Nyasaye, to gik ma e polo bende Nyasaye mong'eyo, El Nino no odhi odeko matin. Modhi otemo ikruok mar sirikal ni to ne chalo nade. Koro ka gini biro, to obiro e seche ma koro wapenjore ni to bilion 10 miwacho ni noiki cha, ma nosetengi cha, en kanye? Osetimo ang'o? Nikech county governments niga gi disaster management departments ma gin godo. Mak mana ni omenda ma ginwang'o e departments gi ok gin omenda mathoth nikech ing'eyo ni weche mag disaster gi ok gin gik matimore pile pile. Gin gik ma biro kaka masira. To omenda miketo ne masira e county government ok gin omenda ma kore lach, machalo omenda ma national government ni godo. Number one responsibility, national government kineno kaka ne Rigathi Gachagua ochako, sama ne oluongo committee ma bende noting'o nyaka donors mamoko. Mobedo nyaka gi governors, aparo ni ne giromo tieng' diriyo. Ma giwacho ni koro to giketo kenge makare kendo giseiko bilion maromo 10 ma gidhi rakore godo gi gini. Ang'o ma notimore? Kata ka ok wapenjo ni bilion 10 cha nodhi kanye. Bang'e bang' jatend piny ka nowuok oko mowacho ni koro El Nino onge, koro bang'e ka El Nino nobiro neno ka koro gini ogogi gi buok. To mae momiyo en gima important mondo mi department mag sirikal we oti tijegi. Dine wawe Meteorological Department oti tije kaka ne ochiwo siem mondo mi walure gi siem no. De koro sani ok wane gik matimore gi. Nikech koro gik matimore gi en gima iwacho ni ng'ech neno koda wang'e. Joluo nogoyo ngero nikech osenyis ng'ech ka en e bungu kanyo, owinjo ka gimoro seko machalo El Nino biro, to ok odwa ringo nyaka ogoye e wang'e mone El Nino ni koro aneni El Nino. Mae gima koro timore sani. Koro sani ma koro blame game bedo between county government gi national government, to jopiny ema hinyore. Jopiny ma hinyore gi makoro dar e mieche gi jogo mosewito joheragi, gin ok ging'eyo ni ng'at manade monego bed ni kawo responsibility margi. Gin gima gidwa neno ni chiemo ochopo negi, gin gima gidwa neno ni ginwang'o resruok makare. Koro aparo ni mae odwa no obedo litmus test ne sirikal ni to ginyalo rakore gi weche mag masira gi e yo machalo nade, nikech gik makoro itemo gi makoro piny owacho temo timo sani gin gik maber, mak mana ni gisedeko, gin gik modeko. To aparo ni koro onego bed ni gidok back to the drawing board. Mano momiyo ka jatend piny nowacho ni gibiro odhi bedo gi emergency cabinet meeting kawuono mondo mi gilose. Wageno ni okang' mabiro wuok kata resolutions mabiro wuok emergency cabinet meeting ma gibedo godo kawuono dhi temo jiwo ni to response manyalo wuok kata manyalo timore onyalo bedo quick response, kaka ginyalo mobilize resources mondo chop ne jopiny mahinyore. Nikech kane ing'iyo juma mokalo, pod meteorological department wacho ni jumbe 5 mabiro ka kwachomo nyaka dwe mar 1, kodhni koka dhi betie chunye ma samoro ma waseneno ni nyalo bedo ni pod ok ochopo kata mana gi koth ma koka wadwa neno nyime kae. Koro aparo ni kata odoko ni chochni obetie matin kaka ne gichako ng'wejni, to pod gin gi thuolo ka dipo nono kaka meteorological department wacho ni koth mantie nyime ka pekie moloyo mwaseneno ni, mondo gitim ikruok makarie, gitim emergency kaka giwacho ni en emergency no response, mondo mi ngima dhano kik med hinyore pacho kae machalo. Nikech sama wawuoye ni dhano maromo miere maromo 900,000 gi wiye mago mosedar miechegi, magi ok gin ji matin, Ruth. Nikech ing'eyo ni sama ng'ato dar to ng'ato samoro dar mana gi lewni 3 ma eka koringo jambe gi cham mane gin godo gi, magi gin kethruok malach ma samoro nyalo biro kawo thuolo mar arieya kapod ok waneno ni to jogi ngima gi nyalo dok e okang' manyicha gintiere e yo machalo nade. Ruth, ing'e ni gima be onego bed ni sirikal ni wacho maparo ni kelo rochni e kindgi gi governors, ni ka giwacho ni ne gigolo bilion 10, onego wayud breakdown. Ineno kaka breakdown mane Treasury timo ga cha. Koro wang'e niya, mako wach ni Siaya no mi milion 500, to wadhi wapenjo Siaya ni to milion 500 ni nutiyo go nade? Ka giwacho ni Kisumu ne wamiyo milion 300, to wadhi wapenjo gi ni pesa ni nodonjo nutimo nade? Ting'e ni kidira adira figa blanket ni wacho ni ne wamiyo gi bilion 10, to governors to wacho ni adieri ok itim ang'o, pesa ni nok wayudo. To uchako unyisogi kendo ni gi take responsibility ne victims gi jok motho. Ing'e ni mano koro thuo governors gi jopiny. To governors be onego bed ni wuok oko mondo governor ka governor ka nitiere pesa manobiro onego wang'e ni ne en pesa di, mondo mi gin be githegre wach ma sirikal wacho ni ne wamiyou pesa ma kama to kutiyogo, jogi be ni ne ogol pesa ma kama ok gitiyo godo. Sani nineno ka bura mangeso koro ni ineno ka migosi William Ruto koro keto CS mar Interior, Professor Kithure Kindiki ni ema biro chung' ne emergency rescue. Ni ineno ka giwacho ni jo military koro ema biro wuok dhi tero chiemo, dhi konyo ji. Tido gipenjre niya, wach mar flooding ni nok wachako wacho kawuono. En wach mwasebet kwawacho pile, kwawacho ni ji hinyore, ing'e gini nyocha ochako gi North Eastern kapok nodhi e kuonde moko. Ma ka dine ni sirikandwa ni en ng'at maneno, nikech ing'e ni disaster ni to ok ochako kawuono. Nyocha aneno ka wabunge otimo adjournment mana discuss wach disaster ni. To giwacho ni it's like sirikal never learns. Sasa wan wachopoga, iwacho ni wan reactive. Ok wa plan ahead. Ok waikre. Sama gimoro timre cha eka odhi wabet piny to wapenjre ni to watime nang'o, wa mitigate nang'o. Lakini ka dine bed ni wapango mbele, dikoro ok wayudre kata ngima molal mang'eny go, ok di watim ang'owa, ok de wawito. Mar ariyo, migosi William Ruto nyaka kwa jokonya ng'uono. Nikech ka en owuon nowacho ni onge El Nino. Giketo nyaka Jamet modhi mokwayo ng'uono, mowacho ni a wan nok wawacho. Wan ne wawacho ni El Nino nitiere. Nyoro ni winjo kowacho e kanisa ni Nyasaye owinjo lembwa. Nyasaye owinjo lembwa to kata ka Nyasaye owinjo ting'e ni nitiere jok ma Nyasaye ok neg ji. Ok apa ni nitiere kama ki inyalo ga lemo tiwacho niya ni koro konywa konya kata ka ji tho to in itimo ang'o? Ikonywa. Ikonyowa. Koro en be he owes Kenyans an apology. Owacho ni yawa dhoga nokier. Lakini koro kama wachope to wan jo Kenya te. Wanen wadhi nade mbele. Ipani ma en gima onyalo timo kata kamano ok apar ni ibiro duok kamano en mana ni gima wawinjo kata gima wang'eyo ni en koth mabiro chwe kuom jumbe moko abich manyiso ni kar January kanyo kodhni pod biro medo chwe. Waneno gik matimore ei jumbe abich gi in kaachiel kod an wabiro ling' mondo mi sirikal mondo mi jatend piny Kenya obed piny gi cabinet ne koka gipar gima ginyalo timo koso in kaachiel kod an ma bende wan jogo kura wanyalo timo nang'o mondo mi kik nyithiwa tho kik mwandu walal e seche ma koro kodhni pod omedo bedo matek ni Nda, jumbe pod gin abich Ogweno Roslyn jumbe pod gin abich Jok manitiere kuonde ma flooding nitie kano ginego ng'iuru kuonde monyalo dhiye. Naneno ka CS mar Energy wacho ni Kaimbere Dam, Masinga Dam nyalo muoch sa asaya. Koro miyo jok manitiere kuonde ma ging'e ni gin e hali marach. Kik girit sirikal nikech sirikal tero biro bang'e. In ng'i mokwongo ngimani, ngimani duong' moingo rito mondo idhi iwit ngima kok ineno ni itim nang'o. Koro joma nitiere kuonde ma ging'e ni e kuonde ma flooding nitiere gidhi adhi e higher grounds kik girit ni nyaka koth bed mang'eny koka gi giwuok kuondego. Gikanyono bende in bende daher mondo mi awinj ane pachi kotenore kod wechegi kama ibede e county ni bende ineno ka nitiere gima county government ni osetimo kotenore kod koth mang'eny sani ni kapo nono ni nitiere gimoro amora mineno kata miparo ni county ni osetimo yie mondo mi tudri kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV hashtag en kaka wanene kik wiyi wil bende ni inyalo tudori kodwa kokalo e yore mopogore opogore mag tudruok nyaka mag SMS abo winja ni kowuok kuom county ni ni to bende imor godo bende ineno ni ikruok nitiere niwacho gimoro Fred. Ruth kapok iloko tanga to nitie seche moko ma bende wachando Nyasaye. Nitie seche moko miyudo ka jomoko chando Nyasaye jomoko be chando jachien. Ka wawacho ni Nyasaye nokonyowa e weche mag El Nino gi to Nyasaye gima okonyo godo dhano number one en paro maliw en obwongo. Mae ema miyo Nyasaye okonyo gweno ni ka piny chido to gweno wuotho kadok e ot mondo gwang' kik yude oko. To ko gweno onindo oko to gwang' odhi ochame kuno mano koro wach gweno. Inyalo paro e muma ka Joseph ne nitiere e piny Egypt to Nyasaye no otang'one fwenyruok ni oro mathoth oro ne dhi biro kuom higa chiegni ariyo ma ne o advise kingi ma nokano chiemo. Koro rieko ma Nyasaye miyo ji en ni kaka ne Nyasaye okonyowa ni wang'eyo ni koth biro ni. To achiel kuom gik mane onego bed ni counties to gi national government timo nikech e weche mag disaster gi nitiere yore ariyo. Inyalo ikori to gi iikori mondo ing'e ni kata ka oula no biro to nitiere chenro mitimo kaka mag kunyo kuonde ma oula samoro odinore mondo mi ka pi biro to pigegi oyud kaka kalo e yo makare. Mano e achiel kuom gik ma gavana ma Nairobi Sakaja ncha notimo. Nikech inyalo paro ni chien kacha ka ncha koth ochwe Nairobi to nitiere estede ma ncha ne ndara ok lure kata geche ok lu. King'iyo kuonde machalo Mukuru kwa Njenga, kuonde mang'eny. Sani ok iwinj ni weche ma kamagi timore Nairobi kae. Nikech ne nitiere kaka ne gidhi. Kibera pod timore. Kata ka timore lakini ok timre e scale ma yande ka koth ochwe Nairobi ka matin tiyudo ka udi opong' ji chodha chodha pi e udi. Mar ariyo ma koro itimo sani ni en tiere ni koro masira osetimore koro ing'iyo kaka inyalo res ji. Mae momiyo ok en gima onego wene sirikal kende kata mana wajumbe kata mana MCAs kuonde mane iwacho ni wantiere gi dam machalo kaka Masinga Dam gi dams mopogore opogore gi ma samoro yawo gi nyalo biro muomo oko. Onego bed ni koro wabedo gi sensitization ne jopiny nikech nitiere moko mok irit kok ilaumo jopiny. Omenda machalo mag CDF, omenda machalo nitiere kama ka koro gikie tinyalo tigo omenda gi mondo mi gi sensitize jopiny nikech ber konyo ng'ama ngima moloyo rito mondo ng'ato tho eka koro iduog ni koro idwa konyo gi bang'e kata ni koka gichiwo blanket nikech josiasa ber e gik ma kamago koka kia gichiwo blanket adi kia koka gidwa konyo jok midhi iki adi mano ok kony jopiny. Sani koro ok onego bed ni wan gi blame game. Gima nyalo konyowa ka wadhi mbele kata moving forward en kaka wanyalo bedo kod a concerted effort moting'o county government, moting'o national government, moting'o jotelo duto moyier nyaka gima ok oyier, nyaka jotelo mag dinde. Mondo mi wang'i ni wareso ngima jo Kenya, kaeto koro bang' kwasereso ngima jo Kenya ma El Nino ni okalo, koro wanyalo dok timo blame game bang'e, kata koka wanyalo dhi yaro buge, nikech wang'eyo ni omenda to nyaka cham, cham bende koro ichame, mano to wang'eyo, nikech mano to kitwa wa jo Kenya, nyaka go wiye. Lakini kata ka gigo wiye omenda ni, to ging'iye ni gigo mana wiye matin, lakini manyalo konyo jo Kenya kuom sani, mondo mi kik dhano owit ngima, nikech wawacho jumbe 5, mano mar koth mapek. Lakini jo meteorological department wacho ni jumbe 5 gi ok ni wacho ni kanye kama kodhi ni dhi gikie. Koth to dhi nyime mak mana na 5 ni modhi betie mapek moloyo. Mondo mi bang'e ka wabiro timo audit ni wabiro ng'iyo ni to wan ne wareso ngima adi, to wakonyo jamni maromo nade, wakonyo ji maromo nade, nikech ngima moro amora mowiti kata koro blame game bitimre bang'e to ji osewito ngimagi. Unyalo yiena mondo mi alok tanga, kata kamano kapok aloko tanga, in bende mana kaka nakwayi cha agombo winjo ni to gweng'u county ni bende ineno ka nitiere ikruok makare, nikech adier kwang'iyo gwenge kaka mag Kano Kolwa, wang'iyo kuonde kaka Ahero kopogore kod Ahero, waneno ka ji nitiere kambi mopogore opogore, to kama gintiere kambi ni ji odak mofundore, tiende ni thuolo mag gamo tuoche bende ni malo mokalo. Tudri kodwa, wabiro somo oteni no bang'e. Nyocha ne ochiwog komiti makende wadendo kacha ni National Dialogue Committee, ma bende nobedo kod romo kaachiel kod twak kuom ndalo buora mokalo. Roslyn, in ema ang' achak kodi. Komiti ni bende otiyo tich maluwore kendo dwarore kaka nonego bed ni otiyo, bende oserve purpose mane ochuogene, mana kaka inene Roslyn? Kaka nene to ok ane ka otimo purpose mane kaka ne jo Kenya nigi geno, nikech komiti ni obet ndalo 90. To komiti ni gima ne jo Kenya dwaro kabisa en gim achiel kuom gi duoko piny mar ngima. Mar ariyo ne taxes mijuogo jopiny. Osuru mijuogo jopiny. Koro gik moko ariyo gi ema ne ja Kenya ogeno ni ema gibiro neno mokwongo koket ang'owa e ripodni. Manyiso ni nitiere kaka nidhi gol nafuu mar ngima, nikech kineno sani gima timre, mana nyoro ni ineno gima notimre Kabarnet. Ma koro ineno ka jopiny olokre kendo riembo cabinet secretary kendo gone koko magiwer ni Ruto dhi. To mae en dala gi Ruto. Kuma ing'eni Kabarnet kacha cha stadium emitime ga declaration mar jo Rift Valley. Ma ka gidwa timo gimoro to kanye ma gidhiye. Kine ka koro jopiny olokre kodi. Nyocha be nchi neno gima notimre Bomet be ni neno kotimre ne cabinet secretary mar energy. Nyisi ni kama japiny nitiere, japiny ni kama tek kabisa. Koro in kinyiso japiny ni ing'e ni bende wawinjore wach mar kaka position mar prime minister idhi losi. Ichak inyiso jopiny ni ing'e ni ne wawuoye wach mar counties mimedo to wacho ni ok wadwa counties omedi gidong' 47 constituency bodong', lakini wards to wamedo mang'eny. To ja Kenya sani inyore nikech positions mang'eny mag elections go. Koro kinyiso ja Kenya ni un udhi bet piny, pod upogru omenda kaka josiasa, pod umedo nafasi moko. Inyiso ja Kenya ni. Sama inyiso ja Kenya ni un udhi ubet mondo une kaka iketo ofis mar prime minister. Inyiso ja Kenya manindo kech cha nang'o? Sama in iwacho niya ni nuwuoye wach mar elections ma 2022, ing'e ni nwasekadho kata kwa wacho maber niya ni en electoral justice. To ja Kenya monindo kech sani kibiro inyise ni achiel kuom gik mane wawinjore ni mondo wadhi wayaw server mondo wang'i, mano be ikonyo ja Kenya no adier? Aya, gimachielo ma giwacho wach mane wawacho kamano wachako go en wach mar political parties interference. Ing'e ni gigi to gin gik madieri e governance nyaka wuoye. Lakini ja Kenya kamobete, mano en priority ne adier, priority ne en pek mar ngimano. Koro jo Kenya ne ng'iyo ni ODM nyoketo proposals mane Raila ochiwo. Mane Raila wacho ni mondo ging'i kata ka ginyalo dhi amend the Finance Act, mondo gine kaka ginyalo duoko usuru piny, mondo gine kaka ginyalo loko ngima mar ji. Nyocha ineno Federation of Kenyan Employers kawacho ni koro kamochope kata fuel levy cha gigole 16% giduoke 8%. Jo Kenya ok nyal. Nyoro kana ng'iyo akia ni naneno kembe adi manoketo profit warning. Mano oketo profit warning manyiso ni magi te tije madhi timo ang'owa madhi lal. To sama tich olalno to sirikal mamanyo usuri ni odhi golo usuri nene kanye. Koro iyudo ka ripodni kata ka ne gikelo ja Kenya ma kawaida to ok nokete center. Ja Kenya ma kawaida ne nie san mitoke. Koro en ne en ng'ama itoke. Ing'e ni sama itoko tinyalo ng'iyo kaka itoko. Inyalo toko mang'eny, inyalo toko matin, inyalo wacho ni we abile abila. Mano e kama ja Kenya ne nitiere. Manyiso ni burani ne en mo mar josiasa. Gima jasiasa dwaro. Mok apar ni mano e gima ne jo Kenya dwaro. Koro pesa mar ja Kenya otiyo e ndalo 90 bas gima gigolonwa ng'ato naneno kowacho mabe ni gini ne en managing ne manage ne, burani ne manage jo opposition Gayo gi agaya. Gayo gi agaya mondo kik Gidembre. Gidembre kik gidhi e pap kuchocho demonstrations ndalogo nineno ka welo madongo dongo ne biro, German chancellor ne biro, heads of state moko ka ne biro mondo ng'i ni Kenya en kama okwe. Koro gini ne en mana kaka gitime mondo be kata ka chieng' moro ng'ato odhi e doho to penjo ni to jogi nobet mochamo omenda wa, to giwacho ni a report e tich ne watiyo maler kabisa Mwachiwo report. Ma wachiwo report. Mar ariyo, ji ng'eny ji mano ong'iyo ripodno kata an manasome nitiere gik moko 14 ma king'iyo to tenore gi gik BBI mane nie BBI, manyiso ni gima ne gidhi gitim iluongo ni copy paste. Ne wang'iyo mana kaka waduoko BBI mane William Ruto wacho ni null and void cha, to waneno kaka waloso kisungu mwandike go e report Tiloke, mondo teri jo Kenya mikete. ong'i ni ma ne gibet mondo giwuo gi ji. Koro inyalo paro joma ne giluongo gi te ne gitieko mana gi report mok ong'iyo gima hinyo ja Kenya. Apa ni ang' wamake amaka kanyo, Roslyn, to kata kamano ka ang' waduogo kwasetieko yweyo ni to wabomi ok wadhi ng'iyo gi 14, wanyalo ng'iyo matin mane nitiere e report BBI ma koro chako duogo e report mar committee ma koro nyochiwo ripode ni. Governor, in ang' nwaduog kodi e twagno bang'e kwasekawo yweyo, to kata wakawo yweyo kamano, kik idhi mabor, kik isudi, or oteni, tudri kodwa mondo min bende inyiswa kaka inene, nikech maa to en Kaka Wanene kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo. An agochoni koa e bengi mar Delhi. Iyudo milion 25. Milion 25? Nitie details matin madam ma wan wadwaro koa kuomi sani. Wachna, in iluongi ni ng'a? Jatend ng'e ni wan Excuse me, en ang'o marach kodu? Wadhiuru, richo mitimo wabong'e mbele. Ne. An adwaro mondo iwinja maber dana. In kitemo ng'ado simba kendo, an abo biro nyaka kuma in idakieno. We awachni wa, in iparo ni onge gima botimore ni kok imako sim. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni surambaya. Lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Rose is the lucky winner of 500,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Si ndio? Rose? Nimefurahi sana. Hey! Napenda vile Rose amefurahia wazee. Hii pesa unapanga kufanyia nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha, na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni kendo en kaka wanene kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Nakwayo ni mondo mi iorna oteni in owuon kaka inene mondo mi wago mbaka kanyakla. Abo chako kod kaka Mwalimu Odoyo Widi nene. Aneno kooronwa ote ka erokamano ahinya mwalimu kuom bedo kodwa e chenro ni. Owacho kacha Roslyn kaachiel kod gavana ni county budget nitiere ga pesa moket thenge ne weche mag masirni mabiro apoya mwanyalo wacho kacha ni disaster management. Ka bende Odoyo medo wacho kacha ni thoth counties tiyo gi pesa gi e yo ma ok kare ka giparo kata gigeno ni midhierni makamagi ok dhi biro. Odoyo Widi medo lero kacha ni Dado noyudo siling milion 300. Kaeto chako wacho kacha ni Roslyn Nyawila wuoyo ka gima sirikal mamalo kata central government nitiere kod pesa mok rum, unlimited supply of funds and counties don't need to explain how they use the fund. Mano en kaka mwalimu Odoyo Widi nene. Inyalo duoko wacho Odoyo Widi ni kaka ineno ka gima sirikal nitiere kod unlimited. Mano kaka en onene, en kaka onene to an be kaka nene. Ing'e ni king'iyo chik ma wantiere godo, Article 203, mawacho kaka pesa omenda michoko mar osuru kuom jopiny itiyo godo. Chikno wacho ni at least 15% of the revenue raised nationally. Manyiso ni ng'ama raise donge en sirikal maduong'. Kose raise at least 15%. Sani budget mwawuoye en 3.6 3.6, in fact nomedre odhi 3.7 gimoro, dhi 9. King'iyo mano ting'i pesa manodhi e counties. Counties oyudo pesa di? Oyudo bilion 400. Aparo ni mokadho milion 400 matin. Lakini kidhiye shareable revenue, giyudo milion 370. Koro goane milion 370 no gi budget ma waketo ma 3.6 trillion mokwongo mane gitiyogo ka gipogo pesani. Mondo ing'i ane ka pesa madong' e sirikal maduong' gi madhi e counties romre. Mar ariyo, devolved functions, gimoro kaka wach mar thieth en 90% devolved, manyiso ni functions odhi ne mar counties. To pesa be oluwo marom kamano adier? Nikech sirikal maduong' odong' gi referral hospitals. Wan gadi? Wan gi referral hospitals 4. Wantiere gi Mathare, wantiere gi Moi Teaching, wan gi Kenyatta, wan gi Jomo Kenyatta mancho chakne. Koro king'iyo magi, pesa di nikech sirikal maduong' odong' gi policy, mano en mana achiel. Mar ariyo en agriculture. Agriculture be devolved. Koro kata mineno wawacho mar disaster management ni, en mana ni counties odhi to pangre to loso budget mar disaster management no. Lakini king'iyo e allocation magisebet ka gidhiro, kata ming'iyo mar condition allocation mimiyogi, mimede thieth, mimede gik mopogre, onge mar disaster management. Emomiyo ineno ka counties yware gi sirikal maduong'. Mar ariyo, onego bed ni mheshimiwa ng'e niya, counties ko collect pesa yoyote, usuru yoyote modhi e county revenue fund, dok e exchequer, dok e sirikal maduong', koka gikwayo, giwacho ni pesa ma kama kama emwadwa budget. Koro kata pesa madhi e revenue fund no, county ok oyiene, iluongo ni use at source, nyaka dok ka sirikal maduong'. Koro king'iyo gigi tiyudo ka budget mabiro e counties, county yudo pesa diriyo. Nitie shareable revenue magipogo gi sirikal maduong', then nitie conditional allocation ma sani iluongo ni county government grants law. Koro iyudo ka mae nitiere conditional allocation to nitie grants. To pesa no biro ga ka en earmarked, gimoro amora motimo, obed building headquarters, obed medical leasing equipment, obed mar hospitals, gimoro amora motimo iyudo kobedo earmarked. Emomiyo ineno king'iyo county allocation, iluongo ni KARA, County Allocation and Revenue Act, tiyudo ka pesa no nitie kaka opogi. Ma kidhi e Senate ka gisekadho chikno to nitiere ga gimiluongo ni cash disbursement schedule manyisi ni mae kaka pesa timo ang'o opog ne county ma pesa dhi dwe ka dwe. Koro king'iyo mano tinyalo luwo adieri pesa madhi ir county nitiyogo nang'o. Koro mano emomiyo ineno kwa wacho ni county nyaka mi pesa, en ni pesa go inyalo trace, kata kwa wacho ga pile ni corruption be nodhi e counties, lakini inya yudo omenda te motimo ang'owa modhi e county. Gimachielo kanyo bende en ni disaster gi wang'iyo ga magnitude mag disaster. Wang'iyo pek mar disaster. Nitiere e omenda ma county governments nigo ni ma disaster management, magi mag disasters kata masirni matindo ma samoro kama ne jomoko kunyie e kuoyo, iyudo ka samoro kata gikunye maram, gik ma kamago maram olosienyore matindo tindo kata masirni matindo, lakini e magnitude maromo kama e dwaro ga ni nyaka wabed gi national response. Mae momiyo ineno ka ker owuon ne wuok, to mae momiyo nineno kochakore ka ker, I believe ni mano delegate duty no ne jalupne, ma jalupne ochuogo committee mobedo godo diriyo kanyo. Asewacho mokalo noting'o international donors, international partners, tinde waluongo gi ni partners, ok donors. Gin donors. Kanyo ne oting'o county government, oting'o stakeholders mopogore opogore, nikech ing'iyo magnitude mar gini. Samoro kata mana siling 300 million manyicha ne dado oyudo, en owuon ni iwinjo kowacho ni gisetiyo godo ma bende samoro ochalo mana pi, ochalo mana pi nam motuom ga agwata, kaluwore gi magnitude, kaluwore gi pek mantiere ni. Koro aparo ni gima onego bed ni timore, mae momiyo ka warning ma kama nobiro to ning'iyo ni to e budgeting ema nomiyo national government ne wuoyo kuom 10 billion, ne ok giwuo awuoya kuom bilion 10, Nikech en bilion 10. To ne gitimo mapping ma ging'iyo ni kaluwore gi kwan joma ibi dar, ma samoro jomoko biro dwaro chiemo, jomoko biro dwaro ongede ma ginindo godo, ji biro dwaro gik mopogore opogore, nitiere chope ma nyaka kuny kuonde ma jogi odage mondo gine ginyalo losore nang'o, nitiere yedhe, nikech koro ngima dhano orochore. Ma en gima pek ma county governments kata migi mana bilion 1 to ok ginyal, nikech number one, gionge capacity mar kedo gi midhiro machalo kama, nikech mae en gima kata migawo mar obila nyaka donje. Mae momiyo ni neno ka koro jatend piny okelie nyaka jolweny KDF, eh? KDF pacho ka nikech nderni machalo koro mane omukore North Eastern ka samoro Kenha ok nyal loso gi e yo mapiyo, to jolweny komedore gi migawo mar NYS, mar NYS gin gi capacity mar samoro neno ni to ere kaka inyalo kong gi e yo mapiyo mondo mi dhano obed katiyo kodgi kata kapod ok olosgi e yo mowinjore kata e yo ma long term. Koro ing'iyo gimiluongo ni emergency response. Mae king'iyo county magwa samoro gionge gi capacity mar timo gik makamagi, mak mana no omenda modhinegi bende nyaka wapenjgi ni to gitiyo go nade, mana kaka ipenjo bende national government. Ayudo ote mopogore opogore, abo somo mana matin nono kata wabo duok e wach mar komiti mane nitiere kendo romo Bomas nigi romo kuom ndalo 90 ma bende omwonyo amwonya omenda maber mar jo Kenya wabomulo kokalo yor SMS. Aneno ote mowuok kuom Mary kowuok Kano. Mary kowuok Kano wachona kacha ni koni oula negogi, to dak gine kony ma sirikal golo. Mano en Kano, gwengewa mag Kaluo. Kaeto ote machielo bende wachona kacha ni ana oro ote kowuok Homa Bay, Ramogi TV Homa Bay kae taneno ka Her Excellency Mheshimiwa Gladys Wanga oseketo mikakati mowinjore ne jowa mano mchoraji Isaac. Dahero mondo mi onyiswa ni to gin mikakati mage ma moro oseneno kata madhi nyime e kaunti no. Kaeto ote machielo bende wachonwa ka ani to ang'o momiyo jotend ODM loso mana kuo kaywagore e zone ma ginenore ni jo UDA odiyogi, koso ang'o matimore? Giluor mbiyo goyogi koso ang'o timore? Mano en ote mowuok kuom Elda Muga. Ang' nawegi kanyo, abro somo otego bang'e matin. Kane pok wadhi e yweyo, Roslyn, ne wang'iyo kacha report mane ogol, ne wapenjo kacha ni bende no serve purpose, bende notimo tich mane idwa ni mondo mi komiti noti e yo makare. Nimulonwa kacha ni report ni en ka gima okaw BBI to loke mana gi weche mopogore opogore. Ne wawinjore ni bomulo adek, ariyo, adek, kaeto wami gavana maonge portfolio okang' mondo mi ogo ewi wachni matin. Ing'e ni Ruth, king'iyo ni ineno ka achiel kuom gik ma gi propose, giwacho ni mondo oket ofis mar prime minister. Prime Minister. To prime minister ni en ng'ama biro bedo nominated gi National Assembly to bedo appointed gi migosi William Ruto kata ng'ama nitiere e loch. Ting'e ni mano e gima ne nitiere BBI. BBI be nowacho maber ni ka ji osedhi e yiero to chama manigi ji mang'eny e bunge biro yiero prime minister. Koseyiero to obedo appointed officially gi president manitiere. Koro ineno ka macha cha ne nie BBI mane iwacho ni en mongrel, en hybrid, ok dware, ineno kochako duogo koni. Mar ariyo, ineno ka gi propose office of leader of official opposition ma gidog wacho nobed nyaka gi deputies Jolup adi? Ariyo. Ariyo. Koro ipenjri niya, pile wasebet kowacho ni governance ma wantiere godo en pure presidential system. Emomiyo ineno ka wan gi minority and majority. Manyiso ni ineno ka minority ni ema chal kaka opposition in the house. Koro kikelo leader of official opposition, idhi run gine ni nade? Nikech kaka leader mar majority en ema chal kaka official leader of government business e chik machon. Koro ichak iduoke nikech koro dwaro address issues mag kaka ok winjru e yiero, nikech isewinjo ka migosi William Ruto wacho ni nyaka wang'i kaka wa address gimiluongo ni winner take it all. Ting'e ni mano e gima ne jokenya ogone kura. Koro miyo ka uneno ka ok en gima jokenya dwaro, to uduoke mana ne jokenya kendo mondo otim ang'o? Oket e lwetgi. Sani ineno ka kendo gichako gikelo wach mar consideration mar petition mar president. Ni inene BBI nowacho ni 14 days tin, gidwaro 21 days. Report ni bo wacho ni wawuog e 14, ma king'iyo chik article 140 to wuoye maber ni petition nyaka bed dispense with 14 days. Koro gigole 14, giwacho ni koro gidware 21. Gichako gidhi e chapter 15, commissions and independent officers. Ineno ka gisechako duogo e composition mar SRC gi independent officers. Gino dong' ne nitiere BBI. Koro ineno ka gik ma giwachogi, ineno kochako dok ago e BBI. Aya, IEBC be gituo ni koro selection panel owuoge ji 7 Mondo odhi omede. Omede to ji 9. 9. Ineno ka kendo gichako giduoge wach mar counties gi wards. E BBI ne wawuoye 70 new constituencies. Koro 70 no to giwerego. Gidog wacho ni constituencies odong' 290, counties odong' 47, lakini wadhi wamed ang'o? Wards. Koro ting'e ni mae gima jo-Kenya osebet ka penjo kata punguza mzigo kata ok, Punda amechoka. Punda amechoka. Ne en ni one over represented. Nikech already county assemblies wan gi ji adi, wan gi wards 1450. Aya, kendo ichako iduogo koni in gi 290 constituencies. Kendo in gi 67 koni e iluongo ni 67, 47 e Senate. Ng'eni mano pok iketo nominated. National Assembly be intiere ka gi 290 pok iketo nominated. Nominated, yeah. Kendo idhi e governors. Kendo idhi e deputy, iluongo nang'o, speakers. King'iyo to iyudo ka to wan top heavy. Nikech iyudo ka the state officers ema chamo omenda malo ka. Nikech chal ka gima watiyo, wachoko pesa ne chulo salary. Nikech koro the elected leaders do bedo Thoth mokalo. Nikech an dine gima na expect ka jogi nohero jo Kenya, dine giwacho ni constituencies gi waduok to 210. Nikech sani wan gi counties. Mondo koro counties otim oversight e Mar county kucho, constituencies. Constituency kucho. Koro wabed gi constituencies ka 290. Then Senate be wa retain manitiere cha. Mondo koro wane nikech wan gi bicameral house. Kocha representation, koni representation, county assembly represent. Ni mondo ja Kenya be di modiye godo mar usuru cha Ofuong're otim ang'o? marach rach. Ofuong're. Lakini ka un pod un ung'iyo ni mondo umedru, kar mondo ing'i japiny cha ni to hinyre marom nade. Tiyudo ka josiasa pile pile wacho ga niya, gikosana ga mana e gima ok giwinjre. Lakini gima giwinjre margi. To giwe dhok achiel. To giwe dhok achiel. Adwa ni mondo mi ami gavana maonge portfolio wach mar ripodni. Kata kamano ayudo ote mowuok kuom Odhiambo Kauma. Owacho kacha ni oyawre uru ka Nyawila, erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Wacho ni twak ber kendo en bende odhi mbele gi neno kaka wanene. En owacho ni wach motwe ahinya en wach mar pi oula ma sani koro muomo wedene kendo anyuolane e gwenge mag Kano. En gima mako dhok ni higni 60, higni 60 kata higni 10 gi wiye tok tend counties bedo, migepe mag geng'o weche matuch apoya onge gi misingi motegno mar kedo kod oula. Bedo malit ka higa ka higa wasiko ka waywago wach achiel nikech onge mar ikruok motegno e weche mag geng'o oula mamuomo. Ka ok wachopo kata kuom sirikal mamalo, nitiere yore matindo tindo ma jotend county, jotend constituency, jo ward nyalo timo chon kapok koth ochako chwe. Yawo wang'a yore, kunyo kude ma ikane pi, gero lalo kendo chiwo ler ne oganda kaka onego gitim ka pi oula jimbore kaka ojimbore ni. Owacho ni higni 10 nyaka ne weche mag tend counties donje. To Nyaka higni sani 60 nyaka ne wayud independence. Kama wantiere. Erokamano ahinya. Mano ne en mana feedback mar Odhiambo Kauma. Waduoko erokamano makende. Aduogo iri kotenore kod twak mane wantiere mar National Dialogue Committee. Roslyn wacho ni gini to nitiere kaka ok serve purpose ne ahinya nikech weche mag gidhi to giloko matin gibet ndalo 90. Ibiro nyisowa ni ndalo 90 ni piny owacho kata pes oganda jo Kenya ma gichamo en pesa adi. In ineno ni gi serve Budget purpose mar koso? 150. Mokwongo kapok Milion. adonjo kanyo yie aparni ni kawuono en higa achiel e wang'e. Higa mokalo tarik ma kamae ne wan kodi kae kod Roslyn to gi Waziri Edwin. Koro aparo ni mae gima ne VOJ oneno ni ok odwa interfere gi mpangilio ma mpangilio madonjo bang' higa ka higa. Nok a realize ne higa. Exactly one year ne wantiere kaka wan waziri ema onge. E kabiro ewi wachni taparo ni gin gik mane wasewuoye e ndalo mokalo chien kae kendo ka VOJ nobet kae nopenjowa penjo moro bende pod adok ma e penjogi. Ka wan gi senior J ka, Nyarawila chieng' no aparo ni entiere pinje mag Ukraine kocha. Ema nodhi Ukraine, eh? To VOJ nyicho penjo penjo kae ni to dipo ni twak madhi nyime Bomas cha bende dhi nyuolo gimoro koso en mana ketho sa? Sa, eh. To ne waduoko ka koras ka wan gi senior J ni en ketho sa. Koro kawuono duoko oduogo. Ni en ketho sa. Koro jopiny bende neno ni samoro ok wago agoa mbaka kaka wanene kae. Kayiem nono. Ang'o ma mae timore? Nitiere bende gima ne wawacho kae chien mokalo kanyo ni king'iyo gima nyocha ne timore Bomas, Roslyn, en ni ne wawacho kae ni twag mane ncha timore Bomas gimoro amora nosetieki e kind William Ruto gi Raila Odinga. Sama ne William Ruto gi Raila Odinga noromo ka otelnegi gi mane jatend piny ma Nigeria Olusegun Obasanjo Mombasa kacha. Mano bende kaka chal sama ne migosi Raila Odinga noromo gi Uhuru ma gibedie piny mane nyuolo BBI. Koro modong' manyocha ne timore e Bomas manyocha jotelo gi romo gi. Magi to nyocha ne mana lango ot. Weche adek kata weche ariyo ma jogi nosewinjore en ang'o? En kaka ne piny Kenya nyalo dhi nyime. Modong' gi to nyocha ne igine gina. Modong' gi koro ng'ato biro go doa, ng'ato biro go wuoyo, ng'ato biro gi gimoro amora, ng'ato dhi omanyo mbogre tia ore tia wach kele. Magi kaka ncha nitimo, lakini gima ncha ni iloso kae to ncha noselosi. Mae ema miyo jopiny chak penjore ni to dipo nono ni notug kodwa. Jopiny nyalo bedo ni otug godo to bende nyalo bedo ni ok otug kodgi. Nikech king'iyo jok mane nie twag cha, king'iyo jotelo mane nitiere kata jok mane akia kata director marwa nyalo yudonwa picha cha kendo. Jok mane nie twag cha, king'iyo gi, ineno pichni gibiro. Bende ineno kineno ng'ama odenyo kanyo. Onge ng'ama odenyo. Bas, koro ne en gi maber. King'iyo jogo mantie, mano Kimani Ichung'wa, mano Hassan Omar, Mano Opiyo Wandayi. mano Opiyo Wandayi, Cecily Mbarire ni kanyo, mano governor. King'iyo Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ni kanyo, bas. Kata Ineno Kit Bet, eh? Kata Kit Kata Bet. Kit Bet. Ineno jomoyiem. To mar ariyo, ineno kanyo ondiegi gi sibuor ka okelnegi kes mar nyadiel e nyimgi. Diel ywakie nyimgi. Magi e joma nineno ka. Koro giduto te diel mit negi. Ma koro giwinjo mana kaka inyalo pog diendni. Kanyo diel ne ok nyal yudie ratiro. Koro ng'at ma nyocha owuondo jopiny ni samoro nyalo yudo ratiche e doho mondiegi gi sibuor ema yalie. Mano gima nonyalo yudo onge. Koro we abi e weche ariyo man kae. Nyarawilo osewacho ni gini chal gi BBI, tadwa yie kode. E nonro mare nikech oselidhie makare. Onge pogruok e gine gi kaka BBI ne chalo. Mae mi kizungu luongo ni copy and pasting. Ka nasomo lipod cha nikech nayude gi nyoro godhiambo, tang'iyo to gik miyudo kanyo gin agina literature mang'eny, gik mondikie mang'eny, kia ng'at mane Kisungu mang'eny. kizungu mang'eny, ng'at mane obiro kuondego to gitimo ndi, ng'ama ne obiro mane oapia, mae gima ne ng'ani owacho. Mago ok gik mancha jo Kenya dwaro. Ruth, nyaka wakwong wapenjre ni to ang'o ma nyocha omiyo ere kaka nwachopo Bomas? Nikech king'iyo, kidwaro nwang'o answer, ting'iyo ni answer ni be duoko penjo ma nyocha openji. Ere kaka jo Kenya nyocha oyudore e Bomas? Jo Kenya nyocha oyudore e Bomas bang' yiero mokalo bedo gi chochni pacho ka. Ma dhano nyocha nodhi e ndara. Koro ndara ni ema nyocha jo Kenya nodhi othung'ie William. Kata iwacho ni moko kuom jo Kenya nodhi othung'e ma ndalo moko nawacho kacha ni ne gidhi gimake gi kama rach. Koro mondo mi nyocha gigol lwetgi kama nyocha gimako, ne giwinjore mondo mi ji odhi otim ang'o? Odhi olos Bomas. Ma mondo mi dhano ne dhi los Bomas, nitiere joma nyocha nowito ngima gi pacho ka. Nikech ok wanyal kawo gigi ka gik mayom yom. Nitiere jok ma nyocha obila norodho e boma ma Kisumu modwa nego. Moko bende ne ginego. Ma ka en adier, kech wang'e ni magi gin dhano, manyocha dhano manyocha noika ika. Dhano manogo kata mana e boma ma Nairobi ka. Eka koro jotelo gi noneno ni remo oseolore ahinya. We kare koro voice of reason ochalie gima bedo. Koro ichak ipenjori ni to e lipot manyo obiro ni, bende nyocha oromore gi remb jo Kenya manyocha ne jo Kenya oolo piny. Nyaka nyocha jo Kenya tho eka mondo mi wabed gi ofis mar Prime Minister. Jo Kenya nyaka nyocha obila go kendo tur kamacha eka nyaka ne wabed gi ofis mar opposition leader. Mano to dhi konyo japiny gang'o? Magi e gik ma wang'iyo kae. Kaeto kitieko range kamano, tibiro e weche ariyo. Nitiere gima ne josiasa oyudo ming'iyo the political angle mare gi gima ne onego bed ni jopiny yudo. Kaeto ing'iyo wach mar adek ma obiro gi political impact ne party ariyo gi te. Lipot ma kama. Koro kichako gi gima ne onego bed ni jo-Kenya biro yudo kata mang'iyo stability ma mbele to gima nyo giringo giwuoyie ka mokwongo en wach mar IEBC. Sama nyocha jo-Kenya dhi e ndara, ok apar ni jo-Kenya ne ncha ne dhi e ndara nikech wach mar IEBC. Mak mana ni mondo ji kik dogi e ndara kendo, nyaka ne wabed gi lokruok mar eka IEBC ka. To king'iyo lokruok gi to gin gik ma wawacho ni cosmetic miwacho ka IEBC ka. Onge lipot mosendik pacho ka e manyalo reform IEBC mapogore gi lipot mane Johan Kriegler notimo pacho ka. Kata mana BBI ncha ne ok nyal timo gigi. Moko kuom pach Johan Kriegler noketi e katiba masani, mak mana ni keto gigi e tim. Nikech chik wacho ni ok onego bed ni iloko commissioners mag IEBC matin ne higa achiel to ji dhi e yiero. Donge nyocha ne watimo kamano e higa ariyo? Ne watimo kamano e higa mokalo. Kendo sani sa ema medo dhi. Koro gigi itimo gi kaka gibeyo ne josiasa. Japiny onge gini. Onge japiny ma nyocha ne odhi otho mondo mi tim lokruok ka IEBC. Kichak ibire gimachielo ma nyo giwinjore, nikech giwacho kanyo ni electoral, nitie gima giwacho kanyo ni ne gi recommend wach machielo kanyo e wi IEBC, e wi commissioners, e panel madhi yiero commissioners ni koro medewa 7 nyaka 9. To wasebende ng'eyo ga ni problem samoro kata mana jaware ma abi matel ka IEBC ka e. To as long as ni wan gi gima iluongo ni political interference, ochalo agulu mar tedo mitede ne josiasa to giduto ok girit mondo toknegi. Gidwaro mondo mi giso lwetgi, ginyum lwetgi ei agulu cha. Ei tawo ka jatoko pod ok otoko. So as long as ni josiasa gi pod temo interference machalo kamae koa both sides, podi kata gitim mana gigi te ma gikel reforms ma giwacho ka IEBC gi, to pod problem ma waneno gi pod mara biro bedo. Wach machielo mane giwuoye en cost of living, ma ma bende chuny wach manyocha jopiny dwaro. Nitiere recommendations mane mancha ne duond buch ODM kata kweth mar Azimio ne ochiwo. Machiel kuomgi ne gidwaro ni mondo mi VAT ma piny owacho kata ushuru ma piny owacho ma kaw kuom modhi pacho kae duok piny koa e atamalo 16 nyaka atamalo 8 kama nyocha ne gintiere. Mae ne piny owacho ni a mano is a no-go zone, kanyo ok nyal mul. Ma king'iyo e report ma nyocha ne gichiwo e awiye mane gisomo ne jofwambo, nyocha giwacho ni kanyo giduoko ne jodito 2 ka mondo odhi olalre. Tiende ni mamulo jopinyno ne ok gidich godo mapiyo. Gimachielo ma bende ne wuok kanyo en ni Azimio nyocha ne temo loso kuom ushuru ma iwacho ni housing levy mar gero ute ma bende ji samoro ok ong'eyo kata kuma ute gi nitiere. Magi ne giwacho ni ok nyal mul. To magi gin gik ma kane ing'iyo to ne nitiere kaka notenore gi pek mar ngima pacho kae. Koro wach mar pek ngima, nikech sama dhano nowuok e ndara korwako sufuria e wigi gi gik mamoko. Achiel kuom gik manyocha miyo ji ne wuok piny ne en wach mar pek ngimani. Mano nodhi oten gi kidi, koro josiasa okuongo tieko mekgi monde. Nikech sa nitiere wach ma giwuoye weche mag entrenching mag funds. Funds ma giwuoye gi kaka inyalo ket weche mag CDF e katiba, kaka inyalo ket weche mag CDF e katiba. Penji ni japiny manye modich gi ng'eyo ni wach CDF ne nie katiba koso onge katiba. En gima odwa ng'eyo ni CDF nitiere, odwa ng'iyo ni mjumbe chiwo services monego bed nochiwo. King'iyo gima ne giwuok godo mane giwacho ni koro e lipodni nitie kama ne giwacho ni gi recommend ministry mar petroleum mondo mi giduoko petroleum levy, road maintenance levy cha koa e atamalo. King'iyo kaka giduoke to giduoke levy by 5 and 3% liter respectively, shillings. Mama ni biro ka en gimoro siling 8. To siling 8 ni sama imedo ushuru gata mala 16, to siling 8 ni chalo mana tugo. No onego bed ni giduoke bende gi percentage ma giduoke godo ni. To gimachielo michako iyudo kanyo, kichako ibiro e bath lipodno mane ok giringo godo awiye, en weche mag multi-party. Safeguarding lwasi mar siasa manyocha ne jo Azimio wacho ni gineno ka duond bura mar ka Kenya Kwanza odwa chalo gik ma nyo biro ka gima gilombo wajumbe gi gi gik ma kachalo mag wang'eyo ywaruok mantiere ka UDA ka Jubilee kocha. Ne gitemo mondo mi ging'i kaka ginyalo secure gigi. To king'iyo lipodni in terms of stability monyalo biro kelo ne piny Kenya ka e, to dok mana kama nyocha wantiere cha. Mogik, weche mag political impact ning'iyo nyoro ka jatend jalop ogai mar Azimio Martha Karua nyo osechiwo pache mowacho ni gimoro amora ma ok mul jopiny e lipodni ok obi yie godo. Eugene Wamalwa bende nie loso kamacha. Ok apar ni Wamalwa gi gi Martha loso kamano nikech gihero jopiny. To giloso kamano nikech samoro gineno ka margi nyalo betie maonge e gini. Nikech ing'iyo lipodni wacho ni opposition leader, official opposition leader dhi bedo gi jolupne adi? Ariyo. Ariyo. Kapo nono ni jakom ema bed official opposition leader sani, e sama wawuoyeni, to mano tiende ni achiel kuom jogo motene, ji ariyo motene machiegni kode, ma either en Kalonzo Musyoka kata Martha Karua, ji ariyogo onego bed ni yudo lemoni. To bende ok gin lemoni ariyo kende nikech kokawo jalupne omi Kalonzo Musyoka, to jo Western ma kacha nitiere Eugene Wamalwa, kacha bende wantiere go Paranya, biro ng'iyo ni bende lemogi kobiro koni te, to gin gidong' nono. Koro gima Wamalwa gi Karua temo wacho ka gin bende gitimo mana go campaign margi. Nikech ing'e ni siasa ka ok iwuoyo to ng'ama pari onge. To bende sama gima kama biro wacho official opposition leader ni, structure marwa mar katiba Oyie. ok oyie. Nikech ipenjori ni to leader mar minority e parliament en odhi dong' kanye? Sama wabedo gi official opposition leader. Mondo mi watim gigi tiende nyaka wadog wadhi wayieng mise mar katiba. Ma magi samoro nyalo manyo kaka wanyalo dok kendo e referendum. Achiel kuom gik manomiyo BBI kume nomoko e rot kanyalo paroni. En bedo ni gik makamagi ne ochaki to nitiere pend chik mane onego bed ni mulo katiba mane jogi odhi oyiengo. Mani neno ka BBI nodhi omulo e yo mok owinjore. Koro mani ikelo e pach jopiny manyocha nodhi obet Bomas kacha. Dhano nyocha nodhi mathoth. Kendo dhano nobiro to maka kata ondike andika. But king'iyo recommendations to ok ine ka parogo nitie mokawo miketie tich kata achiel. Koro josiasa masani iwinjo ka nigi pogruok e parogi. Ng'at ka ng'ato ng'iyo ni to ere gima oyudie gini, to ere kama odhi chung'ie 2027 po nono gini odhi kaka entiere ni. Nikech gini ochuogo lemo adi? Gini ochuogo lemo mantiere mar prime minister cha. Ma bende ne nitiere BBI cha. Tiende ni William Ruto ne timo niya, nikech uwacho ni Musalia Mudavadi ni ne komene ji mang'eny osewacho ni onge katiba, ambe minago ka imba ng'weny nie mari moro matin bathe ka. Yago. Ing'e ni be gima ok wanyis jopiny niya, kata ripod niya wacho ni mondo senators oserve 7 years. Koro ipenjri niya, ineno ka wan wang'iyo mana kaka watimo ang'o, wamedo kombe. Ka adier adier josiasa gi ohero jo Kenya adieri. Ing'e ni chikwa mane wagolo mokwongo cha nok rach. Nikech chikwa cha ne en parliamentary system. Chikwa cha ne ni nyaka gi wajumbe mane dhi mabed ministers. Omiyo ka adieri ne ging'iyo pek mar ngima mar jopiny, to dine giwacho niya, kara ka koro wawacho ni wadwaro interfere gi structure mar governance ni, to kara waduogo e parliamentary system mondo mi cabinet secretaries obed wajumbe moyier, nikech kata sani ne koro wakawo cabinet secretaries gin jooko. Ni kendo gimbe koro gibiro ni gichung' e bunge ni giduoko weche. Ka dine en mjumbe moyier tipenji niya, kane en mjumbe kaka koro wachi ni mjumbe na senior council Tiende Amolo, tipenji niya ni Rarieda kacha cha aora machar cha ang'o momiyo osebet ka mukre pile, ting'e ni in e waziri mar pi. Kata mar pi. Koro iduoko niya, nyaka bed ni ing'eyo gima timre kanyo, mok ni wacho nikech ng'ato omiyi document sama oluongi e bunge midhi. Mar ariyo, sama iduoko penjono, ing'e ni jok manoyieri ng'iyi. Koro omiyo kiduoko marach, to gimbe ging'e kaka gikani mondo chieng' ma ji dhi e kura tiori dala. Sani cabinet secretaries gin appointees mag sirikal maduong'. Manyiso ni komiyi tijno, in ng'ama iduoko ga en Ng'ama jatendi omiyi tich. Manyisi ni mana chieng' mikosana gi wajumbe tikosana gi jatendi maduong' cha be ka Eka inyalo duoki. Eka inyalo duoki mondo igine. Koro ing'e ni kae iluongo ni nitiere duplication of roles, nikech nitiere wajumbe moyier ma chairpersons machal ka gima gin waziri e bunge, then wan gi kendo waziri oko mabe chamo pes sirikal oko, then kendo koro wan sani kendo wadwa keto leader of opposition be oko gi deputies ariyo, then wachako keto office mar prime minister, then kendo wachako keto office mar Timedo wards prime be. Cabinet secretaries, manyiso ni wan wadhiga ma mbele gi yiero gi medo positions ma kata dine wacho ni aa kama koro chopeni wane ane, nikech nitie ndalo mane nitie proposed amendment e parliament ma be nobedo sponsored gi Gladys Boshole, ma sani deputy National Assembly speaker, mane wacho ni ka wadok ma wang'iyo ka waduoko parliamentary system ni, wadhi save sirikal bilion 55, manyiso ni pesa michulo waziri oko tichako ichulo jok manie parliament cha dhi bedo pesa achiel, nikech ing'e ni ka in waziri to manyiso mana ni allowances emidhi medi ewi pesa michuli kaka mjumbe. Koro an mane gima nang'iyo ni magi e gik mane jogi dinong'iyo. Mar ariyo, William Ruto nowacho nyaka gi joge Ichung'wa gini masani obet e komiti no, mowacho ni BBI en fraud maduong' kuom jo Kenya, ma en gima an constitution null and void. Doho wuon owacho ji manitiere madhiro BBI gin jok madwaro kombe, mok ohero jo Kenya mamanyo kombe. Koro nyoro to niwinjo kowacho maber ni oyie gi ripodni, manyiso ni en jok manodhire ndalo cha jo handshake emomiyo ne nokodware, nikech noonge iye kanyo, koso nodwa ni en owuon mondo motim ang'owa odhire. King'iyo ng'eny gik ma gi propose, onge kaka ginyalo biro e bunge, onge kaka gibiro dhi parliamentary system, nyaka duoknegi mana jo jopiny. Mar ariyo, IEBC monego bed ni konyogi duoke ne jopiny onge, manyiso ni gini ne en gimi manage wa, nikech sama gidwa duogo ma gilos IEBC no mwachak process mar amendment no, Higni 5 wabiro orumo. chopo ka higni 5 orumo. Erokamano ahinya, Koro Roslyn. mane nena pesa wa mancho cham gi budget mar 150 billion ocham acham odhi kamano. Omodho pi kamano. Ruth, dakika achiel kende. Adwa neno the other side mar siasa e gini. Wasewachoga pile ni ok en e dwach Azimio mondo ngima mar piny odog piny, nikech kodok piny to gimibitigo e siasa 2027 onge. Taparo ni jo Azimio nogo kwano mariek kae samoro kae apani gichalo gima giwinjo e advice, nikech ineno ka kae giweyo mondo anguro ochielre gi moe. Gima giweyo mondo anguro ochielre gi moe kae en ni gineno kama koro gibiro dhi nyisie jopiny ni ineno gima timore, ineno ka wane wadwa ni mondo duok pek mar ngima piny, to jogi emodagi, nikech sani ineno mana kaka Roslyn ne wacho, waneno gima ne timore ka Barnet ka nyaka CS Murkomen igone koko e gweng'gi chir chir nyocha ne jopiny ogone koko. Wek mar pek mar ngima ni gidore nikech ndhadhu gi maino gi sirimo mathoth ma piny owacho ni nigodo gi weche mag ushuru mineno gimedo piny maru piny maru. Ka Azimio okonyogi, nikech iwacho ni jawasiki kineno ka timo makosa Kinene konimo to med sike onimo. Imedo sike kata iweyo aweya onimo. Komachielo, Kenya Kwanza bende chalo gima ne okunyo bugo moro ne Azimio. Sama ineno gimiyo gi position mar official opposition leader ni, gin bende Otwe gibiro tiendgi wuok ka koro. giwacho ni number one, giseyie ni kare telo wane mane watimo ang'o, giseyie ni kech Azimio nyocha wacho ni ok gi recognize president. Kiseyie bedo opposition leader, tiende ni nitiere government ma i oppose. Mar ariyo, national government kata Kenya Kwanza government bende dhi dok ne jopiny dong' une ka jogi ncha dwaro mana lemo. Wamiyogi, Jogi, gidok gi ling. Jogi nodich mana kaka inyalo pog lemo, waseng'wenyo negi margi, Koro koro gidok ka gi gidok gi ling. Koro gin jok moko odich gi interest mar jopiny. Koro mano e siasa. Maa en twak monego bed ni keto japiny paro matut. Maa en twak mok onego bed ni gike kaka wanene ka. In kaachiel kod an, ma bende thothne wayudore e wechegi kok oula. Kok det bonyo, ka ok ngima modhi matek, kok nengo mo kod gik ma kamago. Ma en twak monego bed ni kaka japiny waparo matut ka yiero manyien pok ochopo. Gikanyo no, Ing'eni wasebet kwanyisoga japiny ni vote wisely. Lakini sama ng'ato dhi go kura cha, to wiye wil wacho ni ing'eni owadwa machung'. Ing'eni ma jadhowa machung'. Ting'eni sama odonjo kacha cha, to onge Bo bo okiayi kata. okiayi. Mano e Koro adiera. mano e gima jago kura onego bed ni ng'iyo ni to ng'ama iketono be en ng'ama ong'e maendeleo to be en ng'ama biro timonu singo manumiyo nikech pile wasebet kwanyiso ji ka ni sama idhi go kura cha ket tenge ni en watni ket tenge En ni nomiyi jagweng'u. pesa di en jagwengu mondo ing'e ni to en ng'ama biro loko ngimani koso to mano e gima ok timre momiyo ka iseyiero ng'ato ok onego iduog mondo iywagi ni ok oti nikech mano e ng'at mane iyiero koro nyaka ing'e ni ng'ama iyierono en ng'ama nyalo loko ngimani koso en ng'ama olo kodi. Kama wantiere ni sani kembe mang'eny nogolo ote mag profit warning ma bende kelo luoro ni moro ji mang'eny mokalo nyalo wito tijegi, ma bende sani koro FKE bende ne wacho kacha ni maa nyalo miyo families mang'eny dhi yudo hinyruok matamre gi nono. Kanyalo mana mulo matin moko kuom kembe mano ogolo profit warnings gi noting'o kacha WPP, Scan Group, oting'o kacha Kine General, aneno kinyiero Nyowila, ok ang'eyo ni ing'eyo wach mane, oting'o kacha Crown Paints Kenya, oting'o kacha Kenya Airways, mano en kambi ndeke ma pacho ka, oting'o Unga Group, gibende gigolo ote mar profit warning, kaachiel kod kembe mamoko mamoro ok adhi somo nogolo. Maa en chandruok kata en kama keto oganda jo Kenya kama tek mokalo. Kembe gi duto te ondiko ji. Joma gindiko gin gi families. Families tegemea jogi. Ngima oridore. Maa weyo ji kama chal nade. Gavana, in mang' nachak kodi e wachni. Aparo ni ma en a reflection kata ing'eyo ni kidwa wuok e ot gokinyi to irangori e kiyo, ineno ka bende tachini obet e yo makare, ting'iyo ka bende samoro angolchi mi irwakono chalo nade. Mae reflection. Koro mae e kaka piny Kenya chalo kuom sama wawuoyeni. Nikech kata ka ncha FKE pod ok ochiwo siem machalo kamae, e juma mokalo cha ne waneno ka kembe moko nyaka moko mag fwambo ma samoro ok wanyal luongo kae nikech gin wedewa. Gosiepewa. Gosiepewa. To bende giwacho ni nyaka ncha piny owacho chak medo weche chak medo weche mag ushuru pacho ka. Tiende ni ohala gi luwore ga gi lwasi mar siasa. King'iyo kata mana weche mag ohala gi, wang'iyo ga gimiluongo ni political environment, stability and predictability. Atimo mos kuom tiyo gi kizungu no. Tiende ni tegno to gi kaka inyalo rango mbele ni to siasa mar pinyno obedo motegno machalo nade. To weche mag ushuru gi be nyaka bed gik ma gin stable to kendo ginyalo bedo predictable. Tiende ni inyalo ng'iyo kamae tineno ni pinyni, piny Kenya kata piny Uganda kuom ranyisi, king'iyo kaka gisebedo ka gimedo ushuru ma gichajo jotheth pacho ka. Nikech ahinya ahinya gigi chakore gi mwandu michajo jotheth to bende gi jogo ma omo mwandu koa e pinje maoko. En ushuru machalo nade? Samoro amora ma ok inyal dhi e nindo king'eyo ni kiny piny owacho nyalo chiwo gi wach mopogore kendo e weche mag ushuru gi. Koro kelo gima wawacho ni kihondko gi kibaji e lwasi mar ohala. Koro gima wawacho ni business unpredictability mar business cha bedo maonge. Nikech king'iyo kembe moko kuom kembe mineno chiwo warning gi, thothgi gintiere kama king'iyo weche mag jo marketing gin gi gimoro miluongo ni product life cycle. E product life cycle kanyo, mano kaka ohala dongo. E wiye malo mogik nitiere gimiluongo ni maturity stage. Tiende ni gisebedo kembe makoro dongore, makoro profit ema giloso, ma ka gia kanyo to nyaka gi maintain kanyo kata gibiro e gimiluongo ni decline stage. Koro gichako gore piny. Koro mondo mi gibed ka gidiedo malo kama gintiere kar maturity stage kanyo, chuno ni mondo mi kik gigore piny, nyaka koro gigol jotije moko mondo odhi. Nikech omenda mathoth koro dhi e weche mag ushuru ka, omenda mathoth dhi e weche mag gik mag import ma samoro githedho godo mwandu gi pacho ka. King'iyo kuom ranyisi weche mag car in general kata jok makelo geche pacho ka, spare parts ma gitiyo godo gi, gi import e pinje ma koa e pinje mamoko. King'iyo kata mana Unga Group gi kembe mamoko ma bende ondiko dhano mathoth pacho ka. King'iyo ka atamalo mathoth nikech sama iyudo ka koro employer Kata kambi ni nitiere ushuru ma ochiwo. King'iyo wach mag housing levy ka, ing'ade to jatich bende ing'ado. King'iyo weche mag NHF, mag social health ka, insurance funds go, iyudo king'ade to joka bende ing'ado. King'iyo weche mag VAT mancha ni ineno dhi malo ka, koro iyudo ka omenda manyocha giloso ok gilosi. To mondo mi gibedi ka ok giloro, nyaka koro jomoko dhi dala. To sami ineno ka kembegi mathoth kech FKE ne wacho ni up to 40% mag jok mondik pacho ka nyalo biro dhi dala. Mae nyisi ni sama ng'ato achiel odhi dala, Ruth, to ng'ato achiel kaka koro intiere kaeni, kata koro kaka wantiere ni, kamondikie tich, ing'e ni in gi nyithindo ema depend kuomi, ma kidok odhiambo to onego bed ni nitiere kaka iduogo gi mogo. Nitiere jok ma dhano mathoth moluoro ng'ato achiel matiyo ei dala achiel kata ei ot achiel. Nitiere nyithi nyameru, nitiere mama usa moro dala, ibiro dwaro ni mondo imany ne chumbi moro matin. Nitiere nyithindo bende madhi sikul. Koro ka jogi oweyo tich moriembgi odhi odok dala, to tiende ni komachielo economy mar Kenya medo mana nimo, medo mana sikore ka dhi piny. Koro aparo ni e warning ma kama e ok en gima onego bed ni sirikal pod dong'ie ka nyiero kendo kong'iengo lake oko. Mae en gima onego bed ni chalo liel, en gima pek monego bed ni ne gibiro, onego bed ni koro ing'iyo ni to ere kaka gik momiyo gigi odhi malo, nikech warning gi gi siem gi gin gik modhi malo ahinya e thuolo mar higa achiel ma sirikand Kenya Kwanza osebedie tich. Thuolo ema dang' tamwa, Roslyn, tadwa ni mule mapiyo piyo nikech aneno ka wadong' gi dakika matin, to nitiere weche moko ma bende adwa ni wagoye mbaka. Ma a en wach mana kaka Ogweno wache, ochal liel nikech ji mang'eny dhi hinyore. En line ma ji dhi hinyore mathoth mokalo. An ang'iye kendo mopogore. Mokwongo ang'iye ni trade organizations ma Kenya aparo notho. Nikech gima kama katimre, nonego bed ni waneno organizations kaka KOTU, NAT gini mochung' ne joma tiyo mondo bed mondo bed kawacho wechegi. Nikech kata sani ni neno chik manobiro manyien mar social health insurance manyicho chak manyien, gineno kiwacho maber ni kochako tiyo be jok matiyo ibe bed king'ado 2.7% ushuru miketo. Koro iyudo ka sani wachulo housing levy mar NHIF ni bero koro medi, NSSF be nomedi. Koro iyudo ka kamoro amora in mana ng'ama timo ang'o, tiyo ne sirikal ni tichulo osuru. Mar ariyo, onge economy manyalo dongo ka onge pesa manitiere ma iluongo ni money in circulation. Ndalo mane sirikand Uhuru ne nitiere gima ne World Bank ohero ga golo mane iluongo ni ease of doing business, mamiyo kata jok madwa biro keto mwandu gi e Kenya ka ng'iyo to neno to wacho ni Kenya ka en kama wanyalo dhi timo ang'o, biashara. Sani ka koro ing'iyo mano, iyudo ka biashara mang'eny dhi Tanzania, biashara mang'eny dhi Uganda. Nyocha ineno ka port mar Arusha sani okawo kuom port ma Mombasa. Manyiso ni biashara mang'eny dhi Tanzania kata Uganda, mago ne biashara matimo ang'owa mabiro Kenya. Kani ineno chieng' ngeso, chieng' mane jo East African Community ne rwako Republic of Somalia mondo obed piny mar 8 modonjo East African Bloc. To ni iwinjo ka Museveni nowacho gimoro ma kadieri wan jok mawinjo to nonego wawinji. Nowacho ni kama wantiere wan gi mwandu mang'eny kabisa, to walokre jokwecho, wadwaro handouts, wadwaro aid. Samidhi ming'iyo mondo konyi gi ja oko cha, onge maendeleo mitimo ang'owa mikelo ne jopinyni. To ni iwinjo ka Mama Samia Suluhu be nowacho gino, modogo wacho ni wan kaka wariwre East Africa ka, mwandu ma wantiere godo ka oingo kata pinje matimo ang'owa mabiro mamiyowa kony. Tiyudo ka usuru moketnwa gi te oketnwa nikech jok ma oko ka ng'iyo ni Kenya ka gine Africa kae ema gibiro yudo ang'owa resruok margi. Nyocha ineno ka Migosi William Ruto nyocha odhi e parliament mar Europe mowuoyo maber, mowacho kaka reforms nyaka tim international financial sector, mowacho ni IMF, World Bank ginigo nyaka bed reform, ma wazungu opamone kabisa. Odiochieng' mar ariyo kanowuok, ang'o mane gitimo? Ne gidhi go ombulu mar medo ketonwa usuru kaka jo Afrika. Manyiso ni ne ging'iyowa to gineno ka giwacho ni kizungu to ber ndi. To chaka ne gidalau mokwongo e kibitim ang'owa ikwech nikech kata usuru mwaywago gi te. King'iyo outlook gin moketnwa gi wasunge. Ok ni gin ma wadwaro. Koro kata sani kineno kichulo gimoro, kik iwe ni ichulo ne sirikal ma Kenya. Ichulo ne wazungu moyie timo ang'owa, moyie miyowa pesa. Nyocha ineno ka wajumbe wa ne nyiero kabisa kendo wacho maber ni Kenya oher kabisa kendo jogi oyie miyowa pesa kendo omedowa. Mane wabuok ka giwacho ni gimiyowa trilion 2.4. Mipenjri ni mzungu omiyi pesa ma kamano. Onge ga ng'ama miyi gimoro. Pesa nono, gimoro amora nono. Pesa nono. Koro kama jo Kenya nitiere ma wantie matek ni, wan nitiere nikech ok en dwarowa. En kaka wadwa ni mondo wami wazungu mor. To ka dine wakwong wang'ire kendo wasiko kawacho ni wan gi minerals resources ma wanyalo konyre godo, to mwandu waloso alosa ka. Koro gigi te duogo aduoga e policy ma wantiere godo. Nikech gima ne timre mag profit warning gi onego bed ni buogo ji te. Mondo giwache ni okay, kama koro wachope ni, to koro wata piny nang'o. To mbaka no ema ok gore. Gima be nyaka ipar ne Ruth en ni onge nyadhi e law akwaya. Law akwaya kata sut oromi manade kaka koro ineno usi ni oromani. To kidhi godo wuoth midhi godo nyombo to kiduogo tiyudo ka jal mane ikwa law cha obedie chiro to ogone wadgi mbaka ni ya law akwaya to be maromo ji. Ineno ka koro law ni oromo ng'ane. Osegolo dugi oko. Koro kata ikwecho ok dibed gi nyadhi e kwecho. Ni wan to adhi maber mak mana ni chalo ng'ama chamo pesa loan. Mikawo ni idhi tim godo ohala tidhi imedo godo wendo. Koro kae timor ichamo ngona gi wendo to ok ing'eyo ni kiny wuon loan cha nobi. Iwacho ni onge nyadhi e law akwaya, ikawo hola mondo mi itim godo ohala madongore kodi tidhi imedo wendo. Wacha wacha gi dholuo maber ogweno, we rendori kaka irendorino. En kaka wanene Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio, daher mondo mi awinje kowuok kuomi ni in owuon inene nade nyaka kama wagikeni. Ineno kwa dhi maber kaka piny koso ineno ni chandruok nitiere? Po nono ni chandruok nitiere, kik wiwi ni teko pod nitiere lweti. Kata odoko ni ndalo pod buora to teko to pod nitiere lweti. Nyocha ne wawinjo duoko mag penj mag klas 8 KCPE, ma bende e penj mogik mar KCPE, ka koro chenro kata yor somo mar KCPE iloro ayanga. E seche mane duoko gi wuok ne nitiere chochni mopogore opogore ka jomoko ne ywak ni ere kaka moro ng'ato nokotimo penj mar sign language timiye results kata duoko mar sign language. Mano timore nade? Ang'o mane timore ka? Iyudo ka skul achiel kata klas achiel jopuonjre madhi buora kata jopuonjre 20 yudo kwan maromre kata percent maromre e subject. Kuom ranyisi kwan 75% e somo moro. Nyithindo gi kata ka en rieko achiel magiromre te. To ok mano kende, sani koro wawinjo ka KNEC ma bende en duol mochung' ne weche nono penj pacho ka nitiere kod romo makende ka ging'iyo ywak kaachiel kod chochni gi. Ok ang'eyo ni kotenore kod weche mag duoko mag penj mag KCPE, duoko KCPE mochochni ni. Otek. Ing'e ni chieng' manyocha penj duoko noduogo. Wan kaka jofwambo ne wan kama tek kabisa. Nikech mokwongo sama ne minister mar education Machogu kano ogolo duoko, mokwongo kod manochiwo mane nyithindo yudo go duoko nok ti. Kendo nobudho dakika mang'eny kapo nyaka saa 10 gi dakika moko eko chako tiyo. Mar ariyo, sama ne rochni nitie mane pod warito ni to duoko ni dak wayudi, nitie nyithindo mane nigi marks gi. To marks ni ne en marks mar adier. Mani iyudo ka jopuonje moko ne wacho ni wan koro wadonjo e system mar KNEC. Koro wa decide mondo wadonje. Achiel kuom skundego ne skul mar Kakamega. Mano dhi ma koro wacho ni wan koro ok wanyal rito, wan koro wadonjo wayudo results wa. Koro iyudo gipenjri ni ka skul ne nyalo dhi madonje e system mar KNEC magol duoko. Kapok duoko go ochako bet ang'owa ne nyithindo. Nitie nyithindo mane gochoni manyisi ni an gi 400. Tipenjri ni iyudo kanye to kod monego bed ni chiwo duoko ni ok tim ang'owa ok ti. Ginyisi ni jopuonjwa ne nigi duoko gi. Koro iyudo ka mano ne en rochruok manochakre kata kapok results gi otimo ang'owa ochako wuok. Kane results gi ochako wuok, ema koro iyudo ka koro weche mane wuok gi ne nitie. Wach mar sign language ni ne notimre Mombasa. Miyudo ka jo Mombasa wacho ni nyithindo go nokobet ne piny mar sign language. To migi results mag sign language. Eldoret ka ne nitiere skul ma nyithindo manche nigi index ma mbele ema nolwar, to nyithindo manche ok tim maber ema nokadho. Koro kata headmaster ma skul penjo ni to no bet nadi, ing'e ni ka en nyathi achiel kata ariyo to inyalo ber wacho ni ber. A nitie kaka nolokore. To mae nyithindo manche tele class emoywagoro, to manche ni piny ema koro timo ang'owa oyudo marks mamalo. Aya ni ineno ka kendo nitiere kama ne duoko biro miyudo ka nyithindo oyudo duoko achiel 75 e subject achiel gi te. Nyithindo moingo 20. Moingo 20. Moro be ne nitiere mi king'iyo grading kiyudo marks ma nyathi onego bed ni yudo A, tiyudo koyudo A minus. To ka en marks monego oyud A minus to oyudo A. Koro iyudo gipenjri ni to grading ni nobedo nade. Koro ng'eny skunde kata Kabarak ni ineno kowacho ni duoko mane giyudo ok duoko mane gitimo ang'owa mane gitarajia, manyiso ni duoko ni nitiere kaka notimo ang'owa Nochochni. norochni. Nitie skul mane wayudo ma nyithindo te noyudo marks 400, ma nyathi achiel kende ema noyudo marks 391. Koro iyudo gipenjre ni to nyithindo gi ne riek riek machal nade ma nyithindo te oyudo 400 gi wiye. Koro niyudo ka cases gi king'iyo to gintiere mang'eny. Joro ni ineno ka governors owacho ni NEC nyaka wuogi mondo onyis ji gima notimre. Nyoro ni ineno kata kanisa na ni ineno Ole Sapit kanowuok mowacho ni kae nyaka koro jopiny otim ang'owa oduoknegi. Nyathi moro ne nitiere Thika ka mane ne chiegni kawo ngimane kane duoko duogo. Mane koro kong'iyo gima kaka notimo penj gi duoko mane nitiere nopogore. To ne en ok en nyathi achiel, ng'eny gi be notimre kamano Thika e skul makuro. Koro iyudo ka king'iyo gigi tiyudo ka nitie kaka penj norochore. Koro gima ne wapenjo niya, ing'e ni sirikandni aparo ni ne pod nitiere gi mbi mar golo penj piyo piyo. Nyithindo osetimo penj, nyaka duoko tim ang'o wachiw. Koro emipenjo niya, sama ne girikni mondo ginon penj mondo giduokni, be ne ging'iyo ni gitimo justice ne nyathi madhi yudo penj cha? Nikech sani nyithindogo ka gin nyithindo molwar, ing'e ni sani koro 844 rumo, manyiso ni ma e klas mar 8 manogik. Manyiso ni en mana nuoyo mane iwacho supplementary mar Januari cha. Ma be mano be kok gitimo to ngima mar nyathini be olal alala kamano. Koro iyudo ka nitie penjo ma ji penjo mang'eny ni to ne en araka mane. Taparo ni ma gima onego waket ne jo NEC, kendo ang'e ni gine chairman mar NEC ne en VC Namaseno, Julius Nyabundi. Ng'ama thara kabisa, maparo ni en be obro ng'iyo mondo one ni to ang'o manotimo ang'o notimre, nikech ma en ketho ngima mar jotim penj. Araka mane NEC sani koro wacho ni gichuogo romo makende kata bura makende mar neno ni chandruok nitiere kanyo, tere kaka ginyalo address chandruoge manobede kata ywak manobede. Ne gin gi bura nyoro, aparo ni South Sea office gi ma South Sea akia ka pod giendelea kendo kawuono, but aparo ni nyaka gimbe giwuog mondo ginyis jo Kenya ni to ang'o manotimre. En kaka wanene ok ang'eyo ni iti nene nang'o Ogweno kotenore kod weche mag KCPE ma bende en KCPE mogik. Mana kaka Roslyn wache ni nyathini po nono ni ok otimo supplementary exam ma bende itimo Januari, odhi lwar kanyo, nyathini dhi bet kanye, ngimane nyalo bedo kama nade. Openjo penjo moro kacha ni to en araka manade, en ng'we ang'o, koso en point mane ma ng'ato temo prove. Mano e penjo ma jo Kenya te ne penjore. Kendo ji penjore to mae gima kelo ngero mane joluo ogoyo ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Koro mae ikuoyo mimuodo godo nyoyo. Nikech king'iyo jopuonj ma e penj nyocha notiek nono juma mokalo. Aparo ni jok mane nono notieko juma mokalo chieng' wuok tich. Chieng' Sunday, ne gitieko Sunday. Chieng' Jumapil. To bang' juma achiel, ng'wech mane manene ka e. Nyithindo ok dar nikech Covid ne nitiere ka e ma nyithindo nobudho nyaka dala. Ere gima ne mono gi mondo mi gibudhi to gitim tich maler. Nikech gini koro kelo gimiluongo ni credibility questions kata to mantiere kit duoko manye obiro ni. Nyalo bedo ni samoro gigi ne gin agina tie to koro ok wanyal ng'eyo ni to kare kata nyithindo gi samoro nyathini oyudo duoko mok mare. Samoro nya ere kaka koro wadwa bedo gi adieri ni duoko mane nyithindo oyudo koro en duoko ka chochni ma kama ma nyaka ne kowuon go bende giyie ni chochni ma kama ne nitie. Nyoro odiochieng' mangima ni neno ka mane jatend migawo machon mar somo migosi Fred Matiang'i ne trend nyoro e X kata Twitter machon namba achiel to bang'e mosenindo ngire Professor Magoha bende nyo trend nyoro e social media namba achiel. Ruoth oket chunye kama okwe, nikech jokenya ne ywak ni okang' mane gigoyo mane giketo mar arieya E weche somo. Nyo jatend migawo manyo odonjo ni orucho gi higa achiel, nikech king'iyo to weche mag kuo mag penj ne nitiere chien kacha Nyaka KCSE ma higa mokalo. Mandalo chien kacha king'iyo kane Magoha gi Matiang'i pod ne ok odonjo e migawone, niyudo ka nyithindo mathoth ne ing'adoga penjgi ma sama ni duoko ma kama ka ni isomo to jofwambo ncha rito ni to nyithindo adi mong'ad penjgi kata sikunde adi. Giwacho ariyo. Ane gin mana ariyo, nyithindo ariyo. But Magoha, Professor Magoha ngire mosenindo to gi Matiang'i nokelo lokruok ka e ma wach mar kuo mar penj en gima ncha norumo. Kapod ok wachopo ka kama ne nitiere chochni e duokoni, to ng'iye gik mane timore, lipot mane iwacho e weche mag kuo penj, nikech iwacho ni weche mag penj gi chalo gi jaod Kaisar ma ok onego bed ni mieno gi chilo kata matin. En onego bed ni lawe ler ka law dolo, ma samoro amora mosemiene gi chilo ni nyalo bedo ni nitiere kuo mar penj to donji e weche mag penj go gi kanyo, nikech piny owacho ting'e ni ok yie ga nokwal penj kata okwal monwang' mana kamae to kinde duto gituo ga dhogi. Kia iye mano tibiro e gima chunogi mana penjo miwinjo ka Nyarawila penjo to wan be wapenjo ni to ang'o mane chunogi ni mondo mi giringie mana garaka kamano to ndalo to po nitie ang'o mane ilawo godo duokogi, nikech dine gibed piny mondo giti tich makare. Mae nyisi ni kamoro jatend migawo mar puonj kata mar somo ma wan godo sani tich otamo, nikech ang'o mamiyo iwacho ni ng'ato tich otiyo maler en kitayo tiji ma kama iwuokie to ok Ji ok nwang' doge. ji ok dogie, ok nwang' chochni machalo kamae, nikech mae dine bedie pinje ma Senior J wacho ga ni piny man gi lony to nigi dhano modhi sikul. Sikul, eh. Nonego bed ni jatend NEC sani osegwe tawo. Iluongo ni take political Yes, responsibility. dose take political responsibility mar ofis momigi. To bende kata mana jatend migawo mar somo sani dine onego bed ni osetimo ang'o? Osegwe tawo. Dine bed Matiang'i do osenono monwang'o kama gini otimore, tibiro yudo ka en owuon pok olosi e wi wachni. Mae emomiyo waneno ni watimo gimiluongo mana kaka ne gikelo weche mag CBC, gimiluongo ni gambling kata potea pata pata potea Go gi punda, ngima gi e iluongo wacho ni go punda gi ngima to gi somo mar nyithindo en gima itemo neno to be nyalo tiyo, nikech mae koro miyo ji te penjo nikech iparo nade e nyithindo kaka koro mobedo traumatized mane rito mondo mi duoko margi obi to nyathi yudo komiye sign language ma ok otim. Ineno nyathi yudo ka gigi odhi ochochore, koro nyathi penjore ni ka koro jok momi responsibility ma ichulo omenda mathoth ok gitim gini nono. Ing'e ni ka ng'ato timo gimoro nono tiwacho ni aa okonyowa akonya, to king'iyo omenda mimiyogi ma mondo mi minister wuog awuoga kae odhi kata mana Kisumu ka kende to omenda gi allowance ma kore lach to be jomoluwe jok mane IT system mar NEC mane neno ni to ere kaka gigi olosi mondo mi gigi duogi. Aparo ni sa oromo ma nyaka wakaw ngima nyithindo gi weche mag somo pacho ka e motegno mana kaka wakawo ga weche ombulu, nikech biro gik kama koro gimoro amora maya Kenya wabiro wacho ni koro dwa chalo gima ya e pinje moko ma Mok wadwa ma bet luongo ji wenge gi tindo tindo. Mok wadwa luongo nyingegi. Ok wanyal luongo ma bet ji wenge gi tindo tindo ka ma koro ji wache ni gimoro amora mowuok Kenya, nikech ing'e ni system mar Kenya osemiyo jo Kenya oluor ma kata mana ng'at motieko form 4 kende ibiro winjo kaka idhi e Tanzania kae Nyaka jo itim Tanzania penj nyisi ni moko. ng'at motimo form 4 Kenya kae en ng'at malich ahinya, nikech kaluwore gi tiegruok mwasebedo godo. To kata idhi mana e pinje mantiere machalo Middle East, ging'eyo ni jo Kenya gin joma josinani kendo system wa mar somo ne kare ma ng'at mowuok e 844 ni ne en ng'at ma kipime to ja Tanzania wacho nochalo gi ng'at mosedhi a graduate mowuok e modhi e mbalariany. Lakini kama koro waketie ni biro gik kama ka ng'ato owinjo ni in ja Kenya To ng'ato ah magi jokuo penj. Itang'a tang'a kodi. Ing'e ni chairman mar EACC Bishop Oginde nyocha owacho nyocha ni gibuok gi kes ma giyudo mang'eny mag jok ma nigi karatase mok ber. Manyiso ni wachopo kama koro ji nyiewo nyaka kalatese. Ting'e ni iwacho ga ni if you don't get it right at the foundation, you will not get it right malo kuchocho. Ma e foundation mwa build e primary ka. Koro foundation ni kae marach. Ere kaka koro kodhi e secondary modhi e mbalariany to bro timo maber. Mar ariyo jogi kane dhi golo penj, ing'e ni bura notim State House gotieno. Ma kata wan wabuok kinyisowa ni ing'e ni duoko noseter ne migosi William Ruto gotieno. Ma koro kiny Igolo wagolo duoko saa 2 okinyi. Pok notimorega. Gin ne gidhi godiochieng' kata ka en okinyi no kata ka en saa 8 to gibet gi migosi Uhuru Kenyatta to ginyiso ni mae William kaka Ruto. Ndalo mane Uhuru Ndalo Kenyatta Uhuru mane Kenyatta, nitie to giwacho ni mae kaka timore. Tineno kigolo nyaka picha nyaka kaka ne giwuoyo koka bang'e koro giwuok kuchocho ka gibiro Mtiani House ka. To mano nyocha ok waneno. Koro ime pod dhi e haraka mane gin godo ni. Ne en haraka mane mar golo duoko ma kata report idhi mi migosi William Ruto gotieno mondo mi kiny okinyi ugol. Aparo ni gin ne gidwa nyiso jo Kenya ni efficiency miwacho cha. Wan very efficient but koro ing'e ni koro chal ka gima utugo gi ngima mar joma nyocha obet e penj. Mar ariyo, duoko mane wayudo kata mag nyithindo mane okadho penj. Ang' nwang'e nade Ni ni gikadho adieri. mage duoko margi. Nikech ka moko gi orochre, ok inyal nyisa ni nitie morochre to moko timo ang'o maber. Mano osenindo ngire Magoha ndalo moko nowacho niya, kadho penj mar nyathi ok en nyathi yudo A kata B. Nyathi oyud gima oromo go. Ka en ja C, we oyud C no. Ibiro yudo ka ja C no dhi makadh nyaka ng'ama otimo ang'o moyudo A. Ka en ja D, ne kaka inyalo konye mondo oidh malo. To kikwalo ne penj, ibiro kwalo ne mar primary. Aya, ochako odhi e secondary kendo kanyo be penj orochore. Odhi e mbalariany, oluonge ni mondo odhi obed daktari. Emomiyo tinde ineno ka nitie cases mang'eny mag medical negligence. Nikech koro idonjo kacha cha, idhi some to ok odonji. Koro iyudo ka Odagi, ng'eny ji okwamo. duogo bedo morticians kar mondo obed daktari. Erokamano ahinya. Apa ni en gimone awinjo ka Obado bende ogo mana ni Aneno ka thuolo ma wang' mokalo jahera mar chenro mar kaka wanene. Ok ang'eyo ni tinene nade. Pod amedo mana duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e thuolo ni duto te. To ok adhi weyi kapok asomo ote ni 2 3 mondo mi awinje kaka in owuon inene. Ayudo ote mopogore opogore ka to ahinya gin mana weche mag siasa kaachiel kod weche mag somo. Ji noywago Matiang'i mokalo mana kaka ne governor without portfolio wache. Apa ni kelwa e wach mar ni tich ni nolu bang'i. Tich ni nolu bang'i. Gimoro amora mitimo, time atima e yo maber, time atima e yo makare. Moingo timo haraka to onge gima maber madhi wuoke. Wach mogik mwanyalo weyo godo chenro ma kawuono Nyawila. An katieko to en mana wach mar penj mane orochre ni. Ni nyaka wayud adieri to kata ng'ama otelo ne migawo mar somo nyaka owuog mondo onyiswa nang'o mane otimre. To kane nitie makosa be nyaka okwa jo Kenya ng'uono. Ing'e ni iwacho ga niya yie makosa ok ni in weak kata nang'o. En mana ni gik moko nyaga timre. Mondo ing'e ni sama oyie moturno to waneno ni wadhi mbele nang'o. Mar ariyo en kwa jowa ni sani ma koth chwe ni, ng'i kama intiere. King'e ni intiere kama rach, kama aora gini, aora mor kata timre nade, ne kaka inyalo dhi kama in e safe. Kata sirikal no kapok otimo, in iwuon ngimani important, inyalo timo nang'o. Kik irit ma ihinyri, koka iwacho ni ne pod warito sirikal otim ang'o, Osaidia. okonywa. County governments wa, be sani koro nyaka wuog mondo ne ane ni sensitization wabro timo marom nade mondo wakony jowa. Erokamano ahinya Roslyn. Fred, wach mogik Aparo ni miweyogo? mogik agone jowinjowa gi jonenowa erokamano kuom yudo thuolo okinyi ma kawuono mondo mi wago mbaka kaka wanene kae. Kendo adwaro mondo mi achiw puoch gi pak ne nyithindo duto manyo oyudo duoko margi. Manyocha notimo penj kendo oyudo duoko. Ngima ok chakre kendo rumo gi duoko mar penj. Penj. Nyithindo te moro amora mane oduoko kata monwang'o mana maksi 900, nyathino oyudo maksi 90. Nyithindo gi gin important giduto te. Omiyo janyuol kik waket pressure mang'eny. Kuom nyithindo mano oyudo 200, moyudo 300, ma Nyasaye okonyo bende oyudo 400, gite Nyasaye ong'eyo kendo gin gi unique ability mag gik ma ginyalo timo. Omiyo ka jang moyudo 250 odhi e secondary gi ng'at moyudo 400 cha, tich matek ma gidhi keto e secondary ema biro miyo gi olemo ma kendo gibiro yudo bang' higa 4 mabiro. To kik waket pressure mang'eny ne nyithindo ma nyathi moro nenore ka gima en ofuwo kata ok owinjore e society. Nyithindo te Nyasaye omiyo gi ability ma ginyalo timo Mopogore. godo gik mopogore opogore gi mich margi. To mogik, Ruth, gima nyaka ing'e ni kik iluong guok gi kede e lweti kaeto igeno nobiro biro. Atieko. Apani awinji. Kik iluong guok gi kede lweti tigeno nobiro biro. Parane wachno malong'o. Akawo thuoloni mar duokoni erokamano makende. In jahera mar chenro mar Kaka Wanene, watudori kode kokalo e yor radio Ramogi FM, erokamano makende. Kapok watieko da akaw thuolo mondo mi aduok erokamano makende ne producer mar chenro ni Ken Muga kuom tich matek motiyo. Victor Otieno Makajuma mano miya thuolo mondo mi abed e loye, erokamano ahinya Victor. Senior J Bonyo kata onego nonego bed ni wantiere kode ka to kotenore kod 1 2 3 oonge kodwa ka. Jogo picha mawa ne, ne director wa Obado, erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, orituru masani. Kik iluong guok gi kede. Tipano bobiro kobibiro, oriti uru. Kaka Wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Ushinde na Piu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Sasa kwa thau tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was a kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. Stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso kujeni muone kujeni chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Machiegni e penj laktar. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. An nyinga Harun Palu, an daktari matiyo Equity Afya branch ma Kondele. Wadwa ni mondo walos wach mar yor gamo remo machando joma mine. Ji ok ong'eyo ni to en gima nyalo bet ni en gima hinyo ng'ato koso ok hiny ng'ato. Mana e penj laktar saa 12 odhiambo kik bai. Nyakwa Ramogi Ojwang' machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono, twak mitayo kod an Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi Ojwang' tarik 23 mano dweni, mano juma mokalo. Jatend migawo mar somo e pacho kae Ezekiel Machogu nolando ayanga duoko mag penj mag KCPE manotim kod jopuonjre mago madirom milion 1.4 e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Tok mano nitiere jopuonjre mopogore opogore ma bende nowuok oko ka gintiere kod mor mongudho katudore kod loch kata duoko makare mane giyudo e penj makamago. Kata kamano, tok mano bende nitiere jonyuol moko ma nyaka sani osebedo kawuok oko ka koro giwacho ni nitiere chochni e marks ma nyithindgi oyudo. Ka bore Nairobi kae nitiere jonyuol mawuok e skul moro bore Nairobi kae ma nyaka sani gisebedo ka giywak matamra gi nono ka giwacho ni duoko ma KNEC omiyogi kipimo kod nyalo mar nyithindgi duoko ma kamago opogore kaluwore kod historia ma bende nyithindo maggi osebedo katimo godo penj ma giwacho ni gisebedo ka gitimo makare to nyaka sani koro duoko mag penj mag KCPE ma bende nolando ayanga bet opogore. Mano e thuon wach ma bende wadwa twak e okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Ojwang' kotudore kod chochni ma nyaka sani koro osemienjo e duoko mag penj mag KCPE ma yande ogol juma mokalo. Ka bende moko kuom jonyuol bende ywak ni nitiere subject ma nyithindgi ok notimo kata kamano to marks ma kamago oketnegi e duoko margi. Kapok wachako twak marwa ayanga okinyi ma kawuono, adwa ni wawinj ane lipot ma bende nogolnwa odiochieng' manyoro kata nolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Judith Omondi ma bende ne menyo moko kuom ywak ma jonyuol nitiere godo kaluwore kod chochni e duoko mar KCPE. Nyaka sani duol ma ochung' ne penj e pacho kae KNEC odiochieng' manyoro ne gibago romo, kata kamano pok gichwalo duol moro amora kotudore kod duoko ma kamago. Mak mana ni jatelo ka KNEC mano David Njengere nyaka sani koro nyiso jonyuol kata skul moro amora ma ponono paro ni gintiere kod chochni mar mondo mi ochwal lipot negi e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Kata kamano, we winj ane lipot manolosnwa gi Judith Omondi monde. Okinyi mang'ich mar Jumapil, jonyuol kod jopuonjre mag skunde ma opogore opogore kama oting'o Kitengela International School omondo e apise mag KNEC mar manyo duoko ewi duoko mag penj ma nyicha ogol juma ma okalo ma gikoni ne ok ni kare. Jonyuol koni duoko mane giyudo ok gin mek jopuonjregi kendo gidwaro adiera makende. We truly believe that those do not reflect the abilities of our kids. We are 100% sure those are not our results. It can't be that a school that has been number one in the country for the last 3 years, all of a sudden in 2 years' time, don't have top performers. It is not a coincidence, and we want justice. As the national anthem says, let justice be our shield and defender. E duoko ma giyudo, gikoni e somo mar science kende, thoth jopuonjre oyudo maksi 50 ma oluwore oluwore, gino ma gi pachgi ok nyalre. Ka bende moko kuom jopuonjre ma osebedo ka yudo maksi 400 kadhi nyime, oduok chien nyaka maksi 300. When we checked on science, all of them scored between 55 and 56 marks. It was 54, 55, 56. Then it is repeated again, 54, 55, 56. I think that is not, it's not just a coincidence, no. How can a child who has been consistent in getting 400 and above, 420, 430, 440, and sometimes even 461, end up getting 354 marks? My son got 354 marks, and I believe is one of the highest. Odiochieng' manyoro, duol ma ochung' ne penj e pacho kae KNEC ne okoni giseyudo lipode ni ne nitiere ng'ikruok ahinya to e somo mag languages, kama moko kuom jopuonjre ne omi duoko mar sign language gino mane ok gitimo. Giyango ni maromo jopuonjre 133 ne oseyangi, mak mana ni gimiyo jonyuol ndalo 30 mar chwalo ng'ur maggi, gino ma moko kuom jonyuol koni ok bi konyo kaluwore ni yiero mag skunde chakore wuok tich tarik 27. We want some definite answers. I know they are talking about 21 days, 30 days. The selection is tomorrow. How will these guys get justice if we get the letter in 21 days? And for records, we are going to pursue all avenues, all legal avenues that are required. That's why we are diplomatic people, we are sensible, we are coming with, you've seen, these are reasonable people. We are not here out of the blue. We just want our justice for our kids and ourselves. Moko kuom skunde ma osechwalo barupegi ne KNEC ma otenore gi duokogo oriwo Moi Primary School Kabarak e kind mamoko. KNEC ne nikod aputo odiochieng' ma kawuono mar twak ewi wechegi, mak mana ni jofwambo ne ok oyienegi donjo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' kotudore kod mano, mane thuon wach ma bende wadwa twak e chochni nobedo. Chochni osebedo, kata kamano jonyuol ywak ni ponono chochni ma kamano nyalo mono nyithindgi dhi e skunde moyangore kaluwore ni kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono ibiro chak yier ne jopuonjre skunde ma gibiro bedo ka giriwore godo mano e sekondari kata e form 1 mano higa manyien. Nyakwara Ramogi Ajwang' mane momiyo okinyi ma kawuono antiere kod wendo ma bende abiro bedo katudora godo achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Nairobi. Antiere kod David Obuon. David Obuon en jagoro mar Nata mano bade ma Kisumu. Machiegni ahinya e twak marwa David, okinyi ma kawuono ichiew nade to Kisumu kawuono chiew nade okinyi ma kawuono David? Erokamano kuom rwaka e studio kawuono. Kisumu ochiew maber, koth nende ochwe, piny chil maber. Aneno ka joma nende okano kode gi kabudo odok kawuono nikech weather ber. Erokamano. Machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono. Kwatwak kotudore kod duoko mag KCPE ma bende sani nyaka sani koro skunde kaachiel kod jonyuol moko wacho ni chochni nitiere. To adier adiera kwang'iyo kata moko kuom maksi ma bende ne wayudo, waneno ka nyithindo moko ne ochiwnegi maksi mago mag Kenya Sign Language ma bende giwacho ni mano ne en somo ma ok ne gitimo. In kaka jagoro mar Nat, iparo ni chochni ma kamae ne nyalo biro e yo machalo nade kata nikech ang'o? David. Mokwongo wawacho ni chochni no ok otimore e yo man kare. To nikech ka nyithindo dhi timo penj ka gidhi e klas mitime penj, kuom ranyisi klas 8 ma higani, to nyithindo imiyo thuolo mondo gitim registration e subjects ma gidhi timo. Ma it is well known ni school ma kama nyithindo biro timo particular subjects. In this case, a number of our schools, most of our schools ne timoga mainstream subjects, mathematics, English, Kiswahili, science, social studies and CRE. And therefore, KNEC ong'eyo ni nyithindo mage dhi timo penj mage, omiyo sama giloso template mar result slip, to onego bed ni giloso specific template moting'o sikunde mage mag subjects mok tim ok ket e template no. So I think it was very wrong for KNEC to put KSL in a template, on a template ma nyithindo mok tim KSL nitiere. Maya aparo gitiyogo nokelo chochni. Koro inwang'o ka nyithindo mok jok tim Kenya Sign Language omi marks on Kenya Sign Language to Kiswahili mana register for to ok otim. Wang'eyo kaka jopuonj ni Kiswahili and Kenya Sign Language are two different subjects and they can never have the same marks. Kaka sani waneno koro ni joma nyocha raise issues with marks on KSL, the same KSL has now been erased and the same marks that were awarded for KSL ema koro mi Kiswahili. I think that is very unfortunate, very demoralizing. Sana sana ka nyithindo imiyo result e penj mane gitimo. To David, kapod wantiere twak okinyi ma kawuono, iwinjo kanyo lipot ma bende nolosnwa kanyo kod jafwambo marwa Judith Omondi mano odiochieng' manyoro. Nitiere jonyuol moko ma bende nowuok oko ka koro giwacho ni nyathine osebedo kayudo marks makare. Nosebedo koyudo marks, wawach kanyo ni 460, osebedo koyudo 450, osebedo koyudo 430. To koro ka duoko mag KCPE oduogo to nyathi ma kamano ok oyudo maksi mago maket kod mago mosebedo koyudo e kinde mokalo chien. Bende iparo ni pogruok ma kamano onego bedi, to kata kobedo ni pogruok bedo e kind marks ma nyathi yudo e penj mar KCPE kod penj ma gisebedo ka gitimo e skul, pogruok onego bed machalo nade? Kose po nono ne nitiere chochni kanyo mana kaka jonyuol moko osebedo ka ywak? Ka kidhi sikundewa, nyithindo gi osebet e sikundegi gi jopuonj kuom higni madhi 8. Jopuonj ong'eyo the performance indexes mag nyithindogi and they gin gi track record ma can be traced from the time mane gichako timo penj kata kapok gichopo klas 8 ma was showing certain performance pattern ma kata jopuonj bende penjore ni ang'o motimore gi duoko ni. Kunyalo neno chieng' gigolo duoko tarik 23 juma mokalo, tinyalo nwang'o ni sama ne ilando duoko ni pap, to schools already nigi nyithindo ma top performers go e school. Schools go ok ne gin boarding schools, Gima timore ni schools gi noseng'eyo kaka nyithindgi dhi timo penj given the previous history, and therefore they invited nyithindo gi to schools ni should the result kaka ne giparo cha bedi to en ena gima ne chako achaka biro celebrated. And therefore we are also saying, we are also questioning ni these results, what could have happened. Kana en moderation, to moderation notime gi formula mane momiyo nyathi ma was had been performing so well in the past is all of a sudden is seen to have underperformed. I think these are valid questions ma ka jonyuol penjo to ka jopuonj penjo to somebody should answer on their behalf, because no one knows what happens at NEC. To David, korka koro iparo ni NEC hihi onego bed ni timo ang'o? Onego bed ni ponono gi recall duoko ma yande gilando ayanga, koso onego bed ni gitimo ang'o? Kaluwore ni ne waneno ka duoko mag penj ma kamae wanyalo wacho ni notime aruya nono, nikech wang'eyo ni penj mano mar KCPE norumo mano dwe mar 10, notime kuom thuolo mar ndalo 3, mano kochakore tarik 30 dwe mar 10 nyaka chak dwe mar 11. Notime mana mapiyo piyo, tapoya nono kendo wawinjo ka duoko osewuok, to duoko ma kamago obiro kod chochni ma ponono jonyuol kata jopuonje moko nokotarajia kata ne ok ong'eyo ni nyalo bedo. Ponono NEC onego bed ni timo ang'o kaluwore kod kata kaka ne ginono penj ma kamagi mochopo kama koro giduoko, gigolo duoko, to duoko ma kamago jonyuol gi jopuonje moko ok oyie godo. David. Mokwongo NEC oseyie ni nitiere makosa e penjgi. So I think the most honorable thing monego gitim en ni onego gi recall the results te, to gitim background check ni where could the mistake have happened, mondo mi gitim the corrections, mondo mi ka gigolo duoko to gigol duoko ma everybody else will accept. To nikech gisani gikwayo ni mondo joma nigi ywak mondo or kwayogi bang' ndalo 30, to already some processes osechakore gi kawuono ni. Sama jogo osetimo appeal ndalo 30 gi, jok ma oro appeal to process moro be dhi on. Gin, where is their place in life as for insofar as formal admission of next year is concerned? Dong gidhi dong' oko. To bende wang'eyo ni pile pile nyithindo mathoth gi tiyo ga matek mondo okadhi gi nyithindo moa e familia man piny, nikech mae yo ma ka gikadho go skul to gibiro yudo go joma miyogi scholarship mondo mi gidhi gisom ma ok gichulo fees. Wach chulo fees en tich matek ne jonyuol. To ka nyithindo gi ma some of them obedo affected gi this kind of results, who is going to take responsibility sama koro nyithindo gi dhi dong' ni koro skul monego gidhiye mondo onego bed ni giyudo scholarship cha koro wegi oko? These are questions ma ng'ato nyaka duoki. To ng'ama nyalo duoko penjogi ok en janyuol, ok en japuonj, ok en nyathi monyo timo penj. Gini is squarely on the desk mar NEC, nikech gin ema ginono penj kendo gigolo duoko. Haraka manyo gin go golo duoko ema ji te penjore, every stakeholder penjore ni what was the hurry in releasing the results when there could have been discrepancies. Eh? Magi penjo ma wapenjo. Let them recall the result, do the analysis, do the corrections at their own cost. Nikech sama ng'ato otimo appeal, wang'e nyaka nene ni ne kwayoga ni mondo ng'ato ochul pesa. Samoro nyithindo gi, and it is all known, ni penj sirikal nosekelo ni nyithindo ok tim penj ka gichulo pesa. Sirikal ema nokawo ting' ma nyithindo timo penj. So sama koro gidhi timo appeal, ma koro gibiro dhi kwa pesa, gibiro dhi kwa pesa ni, who will pay? And that is not coming out clearly. NEC is telling us ni gitiyo 30 days for appeal. But they're not telling us ni there's a cost implications ma gipando piny mok giwach ne ji. Let them come out and say, let anybody who is aggrieved appeal and we will take up the cost. And then anybody else will appeal, because I think it is all fair mondo ng'ato odwang' the result mane giduto gigombo mondo ginwang' ka gitimo penj. Ilero kanyo makare ahinya David. To koro mana ka iwacho kanyo ni omi mano CEO mano kata jatelo maduong' mano maduol matayo penj e pacho kae KNEC David Njengere nomiyo ng'ata ng'ata madwaro ni o appeal penj makamago ndalo 30 mar mondo mi gichwal ponono ng'ur ma gintiere godo. E kinde ma ng'ato winjo ni en duoko makamago ok ni kare kode, onego bed ni ochwalo appeal e yo machalo nang'o mar mondo mi wang'e ni gi sani ma koro duoko makamagi nitiere kod chochni gin duoko mamulo ngima nyathi nono onyalo kata chocho ngima nyathi mabiro mbele kaluwore ni tok class 8 wang'e ni mae class mogik mar motimo KCPE mano ma higani ma bende gibiro bedo lot mogik mabiro bedo ka tieko lai mar somo mano mar 844. E kinde ma ng'ato chwalo appeal mare onego bed ni ong'i ang'o e kinde mochwalo appeal ma kamago David? Mokwongo appeal nigi process mare. The appeal must go through the school. Nyathi biro appeal kata janyuol biro appeal through the affected school mane osome no. Then the head of institution of that school will take the appeal to the sub-county director of education within the affected sub-county. Then from that office, it is when it will be forwarded to KNEC in Nairobi. And you see, if you look at that kind of procedure, even there are a lot of bureaucracy. Yeah? So I know holiday, there are a lot of bureaucracy. By the time perhaps in Nairobi, some part of the 30 days shall have been eaten. Now, kaka wuoyo kawuono tarik 27 result nowuok ndalo tarik 23. Already we have eaten into the 30 days. So you see, the bureaucracy involved in this matter also makes it very difficult mondo mi nyithindo kata jonyuol o make appeal within the possible timelines mondo mi gibit the other processes moko chakore kawuono, which is from one intake, which is already ongoing. So I would rather ask the concerned ministry and KNEC that they could have asked the government to put on hold the process of one intake mochakore kawuono ni mondo mi gitim appeal kata ka en 1 week, agree to the days 1 week or 2 weeks, mondo gi look at into the appeals, mondo give me every candidate a fair ground, give me every parent a fair ground, give me every teacher, because wan kaka jopuonj gima morowa ndalo duto ka watiyo en ka nyithindo timo maber, and that's the pride we have. Emomiyo sama kotim penj to ka nyithindo timo maber, ineno ka jopuonj oyie ting'o nyithindo mondo gipuonjo kaka giringo godo e pap kendo ka gi celebrate. This is all we want: fairness for all the candidates, including the Form 1 intake, which is already beginning today. To e kindeno mano mar ponono mar yiero ni nyithindo ma gidhi timo ma skunde ma nyithindo dhi donjo e Form 1 mano higa manyien, ponono chochni e duoko ma kamagi nyalo ketho kata nyalo chocho Form 1 selection e yo machalo nade mar mondo mi ponono nyathi kar mondo odhi e skul ma oyang neno dhi, nikech ang'e ni duoko ma kamagi kata obedo ni gintiere kod chochni to mana kaka iwinjo ka jonyuol moko wacho ni duoko ma kamago ok reflect ability ma nyathi nitiere godo, nikech iyudo ka nitiere ponono nitiere nyithindo moko ma ok gisebedo ka gitimo makare to e duoko ni ponono gitimo makare, to nitiere moko mosebedo ka timo makare to e duoko gi ok gitimo e yo makare. Ka ponono ni sirikal odhi mbele kod yiero ni nyithindo skunde ma gidhi donje Form 1 ka gitiyo kod maksi ma kamagi, ponono mano nyalo chocho Form 1 selection e yo machalo nade David? Ok ing'e nyithindo sama ikawo madhi e Form 1 to placement iketo according to abilities. Emomiyo nitie wan gi national schools, extra county schools, county schools as you come down up to sub county. Koro ka nyithindo monego dhi e national schools o miss out because of this kind of discrepancies, to nyithindo moko onego dhi kuro ema oyudo chances go. Don't you think that that one biro kelo chochni in terms of how these performances at those levels will be seen after 4 years? Because this result will always be reflected. What is seen in KCP this year must be seen at KCSE when Thindoge shall be doing Form 4. So when the placement is jumbled up, it means that the whole system will be jumbled up for the next 4 years. And that will be killing the aspirations of all these candidates and these learners. Something which we don't wish to see within the next few years. We wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ojwang' med chwalo ote penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo nambawa mar ote machuok 23600, mbui magwa duto te mano moriwo X, Facebook kaachiel kod Instagram gi YouTube. Bende wantiere live, inyalo chwalo paro moro amora. Abiro bedo kasomogi tok yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 5,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 860 star 416. Kumbuka, sikiza na Citizen ya nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi Ojwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono, kama twak otudore kod duoko mag KCPE ma nyaka sani koro jonyuol mopogore opogore osebedo kawuok oko ayanga ka giwacho ni duoko ma kamago nitiere kod chochni. Anyisi ni tok yueyo mwakawo abiro bedo kasomo moko kuom ote musebedo kuoronwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo kasomogi achiel kachiel, in bende inyalo medo chwalo pachi kinyisowa ni ineno nade kotudore kod duoko ma kamago. Ote mokwongo mar Orwatai, Majority Leader Wuod Uyoma Kabong Rachar ka entiere Nairobi Kitengela, wacho ni Joyce Oduor, jonyuol shock nogoyo sana sana jonyuol manotero nyithindgi e skunde madongo dongo michule fees pesa man malo. Wan gi nyithindo masomo e skunde ma fees gi ni piny okalo kabisa. Ka koro Kitengela National School ma fee ni malo, nyathi moyombo oyudo oyombo kod marks 354, to skul moro ni kae ni Oloika, nyathi moyombo ni kod 423, to en skul ma fees mare ni piny e kijiji. Mano ote mar Orwatai. Ote machielo mar Rosi Nyateng wacho ni ma Kenya ka pek kendo tek tweta. An gima awuoro en ni KCPE idwa tim diriyo gima pok notimrega. Nyithindo okaw akawa duoko ma Nyasaye omiyogi niwach rem ok en giko ngima. Gitimo kinda to mbele duoko bobedo mopogore. Mano ote mar Rosi Nyateng. Ote machielo kanyo mar Ajos Joseph bende wacho ni asedonjo e twak kaka pile ka ntiere gachie. Wacho ni kadonjo e twak mano ok nyalre, to kaber penj ne donuo ni nyithindo duto manyocha otimo penj alafu giwe rikni kod chiwo duoko kapodi ok giikore mar golo duoko makamago. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. David, ang'e ni in kaka jagoro mar Nata, wang'e ni ma e tielo mokwongo ma bende nyaka ponono ma e tielo mokwongo ma koro waneno chochni e duoko mag KCPE ma bende koro itimo e kinde ma koro wagoyo riti ne lai mar somo mar 844 kata wagoyo riti ne timo KCPE mano mogik e pacho kae. In kaka Kaka un kaka joriwruok mar jopuonj, ang'o ma po nono udwa timo mar mondo mi une ni nyithindogi e kinde ma koro gitieko sombgi mar klas 8? Wang'e ni ma en historia ma koro nitiere pacho kae kaluwore ni gin e lot mogik ma gitimo penj mar KCPE mano ma higani. Onge penj moro amora ma gibiro timo. Po nono mago motimo makare to mago mok otimo makare, ma en gima gibiro bedo ka gidak godo e ngimagi. Po nono ang'o mutimo mar neno ni ler owuok, ni po nono KCPE ne nitiere kod chochni orekebisha, to ka ne onge kod chochni nyithindogo kaka duokogo kaka gintiere gi sani. David. Erokamano. Ging'eyo ni mae KCPE manyo gik. And ne wadwa duoko ne jopuonj erokamano for delivering a system. We have had KCPE for the last 38 years, and jopuonjwa to nyoikore kendo jopuonjwa mor ni nyaka sama wuoye ni onge seyo mosewuok kamoro amora ni jopuonj ok otimo tijgi. Wan jopuonj watimo tijwa and we delivered a system, ma en 844 system. We also expected the Kenya National Examination Council mondo nokonywa deliver this system in a credible way. Wan gima obro timo kendo wabro temo wacho, this idea ma jo Kenya osebiro go ma ka makosa osetimore to ni we accept and move on, I think should be revisited. Wakwayo KNEC to take responsibility and tell the whole country what exactly happened. This of blaming the service provider as having caused some mess. Service provider micho oro SMS, micho oro SMS. Gito ng'ano miyo gi results. Is it not KNEC? So we are saying as a union, as teachers, that we don't want to say ni ka mistake osetimore, then that mistake be accepted as it is without some explanation being done. This is what we are asking. And what would happen to these children, their future aspiration was shattered as a result of incredible, I mean, discredited results. Ma mbaka mwagoyo. Eh? Ma mbaka ma gik mwapenjo. Eh? Sirikal. Ocheche explanation moro yere gima notimore. It is good ni nyithindo moko surprise yo, ji. Nyithindo moa e sikunde matindo tindo o surprise sikunde madongo dongo, which is very good. And that's why we are saying ni education is an equalizer. Education is an equalizer. Nyathi jadhier pim gi nyathi jamoko. Emomiyo ka nyithindo moko moa e sikunde moko manok paro. Nyithindogi otimo maber. Mamoko koro are being celebrated kaka aneno ka jogo moro SMS wacho ni sikunde moa sikunde matindo tindo otimo maber. That's what we want. We wanted a result that reflects the ability of all the children. And if it is fair, then you will see ni nyithindo moa sikunde matindo tindo go otimo maber ber. To ka pod manyo sikunde madongo miwacho go, eh? They have a right to ask gi nyithi Kenya. Be sama itimo penj onge nyathi ma private, onge nyathi ma public. In life, as walk in the street, you will not tell ng'ama nodhi e private school, ng'ama nodhi e public school. When you go to seek for services in these offices, public offices or wherever, you will not ask whether somebody went to public school or private school. These are citizens of this country. And the system must be fair to everyone. Ka ng'ato okadho penj, omiye result mowinjore. Kik obed, kik ng'ato hiny by virtue of issues ma cannot be explained to the general public. This is what we are saying. We are for everyone. We are for fairness of all the learners and all the children, and particularly our teachers. Bing'eyo ni jopuonjwa moko chunygi pod ok puonj nyaka sani. Nikech nyithindo manyo gin go manyo dhi golo teko gi oko, result gi obudo mogwenyore. Eh? To mae gima wawacho ni sirikal mondo otim gima owinjore mondo mi result kawuok to bed result ma everyone accepts. Wang'eyo ni nitie rem, yes, but rem cannot give a wider margin than what has been expected and what has been kept throughout the system, as the teachers always assess the learners ndalo duto. Ging'eyo ni nyathini kotimo penj kama to biro perform like this, and therefore nitie divisions, yes. But these deviations must be deviations which can be proven scientifically. Mae penjo ma wan godo. To nyaka wawach awacha nikech kok wawachogi to ng'a biro wachogi? To be iparo ni kinde mabiro mbele, nikech wang'e ni nyithindo mago ma notimo penj mar KCSE nyaka sani gin bende ne gisetieko penj maggi, to anyalo wacho ni gin bende girito duoko margi. Be iparo ni kowuok sani bende jopiny pod biro bedo kod geno ne duol ewi ne duol matayo weche mag penj e pacho ka KNEC ni nyalo deliver results makare ne nyithindgi kaluwore kod chochni ma nyaka sani koro waseneno ka nitiere e duoko mago mag KCPE? Bende jopiny nyalo medo bedo kod geno ne kod duol matayo weche mag penj KNEC? To kopogore kata kod mano, ang'o ma KNEC onego bed ni timo mar mondo mi wamed bedo kod geno kuomgi ni ero nyithindo kotimo penj to duoko bedo makare maonge chochni moro amora, David? Aparo ni mae en wake up call ne KNEC ni gimotimore ni oketogi oriti maliet kendo oketogi e tago ma ji te koro ng'iyo ang'o dhi timore e nono penj kod duoko madhi wuok mar KCSE. They must be vigilant. Gibed vigilant mondo gi bring back the confidence ma jopiny osebedo godo on the council in terms of the exam magikelo, in terms of the marking and in terms of the result magibedo gikelo. Wadwa ni mae ka result mar KCSE biro wuok mbele kacha, obed result mok bed gi issues machal maneno gi KCPE gi. In fact, KCPE all the over the years has been known to be easy to mark, easy to grade, and easy to release the result. To ka koro en ema koro duoko mare iwacho ni nigi chochni. Kara koro the most complicated one, which is KCSE, what will happen of it? It is high time KNEC to rise to the occasion and bring order in their systems. Mondo result magidhi golo mar KCSE, we result which will bring back the confidence ma sani koro jopiny obedo matin kuomgi ni. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa pod ichwalonwa okinyi ma kawuono kapok watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago nyisi ni wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ka bende nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo, ote ma kamago in bende inyalo konya somo. Mano ote mar Steve, Steve Nyakwar wacho ni an Steve Nyakwar Agai mar Mombasa, Magadini. Wang'ni duoko mag penj ne ochochni kendo onge adier, adiera adagi duokono. An Steve Nyakwar Agai. Ote machielo mar janeno Babel mantiere wacho ni Babel mantiere Mtihani House, ka ok olosi sani to nyithindwa mang'eny biro nwang'ore e special schools, nimar nyithindo mathoth omi marks mar KSL instead of Oswayo, to moko be omi gik moko nono. Omiyo these results should be recalled and the ongoing process mar like Form 1 selections be stopped immediately. Amor kod paro malew mar japuonj David. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote machielo mar Penina Ann wacho ni penjna jalony ni ere kaka subject achiel nyithindo nyalo yudo marks 75 machalre to nyaka piny. Aya, mano ote ma bende janeno marwa kanyo penjo kanyo. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni duoko to nochochni, yes, but there is nothing we can do about it. Nyaka koro jonyuol gi jopuonjre accept and move on. Jonyuol moko complain ni nyathi ne gik 400 koro e penj maduong' ok gichopo kata 300. Mae nyalore nikech duoko ma sikul japuonj nyalo neno nyathi oruma, lakini national exams to opogore, opogore kono onge wat ng'ato kendo onge dewo wang'. An gino notimore na e KCPE. Marks mane ayudo pok ayudo. Kata japuonj ne ok obelieve, lakini nili accept. Owinjo ka entiere umoja. Wacho ni pogruok nyalo bedo. Mano bende pod nyalo bedo adiera. Ote mar Ernest KE bende wacho kanyo ni KCPE results are nowadays guesswork in Kenya. Owacho kanyo ni please Joramogi TV, check at the marks at which the first candidates are getting for the national top candidates in every year. Wacho kanyo ni mara marks 428, 40, 431, 427, 428. Wacho kanyo ni are this not clear guesswork even for the top candidates. Mago mana moko kuom ote ma bende joneno magwa chwalo okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' anyisi ni medo mana chwalonwa paro moro amora. David, wadong' mana kod thuolo mar dakika 2 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Iwinjo kaka moko kuom joneno magwa loso. Moro owacho kanyo ni ponono pogruok nyalo bedo kaluwore ni penj mitimo e skul kacha, kaluwore ni japuonj ong'eyo nyathi to ponono nyalo medo ne maksi, to ma koro national exam onge dewo wang'. Bende mago gik matimore mana mapiyo piyo kapok watieko. Erokamano. I am surprised ni that has come from a parent, but anyway, jopuonj nigi consistent ways of grading their children in schools, and it happens over the years. Nyithindo gi king'iyo gi kata kidwa ng'iyo result gi maber, dok nyaka klas 6 wedi klas 8 manyo gintie higani, ting'i ane ni performance margi for the last 3 years chal nade. It will be giving an indicator. But if it that if kata bed ni mano ne nyalo timore, the performance index and the deviation would not have a wider margin. So I don't want to say ni nitiere jopuonj moko mang'iyo ga nyathi kaka nyathi orwakore, kaka nyathi ber, kaka nyathi chal nade, kata omiye marks. That is neither here nor there. If that would be happening, then ka nyithindo magibedo e class, nyithindo mag class ong'ere. Sikul iran gi system. Onge sikul ma japuonj achiel kende ema timo gima dwaro. And the systems mag sikul are verifiable. Wan gi heads of departments ma run exam. The deputy teachers who are running the curriculum. Jopuonj in a particular class ong'eyo how their children are performing. Nikech jopuonj gi be piem. Onge japuonj mang' noyie ni japuonj moro mapuonjo subject moro timo gik moko dhi kare mondo oyombe godo e subject ne. And in the long run, subject gi koriw te to form the performance of a particular candidate. So I don't want to say that that's happening. If that's happened, then I think that one did not happen in a school which had responsible teachers. And that David, that would be very wrong. Yes. Thuolo mar we morumo okinyi ma kawuono, achiw ni thuolo mar mondo mi ichiw wachni mogik ahinya ahinya kotudore kod duoko mag penj mag KCPE ma bende nogolo mano juma mokalo kod jatend migawo mar somo. David, ka watieko. Ada mondo achiw puoch gi pak ne nyathina moro manapuonjora e Kanyaka Primary School iluongo ni Felix Ochola. Ochola nawero e Kanyaka there to 2021 at grade 5. I just want to confirm with the whole nation and the whole country that boy got the deserving marks. That boy came from a very humble family. I am happy that he has performed well, and I hope the Joma Music Scholarship placement in secondary school, good place nyathino kama ber, nyathini his humble background could be seen to be supported in the next levels of his learning. I want to thank all our teachers in the whole nation, in Kisumu, in Nyanza, for having delivered a system. The 8-4 system has been with us. Kawal kudhiga manyien, obor wako comprehensive school system. Maburo bedo ge, the CBC system in totality from grade 1, I mean from early years education to grade 8. I want to say that we want to wish all our teachers well as we celebrate this Christmas and as we prepare to open the schools next year. And I want to adamana kwa serikali mondo gi prepare mondo gi resources ne sikunde. Ma ka skul ya higa manyien to sikunde mondo renge mondo puonj ma nyithindo ma under CBC in our schools be seen to be bearing fruits. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya David Obwon, jagoro mar KNUT bade ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi watwagi kotudore kod chochni e duoko mag penj mar KCPE ma bende nogolo juma mokalo kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono nantiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo directors magwa mag odiochieng' ma kawuono, jomak duol, jogo picha kaachiel kod jogo mantiere TX. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni chenro ma kama obiro ne nyakwa Ramogi Ajwang' e yo makare. Kapok watieko, an bende daher mar chwalo puoch kaachiel kod paka ne nyathiwa Christina Akoth Oduor ma bende notimo penj e yo makare. Nokalo ahinya penj mar KCPE ma bende ne olandi mano juma mokalo. Puoch kaachiel kod pak ne nyithindo duto ma bende notimo penj mar KCPE. Nyakwa Ramogi Ajwang', oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Riwri kodwa kiny e Penj Laktar. Machiegni e Penj Laktar. Penj Laktar kokelni kod Equity Afya. An nyinga Harun Palu, an daktari matiyo Equity Afya branch ma Kondele. Wadwa ni mondo walos wach mar yor gamo remo machando joma mine. Ji ok ong'eyo ni to en gima nyalo bet ni en gima hinyo ng'ato koso ok hiny ng'ato. Mana e Penj Laktar, saa 12 odhiambo, kik bai. Iyo, Buda leo umedunga, unakaa msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malo tu. Cheki nizo ma odds bana. Buda. Unachezaje hapo? Buda na hiyo odi ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi hapa ni bidii yako Buda. Wangu umenitambua sawa. Pata odds moto moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti inaungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero ma ka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Abiro yao chunya ne Nyasaye manyalo timo ng'wonone. Atega yao ne chunya to ok ochaya. Atego sama yao ne chunya. To mondo iyud wer mar chunya ni kaka skiza tune mari, de star 8